mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? E mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gimomiyo japur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo wadwoko penjo moro amora Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak? motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 otieno. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o? Makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa achiel gi dakika 45 otieno mana e Ramogi TV. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tichne en thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, Ken thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wawacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge uh, jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Owacho kod Jaelieta. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime pap with zero transaction costs. Machiegni nyaka romo gi jwang'o okinyi ma kawuono chenro mar rupiny nitiere kaka waseyudo weche manyien kod nyawadwa Joyce Oduor. Ichiewo yo machalo nade? Karipo ni riwri kodwa sani ma en chenro mar rupiny kidieny mar nonro mar gazet. Ka wakoni gazet odiochieng'ni ma kawuono ni giwacho ang'o? Mano madongo e pacho ka, gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation. Ka koro wadalidho ni mana mos mos ibede kod siso mar ng'eyo mondo mi kachopo godhiambo Iwacho ni ka iyudo gazet kata kiyudo gazet okinyi ma kawuono ibedo gi ng'eyo ni mage mantiere iye kacha. Machiegni chenro nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango kendo kawuono antiere kae kod Joyce Oduor waneno mana gazet ka wantiere kar ka. Joyce oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya Cleophas, ichiew nade? Achiew makare. Machiegni. Erokamano kendo machiegni bende gazet mondo wanon ane ni kata koro gichalo nade. Ka nyakwar Mogo Jowa wan e gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation. Nitie weche mathoth mochiw kar kae. Mano ma bende e weche modhi bedo ka watwak odiochieng' ma kawuono Joyce. Ineno gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation. To mokwongo watang' ne nyakwar Mogo Jowa ni gazet mar The Standard chalo nade e ite mokwongo. Mano ka wantiere kar kae gazet mar The Standard mana kama inene kar kanyo kone kanyo ni take back death threats. Leaders tell Ruto. Koro wacho ka nitiere weche ma jatend piny Kenya osebedo ka puso to ahinya ka nitiere gwenge mago mag wacho ni mago mag imbo mar piny Kenya e kinde mane otimo limbe mare ma orumo odiochieng'ni ma kawuono. En gigo ma oganda pod bedo kod buok. Gazet mar Daily Nation bende nigi mano. Iwacho ni en a president's wrath, smart or reckless. En ang'o matimore kar ka e gigi duto? Magi gin mana kaluwore kod weche ma bende jatend piny William Ruto nopuso. Magi ka otudore kod kawo okang' mager ne achudhe ma bende nyaka sani owacho ni okwako sekta mano mar sukari ahinya ahinya to e gwengego mag imbo mar Kenya. Ka bende nyaka sani kaluwore kod gigo ma bende jatend piny Kenya William Ruto nowacho kwachako kod gazeti mar The Standard mana kaka iwacho Cleophas. Wach ma bende nowacho nyaka sani koro iwacho kae ni onyayo ich wang' kaachiel kod paro mopogore opogore kowuok kuom jotelo kaachiel kod riwruoge ma kedo ne ratiro mar oganda. Ka bende nyaka sani nong'isogi ni ubiro wuok e pacho kae kata wabiro terou e jela kata wabiro kowu e polo. Wach ma bende ne owach ni kaluwore kod riwruoge makedo ne ratiro mar oganda kata kaluwore kod jotelo mopogore opogore e pacho kae. Wach ma kamano, ang'eyo ni wach ma bende nonyayo ich wang' ahinya en wach mar tero jogo ma gin achudhe e sekta mar sukari e polo. Kaluwore ni wach ma kamano otudore kod wach mar nek. Ka bende giwacho ni weche ma kamago kowuok kuom jatend piny Kenya. Ochalo ka ng'ama dhi ataro mar katiba ma pacho kae nikech wang'eyo ni katiba ma pacho kae ochiwo thuolo ne ng'ato ang'ata mantiere pacho kae nitiere kod ratiro mar ngima. To koro kosebuogi ni ibiro teri e polo, matiende ni teri e polo ka sani pok ochopo. Magi weche ma bende nonyayo ich wang' mopogore opogore kanyo. Wantiere kanyo kod senator e county ma Mombasa, mano Stewart Madzayo, ma bende en jatend jogo manok e senate kacha. Ka bende owacho kae ni kata obedo ni Mr. Rai, mano Jaswant Rai, ma bende en jago ma iwacho ni en a cartel maduong' e sekta mar sukari. Kata obedo ni osebedo ka otimo chier mar sekta mar sukari ok dhi mbele e yo makare. To nitiere okenge mamoko minyalo kawne ma ok ni ibuoge kod wach mar nek kata wach mar kowe polo. Wantiere kanyo kod jatend riwruoge mag okinde LSK, mano Eric Theuri. Gin bende ne gichwalo duondgi kanyo. Mano ka gintiere kar kano. Nyokora Mogi Jwang', magi e weche mantiere kar ka, mana ka ginyalo mana nene e gazet mar The Standard. E ite mokwongo kar kae, mano ka intiere online, mane kama inyalo nene e yo makare. Stuart Mathayo ni jo Standard bende ok okete e yo makare. Kiani gidhi golo milome machielo. Aya, kanyo. Mathayo en senator ma Kilifi. Senator ma Kilifi, ok Gindike Mombasa. kae ni senator ma Mombasa. Gimbe koro gin weche man kanyo. To kata kotenore gi mano Joyce, kopogore mano e wach ma bende oket kar kacha e gazet mar Daily Nation. Kar kae nitiere weche mag inyalo paro joyal buche gi. Joyal buche ne gin 6 e kinde ka kendo koro sani nitie pichni moket ka gi ma oting'o mana 4 ma koro sani iwacho ni gidhi e doho kendo gidhi donjo kacha ne jogo mane koro otuonogi, mano sirkal bende ma koro giwacho ni ero nok omigi gimomiyo ne ok omigi lemo mamalo kata promotion margi ne ok omigi kinde madwarore. Ineno kacha oting'o Justice Agrim Chelule nitiere kamachielo kanyo bende kinyalo nene nyakoro Mogi Jwang' mana ka warang malo mondo wayud nyingegigo. Agrim Chelule ni kanyo, nitiere Justice Weldon Korir, nitiere Justice George Odunga, nitiere kamachielo bende Justice Joel Ngugi. Magi achiel magi moko kuom joyal buche ma koro ochopo kar ka. Giwacho ni gin nok omigi thuolo mar winjo gimomiyo notuon-gi promotion machalo kamano. Wach ma kamano miye pek e ite mar 4. Wang'e ni jatend piny Kenya nokawo thuolo mare bang' kosechamo muma ma omiyogi gin bende gidonjo e apis. Owacho ni joyal buche 6 mane obedo ni imiyo promotion nomiyogi mana kinde ma chuok mano bang' kosedonjo ka. Nyaka sani koro jong'ad buche ang'wen go nyaka sani koro gidhi e doho kacha ka bende gidwaro nochulgi omenda madirom bilion achiel kaeto kwagi ng'uono tok ka mane en jatend piny Kenya mosedhi rutaya mano Uhuru Kenyatta ne otamre mar mondo mi ok ndikgi e tich ka bende owach kae ni nowegi ok e koyo e kinde ma bende ne indiko jong'ad buche moko to bende wang'eyo ni jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta ka bende kinde mokalo chien ne odagi mar ndiko e tich jong'ad buche duto 41 ma bende tok mane ma wanyalo wacho ni chunye nolendo ka chunye noselendo nodok ondiko jong'ad buche moko kata grup mokwongo mar jong'ad buche 34 mane higa mar 2021. Kata kamano jong'ad buche gi koro paro ni ok notimnegi ratiro makare kata nok otimnegi gima ber mar weyogi oko e koyo. Koro gichopo e doho kacha ka koro gidwaro nochulgi pesa kaeto kwagi ng'uono. Mak mana ni akia ka jatend piny kata mane en jatend piny Uhuru Kenyatta biro wuok e lela mar mondo mi okwagi ng'uono kaluwore ni nowegi ok e koyo kuom ponono thuolo malach kapok ondikgi e tich. Waseneno jatend piny Kenya masani William Ruto bende ka kwayo ng'uono wasekwayo ne gisekwayo ng'uono mathoth kuom gigo mane otimore e sirkal mokalo. Gikawo ne ting' ma kamano ka ginyalo dhi kode mondo girange. Nyakora Ramogi Jwang' e iti mar ariyo kanyo mantie weche go mag Eric Theuri kod Lange mane nitiere kar kacha kane gitwak nyoro kod jo joked ne ratiro mag oganda. Aneno kacha jo Amnesty International wang'i jogo mag riwruoge ma ok gin mag sirkal mago NGOs mopogore opogore kane giloso kendo giwacho kanyo ni weche ma jatend piny Kenya osebedo kawacho kopuso ok gin moko makare kendo kinde mamoko bende ne oriwre kodgi e weche machalo kamago. Mano e wach ma omi pek. Kendo achiel kuom gigo ma giwacho, owacho ni ok inyal yudo jatend piny moro amora matayo piny kaluwo chikego mantiere e katiba ka chiwo wechego mag buogo ngima jopiny gi wechego mag tho kata mag nek mago mawacho ni death threats ka koro sani nitie gimoro ka owacho kanyo ni magi biro e kinde ma Jaswant Rai bende koro imanyo bende koro ka iseye gi weche mopogore opogore mago mag mibadhi kata kamano bende ka gin weche ma pod iluwo Joyce iwacho kar ka ni ka en guilty iwacho ni en gi gimoro monego bed ni itimo nitie chike ma pacho ka monego bed ni tayo weche ma kamago mago bende weche ma bende ochwal kata kod Azimio la Umoja ka gikono jatend piny Kenya William Ruto mondo mi omiye luor katiba ma pacho ka. Cleophas ilero kanyo makare ahinya to weche makamagi bing'e ni ponono kaluwore kod wach ma bende jatend piny William Ruto nopuso. Jomoko nyalo wacho ni nyalo tude wang'eyo ni Jaswant Rai ma bende en achuth kata katel maduong' mano e sekta mar sukari. Nyaka sani wang'e ni yande wanyalo wacho ni nobedo abducted kata nitiere jomaundu moko ma bende nokawe kuom thuolo moro. Sani koro kaluwore kod riwruoge mopogore opogore mano riwruoge mag kedo ne ratiro mar oganda, jotelo mag Azimio kaachiel kod riwruok mar Okinde LSK e pacho kae. Sani koro ponono gisechako chich ni lwet sirikal ne nitiere e lal apoya nono mar Jaswant Rai kaeto bang'e koko duogo kaluwore kod buok ma bende nochiw kamano kod jatend piny Kenya William Ruto. Korka kora aparo ni ber ka jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani koro onego bed ni onono kata oparo, iwacho ga ni think before you speak. Oparo makare kapok oloso kaluwore ni en gi ting' maduong' mar riwo wi jo-Kenya duto kanyakla kaka jatendwa e Kenya kae. Ok ber kopuso weche ma ponono nyalo kelo pogruok e kind jo-Kenya kata weche ma kamagi. Wang'e ni Jaswant Rai en jago ma ok en ja-Kenya, en jaket mwandu e pacho kae. Ponono ka joket mwandu mamoko winjo weche ma kamagi, ginyalo luor kata biro keto mwandu gi e pacho ka. Omiyo ber kowuok oko ayanga okwayo ng'uono mar mondo mi weche ma kamagi ponono kik kel pogruok moro amora e pacho ka. Erokamano ahinya Joyce kuom lere. Nyaka Ramogi Jwang' jatend piny Kenya kineno Ramogi TV okinyi ma kawuono we puso dhogi. Jogi nogoni ombulu kendo jogi nitie ka en lep malewo alewa iwacho ni dhogi yamo yela yela helu helu kata gik moko irito irito weche iwacho ni kama nitie kar ka magi jopiny manogoni ombulu gin gi ratiro mar winjo kendo gin gi ratiro mar dak e ngima ma iwacho ni onge kod buok moro amora manitiere. Wageno ni obiro wuok oko mondo oler ane gima nowacho nikech bende kinde mathoth Joyce gi jowuok ka bang'e to giwacho ni ooyo jo ute fwambo nomako weche manawacho maricho. Nowacho maricho to make koloso maonge ng'ama chielo mane loso gi sechego. Mano e ber new media miwacho sani ni inyalo wache timake gi kanyo kanyo tiwuok oko. Kata onyalo wuok oko to wacho ni an awacho ni tere e polo ponono en lamo ne ng'ato mar mondo mi oware. To koro dhi e polo ni bende ok didhi e polo kapok itho. Koro ka bende mana weche moko mantiere kar ka. To en ang'o en mana dhi e polo. Bende jok moko bende jogo masomo muma wacho ni nitie jok madhi e polo gi jok madhi e mach. En ang'o ma jogi te dhi mana e polo. Aya, wach mantiere kar kanyo koro mogi jong. Ite mar ariyo kanyo bende nitie weche mag Worldcoin nyakora mogi jong mapod nitiere kar kae. Ka ningoro wang'i e gicha mane kawo nonro mar timia 7000. Ero koro ok in kendi jo Kenya mathoth ahinya ma koro wacho ni e market mag jo Worldcoin Joyce ne romo atamalo 25. Jogi nohewo mana e piny mangima. Kinya rang ni ji adi man kodgi to bende ikele weche manyien kacha kane otimo odiochieng' manyoro. Iwacho ni gin oganda mathoth ahinya ma bende osebedo kacha kaluwo weche machalo kamagi. Ka Kindiki bende nowacho ni ochung chenrogo mago mag wuok oko kendo mag dhi choko nonro mag oganda mano kokalo jogo mano riwre kod mbuino mano mar Worldcoin. Ka koro yangore ni nok en kata kambino mano mar trading mag wechego mag omenda. Mago wacho ni digital currency. Kata kamano, mago achiel kuom gigo mantiere kar kacha mondo ywa oganda. Kamachielo bende Joyce, gitemo wacho kar ka ni gin mana jok mane choko nonro, kendo nonro ge giuse. Kendo iwacho ni kama sani gintiere gin gi thuolo mar neno nonro ji mathoth ahinya ka kembe mamoko bende dhi bedo kacha ka tiyo. Nowacho kaka software developers ne ni ka jogo ma jo bengi mopogore opogore bende nyalo yudo thuolo mondo mi onyiewgi mano ka gintiere kuonde mopogore mondo mi gitim wechegi mag marketing kata mag uso e mbui mopogore opogore. Kata kamano ang'e ni owach kae ni kaluwore kod jogo ma bende ponono nono Worldcoin, iwacho ni jo Kenya moko ponono ka in bende Cleophas idwaro ni mar mondo mi idhi ingor wang'i kacha okaw nonro mar wang'i. Iwacho ni pod inyalo dhi mar mondo mi ingor wang'i kacha okaw nonro mari, mak mana ni nonro ma kamano mana kaka owach kae ni okane e server moro miluongo ni Amazon server mantiere San Francisco e pinyno mar Amerka. Kata kamano ok wang'eyo ka nonro no adiera adiera en nonro mokano makare ma ponono ok nyal ketho ni mbele kacha po ni iyudo ni nonro mari nosekaw kumoro ka chieng' moro idwaro kata dhi e pinje maoko tiwacho ni ok inyal dhi kaluwore ni nonro ni ponono ti godo marach. Kata kamano wantiere kod geno ni sirikal ma pacho kae biro konyo jo Kenya manokaw nonro margi, nonro ma kamago kik tigo e yo ma ok ni kare. Aya, koro sani kama gintiere kata kanyo kata ka gintiere kacha e mbui no kata e server no mano mar Amazon pok gichiwo ler ni bende gintiere gi arita malong'o. Nyakoro mogi jong yude ite mar ariyo kanyo kining'e e ite mar adek bende isebedo kacha gi gombo mano mar bedo jalweny kata tiyo tijego mag jolweny. Nitie jal moseteme diboro. Owacho ni nobedo kacha kodhi e stadium to luoro pap. Koro oseluoro pabno diboro. Koro koseluoro pap diboro Joyce. Hape nolwar. Hape ne koro lwar ka koro ochopo kare gigo duto mane dwarore. Mano mipeke ite mar adek. En jal moro ni Michael Cheruiyot Lemiso ma jahigni 36 ma bende koro nigi geno mar donjo mano ka jo KDF bang' teme diboro. Mae miwacho ni kidwaro gimoro, ahinya ahinya ka chunyi gombo gimoro, tiwacho ni tema tema, gikone hapi nyalo lwar. Jago ni iwacho ni yare kane en kijana matin, lek mare ne en bedo jalweny e pacho kae. Iwacho kae ne higa mar 2011 ne ograduate kowuok kanyo kata nosidhe kondo kowuok e National Youth Service. Tok mano ne odok otimo diploma mano e Early Childhood Education. Mano nokomiyo lekne orumo. Osebedo kochopo kacha to temo mar mondo mi ochop e KDF. Ka bende chenro mar kawo jolweny nochakore ayanga chieng' tarik 28 nodhi kacha kendo. To wang'eyo ni jahigni 30 kadhi malo gin ikawogi kaka obila manitiere kod lony. Matiende ni ne odhi kacha kosekale processes go duto monego bed ni gikale, giluoro pap, gitimo kila kitu ma otimnegi nonro mar thieth ma bende onego bed ni itimo kacha. Ne omor ahinya ka en e kind ji adek ma bende noket tenge ni koro ikawo e lemono mar apisas mantiere kod lony ma ikawo e kind higni 30 kadhi malo. Ka bende koro ka gikone ka test results nosewuok ma bende ipimo kanyo, ne omor ahinya ka bende inyise ni koro gikone koro happy olwar, koro inyalo riwri kod jolweny e pacho kae. Wanyalo mana wacho ni en gino makare ahinya kaluwore ni lekne koro osechopo. Omiyo jogo ma ponono chano kata nitiere kod gombo mar donjo e KDF, giwuog awuoga oko gitem. Jago ni osetemo nyadiboro nyaka sani koro gikone wanyalo wacho ni nyadiboro mago higni buora. Gikone higani mar 2023 ema koro hape olwar, koro dhi bedo jalweny. Mano higa mar 2011 notemo kacha to odoko wacho ni en koro ok one ka lek mare bochopo kare. En jal moseyudo tiegruok nyaka maga mag paramilitary mano ma itimo kacha e gwengego mago mag Gilgil, mago mag jo NYS bende ka gintiere kar kacha. Otimogi dweche 9 kendo mano ka otieko Aya, oduogo otimo kacha di, diploma mare ma iselero kar kanyo koro Ramogi Jwang' gigi nyalore kik ibed kod buok iwacho ni gigi duto ka inenogi kar ka ipenjo kanyo ni ere kaka ginyalo bedo michop lek mari obed kacha e yo makare. Piny kanyo jatend migawo mochung' ne wechego mag jolweny mano Aden Duale koro bende otimo limbe mare e pinyno mano mar India kotene kacha kod jolweny ma bende jodito e sekta no kata migawo no mar lweny ka gigeno yudo kacha paro kaachiel koda ka sumo paro kaluwore kod romo mag jogo ma nitiere riwruoge mago mopogore opogore mag jolweny to ahinya gi mise mar tego weche mag jolweny e piny Kenya kod pinje ma bende oluore kotenore kod mago bende mag go kogno mano e kind Kenya Shipyard Limited mano KSL kaachiel koda ka Goa Shipyard Limited mano mantiere e pinyno mano mar India ma bende gik mantie kar kanyo giwacho ni magi biro neno ni ere kaka giketo lony manyasani e gedo mag mago gedo mag meli ahinya mago bende migero kata kod jolweny e dho wedhe mopogore opogore. Ite mar ang'wen gin mag joyal buche mantiere kar kacha ka koro sani bende koro irango ni gin gik mage ma otenore kodgi. Joyce, e ite mar ang'wen ka bende nitie gimachielo ma bende ilose. Malo kanyo nitiere kama wacho ni law change beacons as MPs approve dialogue committee. Koro ka nitiere weche mag National Dialogue Committee mong'ere kata kaka bipartisan talks mabende onego bed ni osebedo kata ka dhi nyime. Kata kamano koro od burano mar Senate odiochieng' manyoro iwinjo kata ka ne gigoyo ombulu kendo gipuodho romo ma kamano. Mano nyiso ni ka nitie gimoro amora ma gida loko e weche mag chike ma pacho ka odhi kalo e yo mayot mano ka gintiere e od bura kacha nimar koro gin gigo ma osepuodhi kod od bura ma bende onego bed ni loso chike ma pacho kae. Mano ka National Assembly kod mano bende mar Senate bende osekalo gi e yo makare. Koro sani gin gi kinde maromo ndalo 60 mar neno ni adier ochok paro kuom jolony kaachiel koda ka jogo mantiere e twak kacha mondo mi giwuo gisum paro gino manyalo kelo lokruok kendo mano manyalo kelo kwe e kinde ma bende kweth ariyo ma Kenya Kwanza kod Azimio dhi nyime kod twak. Wang'eyo ni nitiere kanyo iwacho ni jood bura mag Senate kaachiel kod mago mag National Assembly nyaka sani koro ne gisepuodho twak mano mar ji 10 mano iwacho kanyo ni 10 member 10 member National Dialogue Committee kaachiel kod 8 member Technical Committee ma bende ibiro bedi ni biro bedo ka chwalo ripot margi to ka giselalore kuom thuolo mar ndalo 60. Kata kamano wang'eyo ni kamiti ma kamae onego bed ni koro twak e yo makare mar mondo mi gikel duoko ne jopiny, duoko ma ponono nyalo kelo lokruok e yor dongruok e pacho kae. Kaluwore ni wach mar twak ma kamae osebedo ka jomoko osebedo ka thire kawacho ni twak ma kamago ketho saa. Kata kamano nyaka sani koro ka ma Senate osepuodhe wantiere kod geno no biro dhi mbele yo makare. Jokenya obed abeda kod horuok bang' ndalo 60 ma onego bed ni koro gichwalo ripot margi mano ne od bura mamalo kaachiel kod od burano mar Senate. Wabwa ne ane ni to ripot ma kamano ochwal e yo machalo nade, mana kaka isewacho ni bipartisan talks ma kamago mago ting'o jotelo mago mantiere e riwruok mar Kenya Kwanza kaachiel kod mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mar mondo mi gikel kanyakla weche manyalo konyo jokenya. Kik gibed weche ma ponono biro mana konyo jotelo to gibed mago mabiro konyo jokenya bende. Aya nyakoro mag jwang' kamachielo bende iteno mar ang'wen iyudo wechego mag chike niro koro idwaro kanyo mondo otimane wechego mago nitie jogo ma odonjo ne sirkal mano mar timo nonro e wechego mag nonro e obok mago mag omenda e kambino mar Rai ma bende ne nitiere kar kacha mano miyo ondhi jamwandu no mano Rai ma bende nitiere e sectors mopogore opogore mago mag pur kod mago mantiere. E ite mar 6 kar kae nitiere lal mago mag iwacho ni mag omenda kata lal maneno e sekta mar wuoth to ahinya wuodhe mag kor yamo mago mag ndeke mantiere kar kacha. Ineno weche mantie ka KQ loss widens ochopo kacha bilion 21.7. Joyce, e kinde mokalo lal manitiere higa mokalo ka KQ ka ne romo bilion 9.89 mano manitiere kacha e higa mokalo. Sani ang'o mokelo lal machalo kama? Twak ma kama bende ang'e ni timre e odiochieng' manyoro e wang' jowi mar Citizen kata obomedo mana luwe bende e gigo mantiere kar ka. Ka bende iwacho ni KQ kaluwore kod KQ giwacho ni lal ma kamano okel kod yomyom mar shilling. Ka bende giwacho ka ni weak shilling that resulted in high forex exchange ema bende okelo lal ma kamago. Ka bende iwacho ni lal ma kamago obiro kata obedo ni omenda margi to ne omedore kata omenda ma giyudo pile ka pile nomedore kod atamalo 56 bochopo bilion 75 mano ko nus mokwongo mano mar higani. Kata kamano iwacho ni kwan mar jowuoth bende nomedore kowuok e atamalo nomedore nyaka atamalo 43 mano bobedo milion 2.3. Kata kamano giwacho ni kaluwore ni omenda ma pacho kae sani koro wanyalo wacho ni nyadhine ni piny kata ok ni kare ahinya, mano emomiyo nyaka sani koro mano kambi mano ndege mar KQ nyaka sani koro yudo lal maduong' ahinya e pacho kae. Lal ma kamano ang'eyo ni ponono mano mana half mokwongo mano mar higani kata nus mokwongo mar higani, akia ni nus modong' mar higani biro bedo e yo machalo nade. Kata kamano onego bed ni gitemo mar mondo mi gine ane ka ginyalo loso omenda moro kata ginyalo yudo profit moro amora e kinde mabiro mbele. Aya nyakoro mag Jwang' kiyudo kanyo ite mar auchiel bende nitiere weche mamoko mamipe kanyo nitie mano mar Babu Owino ma bende koro nyakoro Ramogi Jwang' wach mane ochopo nyoro kane giwuok kacha e wechego mag doho ka koro doho koro opuodhe ni ero oonge kod bura monego bed ni oduoko kotenore kod chielo kod magina mano wacho ni en jatug thum mano DJ Evolve. DJ Evolve ma bende notimore kacha tarik 17 dwe mar 4 higa mar 2020. Jo Kenya nochiewo ka nigi buok machalo kamano. Kata kamano Babu Owino loso odiochieng' manyoro kane entiere kacha e doho kendo wacho ni en bura moro ma bende osedhi alanda kendo en moro mare ni dwach Nyasaye koro timore. Mano kaluwore gi gino manowacho. DJ Evolve bende neno mare ma bende nogolo e yor mbui en bende owuon nowacho ni adier ng'ato nochiele kod magina but nokoneno ka Babu Owino ema nochiele kod magina. Kata kamano bura ma kamae wanyalo wacho ni oselando aluny kaluwore ni osedhi kuom thuolo malach chakre higa mar 2020 nyaka sani 2023 osedhi kuom thuolo malach. Kata kamano osingo ni DJ Evolve biro bedo ka yudo thieth makare mar mondo mi chal mar ngimane obed maber. En to ang'e ni sani omor ni otieko bura makamano kata bura makamano orumo e doho. Buche makamagi wanyalo mana ka nitiere yo ma inyalo kas godo buche e doho. Cleophas kata ka in chakre higa mar 2020 nyaka 2023 kirita rita bura e doho en thuolo malach ma kata in be chunyi nyalo tho. In kata kaka jago mamanyo ratiro kata ka in jago momakne bura, kata kamano gikone to bura makama koro rumo. Nyakoro Ramogi Jwang' mano be nitie kar kanyo ka koro Chief Justice kata ogai mar doho mano ma pacho kae Martha Koome koro yawo chenro mano mar e-filing system mano e gwenge mag Kakuma. Nyakoro Ramogi Jwang' mano tiende nang'o? Wacho kanyo ni koro dhi kete gazet mano mar sirkal kata mano gazet mano mar sirkal ma pacho kae ka koro wacho kanyo ni nitiere doho mamoko ma bende koro onego bed ni medo e gwengego mago mag Lokichar kod mano Lokitang' mano kaluwore kod kwayo mag jotelo mawuok e kaunti mano ma Turkana. Yud sigana no e ite mar auchiel nyakwar Ramogi Jwang' ka wadhi nyime mondo mi watieki sa achiel e wang'e wendo nitiere kar ka mondo mi koro wachak ane chenro machielo e twak mokwongo. Joyce, nitiere jotelo mawuok e gwengewa ma Kaluo. Ndeke ka ne national nikech magi weche motenore kodwa duto iwinjo kanyo nitiere kanyo ka ikonogi ni untiere kama kare ka uriworu kod duond kata riwruog siasa mano mar Kenya Kwanza ka koro magi jotelo makoro nitiere kar kacha jotelo machon mane nitiere ODM ma bende nowuok kendo oriwore kod jatend piny Kenya William Ruto. Otelne kanyo kod jaod bura machon ma Nyatike Eddie Kanyanga ma bende koro ne otelo ne kweth ma kamano. Iwacho ni koro gisebedo ka giloso kod oganda mawuok e gwenge mopogore opogore nyakwar Ramogi Jwang' mawuok Kisii, mawuok e kaunti ma Homa Bay, mawuok Migori, Siaya, Nyamira kod mano bende ma Kisumu mondo mi girangane ber ma koro sirkal ma Kenya Kwanza bende osiko kakelo. Anyanga ma bende ochung'ne kacha Kenya Nuclear Regulatory Authority en e jakom ma bende koro kwayo kacha johera mag Azimio mondo mi ochiwe sir ne telo mano mar Kenya Kwanza e kinde mag nitie siasa. Aka bende Anyanga nyaka sani koro wacho ni sirikal mar William Ruto kaachiel kod mar Rigathi Gachagua mane sirikal manitiere kod dwaro mar jogo mantiere gwengego mag Nyanza. Kata kamano ni dwache ponono en mar dongo gwenge mag Nyanza. Kata kamano bende owacho ni mana kaka isewacho ni jogo manitiere kata jogo ma ne gin jo ODM sani koro gin kama kare ka gintiere e Kenya Kwanza. Kata kamano akia ni kapo nono nitiere gima ibiro migi e Kenya Kwanza kono Kata kamano ang'eyo ni kila ng'ato to gombo ga mar mondo mi obed machiegni kod sirikal. Kaluwore ni ponono lemo moro nyalo wuok tisoyie kacha. Kata kamano wanyalo wacho ni wan kwe kende mwadwaro, kata obed ni ng'ato nitiere Kenya Kwanza, kata obed ni ng'ato nitiere Azimio, to kwe ema onego bed e pacho kae. Jo Kenya odag kumoro achiel maonge koko moro amora. Aya, nyakoro Mwijong ite mar aboro nosome weche ma limbe ma jatend piny Kenya e imbo mar piny Kenya, kaeto bende ka idhi e ite mar 10 iwacho kata ni weche mag blackout en ang'a matimo ang'o e weche mag power distribution pacho kae, ka iwacho ni ero mano kambino mano mantiere kacha mano makeyo weche gi mag sitima kata plant no mantiere yo nyandwat ma piny Kenya. Iwacho kanyo ni mano kama iwacho ni kanye kama ne olale megawatts maromo 270, mano Lake Turkana wind power plant kama intiere kar kacha mano keto gino wacho ni kacha en imbalance. Kisome kar kanyo koro Mwega ibiro bedo kod ng'eyo ni bende higa mokalo, higa mar 2022, gima chalo kama bende notimore. To ka notimore, en ang'o manotimore? Aya, ka nitiere tower machielo ma bende ne o collapse macha mane nitiere machiegni gi Suswa, ma bende kanyo wacho ni nitiere chochni mano neno kacha weche gi mag keyo teko mar sitima, mano miyo piny Kenya obedo e mudho mandiwa kuom seche buora, mano moting'o nyaka e paw ndeke Joyce, mano kelo paro ma opogore opogore. Ang'e ni ma bende en gimoro twak ma pod jo Kenya dhigo nyime ahinya. To Cleophas, e it gazet mar 10 bathe kanyo bende wantiere kod wechego mag thieth. Ka bende riwruok mar lakteche mar KMPDU nyaka sani koro giywak kaluwore kod osara mar lakteche ma bende oselew e counties. Ka bende giwacho kae ni nitiere dakteche kata lakteche 12 mantiere e county ma Siaya mosebedo ka tiyo e yor oraka, to nyaka sani ne gichako tiyo e chakre higa mar 2018 nyaka higa mar 2021, to nyaka sani pok ochulgi e yo makare. Wang'eyo ni gavana e county ma Siaya mano James Orengo nosesingo nobiro bedo ka ochulo lakteche, moko ibiro chul e jumani, moko ibiro chul e juma manyien. Kata kamano wantiere kod geno ni lakteche duto e pacho kae ibiro bed ka ichulo e yo makare mar mondo mi gimed tiyo ne jopiny e yo makare. Aya, nyakoro Mwega ka in kanyo pod e ite mar 10 piny kanyo Migori County nitiere obila ma koro otwe oyudo twech mar higni 15 mano bang' bembo, kendo iwacho ni omiyo jal mane koro ne bende obambi ma bende ja higni 16 ne ogamo remo, kendo iwacho ni weche ma kamagi notimore ka oganda ne penjore ahinya. Mano e kinde mar e kind dwe mar 3 kod dwe mar 4 e higa mar 2021. Weche ma kamago manotimore e alwora mar Rapogi Police Station mano mantiere kacha e county ma Migori. Twech ma kamano ne ochiw odiochieng'no manyoro. Mano en obila miluongo kacha ni Howard Omwaha ma bende ne oyud ni en guilty e weche machalo kamano. Kaachiel koda gigo ma bende gima timore kar ka Joyce, obila makoro omi twech ma higni 15 ni nobembo kata nobambo nyathi ma jahigni 16, en ema ne nitiere gender desk. Ing'e ni gender desk e obila kacha kama igoye report mag jogo mobambi. To gini chak timore e ode ka entiere e tesen obila kacha kama entiere gi ot. En gimoro ma kelo buok ahinya. Jogo monego bed ni riti ema koro lokore koni. Timo ni timba njao. Kata kamano en gima kare, kata en mor mara kaluwore ni obila nyathi ma nyako ma bende nobambino nyaka sani koro yudo ratiro mare, kendo obila no ma bende iluongo ni Howard Omwa, Howard Omwa ibiro twe kuom thuolo mar higni 15. En gino makare ahinya, kata obedo ni bura ma kama obudhe doho, to gikone ratiro oyud e yo makare. Kendo bende nochiwo siling 1000 mondo mi nyathini oling'. Kaeto bang'e nyathini nosekonyore kendo noseyudo nyathi. Nyathini noseyudo nyathi. En gimoro ma pod buok ahinya. To bende iwacho kae ni ne osingo mar chulo 3000 mar mondo mi okony nyathino. To Cleophas, gi uchumi masani 3000 en omenda moro matin ahinya, kaluwore ni nyathi ma nyako ni ang'e ni oonge kata tich. 3000 dhi konye e yo machalo nade? Somo be ok otieko. En gima rach ahinya. Kata kamano chik okawo kore. Idhi tweye kuom thuolo mar higni 15. Aya, nyakoro Mwega yudgi kar kacha. Watiek ane gazet mar The Standard kae kod ite mar 14 kama nitiere kacha ng'ama oting'o red card, oting'o Joyce, ineno ng'a ka? An aneno ma jatend piny William Ruto. Kane manyalo yude. Kano wanyalo yude ang'e ni ite ma iye kacha to koro nyaka mi wadonje. To kata kamano ang' inyalo mana nene diere ka. Entie mana gi kumoro ka oting'o red card, oting'o yellow. Gi white. Eh, gi white. White to koro akia ni en mar luoko koso odatimo ang'o. Cleophas to bing'e ni piny kanyo nitiere kod opira moro. Eh, to ndike Opira no ndik ni Sugar Woos. To bing'e ni cards ma bende oting'o e lwete no ochalo ni en referee en e pap mar mar gwe mpira. To cards ma ma bende oting'o adek go wantiere kanyo white ondik kanyo ni move out, Move out. yellow go to jail, red fly, to heaven. Red ni koro ema ema goli cha donge. Kasto nitiere wanyalo wacho ni en guok moro manitiere piny kanyo to chalo ng'a nyiero to golo lewe oko. Guogni ema osetimo interpretation kata en ema oseloko wechegi duto nyakwar Ramogi Jwang' ang' inenego. Ang'e ni ka ang' wanyalo yudo thuolo ni de watang'o nige pichano kaka entiere kanyo achiel kachiel. Kata kamano ochalo ng'ama iye owang' to orwako yellow to bende firimbi morwako kanyo ondikne kanyo ni en commander in chief. Eh, koro en ema en gi red card to en gi yellow to en gi white card. Iwinjo tiendgi kanyo Koro en te. ema onyalo timo kaka odwaro. Mano e twak wan go kawuono kendo mano e kama ang' wachake kanyo kod wakili Charles Midenga mosedonjo kar ka kaachiel koda Kasuba Churchill ka ang' gichopo gima ang' wapenji kar ka e red card ni ka nitiere yellow kod mano mar white mano ema nitie chik wacho ang'o bende oyiene jatend piny Kenya kata ka en commander in chief Mar chiwo cards ma kama. Mondo mi okomandi ni in koro go to heaven ng'ama chiwo card machalo kama aya nyakwar Ramogi Jwang' wantiere kar ka wach mantiere kar ka ma chak ipenjo Joyce ji ogolo pachgi e ite mar 15 ipenjo ni bende riembe tich apisa kata director jata tije mano ka Kenya Airports Authority mano KAA bende en gimoro ma ne opuodhi. Nitie jal mawacho ni ee owacho ni mano ema onego bed ni bedo warning ne jotelo mopogore opogore. Aya ng'a wacho no nyinge Kennedy Muthuka ma bende en jafwambo owacho kanyo ni ooyo gik ma kamagi ne ok onego bed ni timore oganda gigi nonego bed ni lose kaachiel koda ka gik mamoko matimore en ang'o midhi riembo jogo mantiere kar kacha to moko bende itimonegi transfer mopogore opogore kaachiel koda ka moko mapod nitiere en ang'o miyo oganda gi ok odhi orango kata joka manitiere ka Kenya Power sitima nolal to jogi ero ne onge backup kata ka backup ang'o notimore e iye kacha gik ma kamagi noneno weche ma pod nitiere kar kanyo Joyce par pod mienjo ma opogore opogore Faith Kipyegon ochopo pacho ka Mary Mora ochopo jotelo buora nitiere kar ka Jackson Towei be nitie kar kanyo jogi koro norwaki kendo orwaki gi mor ahinya gin gi mor Norwaki e yo sik mar tipo. Kendo ka nwaneno nyaka jotelo mawuok e migawo migawo mar mano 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 migawo no mar mar tuke gima gibedo kanyo ka gitimo Joyce onya bedo nade nitiere buok kendo gima nodonj ne iluongo ni ng'a mano Ababu na Mwamba nokore ni ero kata jotugo donjo duogo pacho ka to ok romnegi kata Wang'ni dong' ero dhi romnegi koro. Oromnegi. Aneno ka nitiere nyaka jomoting'o flowers kanyo, aneno ka oketnegi flowers e ng'utgi, orwakgi e yo maratipo kaka dwarore, kaluwore ni gikelo midila makare ahinya e pacho kae. Puoch kaachiel kod pak ne jong'weye ma bende noting'o nying Kenya malo. Aya, nyakwar Ramogi Jwang', weche thoth ahinya kar ka, kaachiel koda ka pek mar ngima. Sani welo to osechopo ka Joyce e ite mokwongo mar Nation kende to wawuogi kendo wadonje twak machielo. Ang' warangane kar kae. Daily Nation iwacho malo kanyo mogik. Weche gi duto to waselose malo kae mapok wamulo. Lokruok mag uniform ang'e ni wabedo thuolo mondo watwak kata gobila e kinde mabiro e studio ka. To koro nitiere tough times. Kinde koro bedo mapek. Jo Kenya osegolo omenda maromo nade e sacco gi? Bilion 30.8. Mano SACCOs mopogore opogore. Mano kaluwore kod the SACCOs Society kata riwruoge mag saga mago bende opuodhi pacho kae. Nitiere omenda ma koro jo Kenya osebedo kacha ka golo mana e account mago mag deposit kata miwacho ni mago mantie Fosa Savings ma bende kirango gi kar ka gisebedo kacha e yo machalo nade. Mano oganda ma iwacho ni kochopo otieno manyoro kacha ni nitiere kacha omenda ma bende kacha nolwar mago mantiere e kind kungo mantiere e SACCOs ma opogore opogore. Nyaka sani wanyalo wacho ni adiera adiera Cleophas ngima to tek. Pek mar ngima nitiere to ng'ato nyalo bedo abeda piny to koparo apara ni nitiere omenda na moro manaketo e SACCO moro. Owacho ni aa wadhi agole onyalo bugona kumoro. Kaluwore ni sani pek mar ngima nitiere nengo mag gik moko oidho malo. Kata kamano anyalo mana jiwo jo Kenya omed ameda rido kanda. Kaluwore ni kata obedo ni ngima tek Tiwacho ni ngima to Nyasaye emomiyowa pile ka pile waneno kaka wadhach mar mondo mi wadhi mbele kod ngimawa ma pile ka pile. Aya, piny kanyo bende kidhi mogik, gazet en mar Daily Nation, ang' iyud kanyo ni nitiere MPs now plot to unplug Kenya Power monopoly. Ma be nitiere back page kacha. Iwacho ni kama intiere piny kanyo kabisa, kidhi nyaka piny mogik, kanyo ma koro nitiere sigana no. Iwinjo kanyo ni jok mosebedo kacha cha, mano wantiere kaka iwacho ni MPs now plot to unplug Kenya Power monopoly en ohala machalo nade mano kama gintiere kar ka ni koro iwacho ni gisebedo ka gitimo ohala ni kendgi kendo gineno ka gima gin ema koro gimako wir tung rwath kendo gin gi wir wath gin kode kacha gin giwegi iwacho ni nyaka sani nitiere kacha ma koro pach oganda mopogore opogore ma koro nitiere kar ka iwacho ni koro onego bed ni jogo matiyo kod sitima ni kod choices kata yiero ni wati kod Kenya Power, wawe Kenya Power wadhi wati kod jok mamoko. Weche ma kamago nyalo kelo lokruok. Dong Joyce? Nyalo kelo lokruok makare ahinya nikech wanyalo wacho ni kambi makeyo teko stima e pacho kae Kenya Power. Gisebedo ka gin kendgi ema ginenore ni wan kendwa ema jo Kenya nyalo yudo stima kowuok kuomwa. Kotiek monopoly ma kamano, ka wabedo kod options mang'eny, ponono ginyalo bolore ging'eyo ni a kok watimo makare, lal mar stima aoyaye kodhi mbele, ponono ji biro loko kuonde ma giyude teke stima. Omiyo okang' ma kama en gima kare ahinya, nyalo konyo e tieko midhiero mar lal mar stima ma kinde ka kinde. Erokamano ahinya Joyce Oduor kuom chopo e gazet okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyaka romo gi joma ne makelo e giko manono mag gazet ka wantiere kar ka nakel nonro mag gazet okinyi ma kawuono aduogo kae kod twak mokwongo. Weche mamoko ma pod nitiere e gazet kawuono nitiere mago moting'o nyaka iwacho ni wechego mag uniform manyien mag obila. Mago bende biro loso twakwa e kinde mabiro ikete mana kar kana kel nonro mag gazet. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Chisango. Orite masani aduogo kod twak, kik idhi mabor. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidho apidha iluongo ni sura mbaya. Lony, tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Nabiro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to nimedo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta mana e Ramogi TV. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Jok ma mine gin singo mar oganda. Nyakwar Ramogi Ajwang', piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, an ema an first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi ni ok inyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima, to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 mana e chenro mar Mine Nyalo. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Cooking. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie Dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni Boy Handsome Woman Away. Aruji Bed and Breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyako cha. Hey. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musa jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tija karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita apuoyo manie go. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi Ajwang' oyawre kendo machiegni kendo wantiere kar kae en mor mara ni pod ikete Ramogi TV chenro en mar rupiny chenro ma omiyi thuolo mar nono gigo manotimore odiochieng' manyoro matimore odiochieng' ma kawuono gi geno mar bedo kod ngima kaachiel koda gigo makare e kinde mabiro. Kiny ma kawuono adabedo kae kod twak nyakwa Ramogi Ajwang' nimar en twak moro ma bende osemako oganda kod buok kaachiel koda ka paro ma opogore opogore. E kinde ka kinde nyakwa Ramogi Ajwang' ka iyudo jal monego bed ni riti kata chiwoni arita ka en bende en emolokore kodi kendo en emomiyi siem kaachiel koda ka buok to gin buok ma bende biro kaluwore kod chal mag wach mano kama gintiere sani. Piny Kenya en adieri ni medo go lweny mager ahinya kod achudhe mantiere e sectors mopogore opogore. To bende en okang' makare ma jatend piny Kenya onego bed ni kawo mondo mi olosi e yo moro manyalo bedo ni owito weche kata obuogo jogo ma onego bed ni orito. Magi jogo mane ogone ombulu gi geno mar ni odhi rito ngimagi kaachiel koda ka katiba mane osingore godo chieng' mane ochamo muma kaka jatend piny Kenya mar abich. Ma en twak mwadabedogo ka waloso kendo wadamenyo gigo ma jatend piny Kenya kaachiel koda ka apis mare osebedo kacha ka loso nyaka e kinde mokalo. Negibedo kacha ka gichiwo singo magi to en weche mosebed kacha ka ipuso kawuok kuom jatend piny Kenya jalupne Rigathi Gachagua jalup kaachiel koda ka jotend migepe mamoko ma bende oseneno kacha ka bayo mana weche. Weche mibayo aoyaye machalo kamagi nyalo bedo gi pek machalo nade. Chike ma pacho ka to wacho nade. Iwinjo sani kata nonro ma gazet ma otieko sani kod nyawadwa Joyce Oduor nitiere gigo monego bed ni irango kendo ka ikete tim jatend piny Kenya osebedo kacha ka loso. Ochalo ng'ama chiwo kad adek mana kaka ondik e gazet mar The Standard kawuono nitiere gazet mar nitiere kad marakwar kad maratong' kod kad marachar. Iwacho kacha ni move out komiyi marachar. Kaachiel koda kamachielo iwinjo kanyo ni ero in koro kama intiere ka in koro dhi e jela mano komiyi yellow card. Komiyi red card cha koro tiende ni in koro dhi adhiya e polo to polo ni idhi e yo machalo nade. Magi gik moko mokelo paro ma opogore opogore. Nyalo bedo ni en weche ma opuso apusa koso lewe ema kier koso gin gik mage. To kaka jatend piny Kenya kaka jal monego bed ni en ranyisi mar kwe kod achiel mar oganda. Iwacho ni en e apis ma entiere mano mar presidency mano e symbol mar national unity. Bende pod entiere gi lek machalo kamano. Machiegni twak. Nyinga Cleophas Oluoja Kisumu Kanyakwar Mokeo nyaka Chisango antiere kae kod welo. Ma welo bende wada twago kachiel kachiel mondo wawinj ane ni aya magi gin weche mosebedo kacha kawuok oko. Kendo wawinjogi kaachiel koda ka an gi okil kamaloka kaachiel koda jal mosebedo ka kedo ratiro mag oganda kuom thuolo moro malach. Okinyi ma kawuono antiere kae kod wakili Charles Midenga ma bende wadhi bedo go kaachiel kachiel. e studio mara ma Nairobi machiegni wakili. Erokamano Cleophas. Kamachielo bende antiere kae kod wuod luo machielo ma janyakach ma ochuni nera. Suba Churchill, ayore kendo machiegni. Ayore ahinya, erokamano ahinya. In makare. Antie makare. Ang'e ni kapok ochako twak odiochieng' ma kawuono, wadwa ni wawinj awinja sigana molosnwa ka kod jafwambo wadwa Chris Owino mondo mi ka ang' waduogo ang' wachak achaka chiwo pachwa achiel kachiel to wanon ane ni to chik ma pacho ka wacho ang'o kotenore kod gik ma koro sani waneno ka mienjo e paw siasa kaachiel koda ka wechego mag telo pacho kae. Riwruoge ma kedo ne ratiro mag oganda kaachiel kod josiasa mag Azimio oketo jatend piny William Ruto e tago maliet kaluwore gi weche manyoro wacho e yimbo mar Kenya e wi kedo gi achudhe kaachiel kod joblek e pacho kae. Kanyo loso e kaunti ma Bungoma, jatend piny owacho weche motegno e wi joblek e sekta mar sukari ka onyisogi ni nyaka gilokore, ka ok kamano to gidar e pacho kae giikore mar dhi e polo kata top e jela. Mumekubali wezi wote tuwafukuze? Maneno ya wezi ni ngapi? Wahame Kenya, waende jela ama waende mbinguni. Maneno hiyo imeishia hapo. Riwruoge makedo ne ratiro mag oganda kaka Amnesty International, Haki Africa, KNHCR kaachiel kod LSK oseyo wechego kendo tudo siem ma kamano kod lal mar jaket mwandu mar kambi rego niang' mar Mumias, Jaswant Singh Rai. While the circumstances of his public abduction remain unknown, such statements by the president lend credence to reports that his abduction must have been related to the issues surrounding Mumias Sugar Company. Siem mar Ruto ne obiro thuolo machuok bang' ji momanore kod gik lweny mager ndhiyo kendo lal kod Rai kuom seche buora motelo ne weye thuolo. Riwruogego onyiso luoro margi ewi ting' mar rito ngima jopiny kaachiel kod ratiro margi kaluwore kod katiba, weche ma oser lwedo kod senators mag Azimio. The unfortunate statements by the head of state call into question the government's commitment to upholding the right to life and protection of person against cruel and inhuman treatment, as well as the right to equal treatment before the law and the right to live anywhere in the Republic of Kenya. The Constitution of Kenya 2010, under Article 27, demands that every person has the right to life, and the president, being the chief of the armed forces, has a duty to preserve and protect each and every one. Ruto ne ogolo siem mager ne jogo duto ma otero buche ewi nyiewo kambi mar Mumias e doho, wach ma riwruoge mag oganda lero ni en ataro kod chik kaluwore ni katiba omiyo ng'ato ang'ata ratiro mar dhi e doho mar manyo ratiro mare. The statements also undermine the authority of the courts and signal a departure from use of legitimate dispute resolution mechanisms in favor of abrogation of constitutional rights, threats and intimidation. Azimio kod riwruoge mag jopiny bende onyiso luoro margi ewi weche mag jatend piny William Ruto ka gipime kod okang' mar nyono katiba kendo temo duoko piny Kenya e telo mar agoko. This is clearly unconstitutional and an attempt to return the country to the dark days of a repressive regime that violated human rights and freedom of the people of Kenya. Nitiere weche udi mag doho manyalo miyo ka ng'ato otimo makosa titweye kata igoye fine. Ok inyal ni in president ni ibo go ng'ato, ibo oro ng'ato e polo, kata ibo riembo ng'ato Kenya ka, kata ibo kawo ng'ato midhi e jela. Mago eko gin timbego eko mag dictators machon mane timo kane onge katiba malong'o. Weche mag Ruto bende ineno kaka yo mar temo ng'wano bad migawo mar doho kaachiel kod bad migepe mag sirikal mochung' kar kendgi, ataro kod weche mane Ruto wacho e kinde campaigns. Josiasa machiegni kod piny owacho kata kamano nigi paro mopogore ka giwacho ni weche mag jatend piny William Ruto ne en ranyisi ni oikore mar telo e kedo gi mibadhi ma ok donjore gi tije mag migepe mag piny owacho. It is the same, the people, the same individuals who are complaining that the president is not fighting corruption. When the president comes out strongly to show the political goodwill or fight against corruption, you know, some funny individuals or some mischievous people want to say the president means something. What I can interpret from the president meant on the three issues, that the government is committed to get rid of corruption. Weche mag jatend piny Dr. William Ruto biro e kinde ma jopiny osebedo kod ywak mathoth ewi medruok e weche mag mibadhi e piny owacho kaachiel kod okang' mar apisi mar jamin wach maduong' mar lwaro buche mane itudogo moko kuom jodito e piny owacho mar Kenya Kwanza. Jopiny oketo wang'gi mar neno ka weche mag jatend piny biro nyago olemo e thiro weche mag mibadhi e pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Erokamano ahinya Chris Owino. Ilere e yo makare ripot mowuok e konde mopogore opogore gi paro mantiere kar kacha. Mano ripot manoloso ka intiere Nairobi e liare mar od bura. Kendo koro sani wadonjo ane twak kama intiere kar kae. Wachako di wakili Charles Midenga. Weche ma kamagi nitie. En ageta mano mar neno ni otieki achudhe mantiere e sectors mopogore opogore. Ahinya mano mar sukari ma bende koro osekelo paro mopogore opogore. To mana pachi mapiyo ewi weche ma jatend piny Kenya nowacho ka nitie ma imbo mar piny Kenya. Erokamano Cleophas, gima ne jatend piny Kenya owacho ok en gima ber nikech wan gi katiba to gi wan gi chike ma dhawo gi weche mag corruption kata mibadhi. Wan gima iluongo e chik ni the due process. The due process wacho ni ng'ato koyud ni en gi mibadhi tikawe titimo nonro kapok otere e doho. Kosetere e doho to iyale to ok yale ang'aya. Koro od doho ema bo wacho ni wayude gi keth kata ok wayude gi keth. Koyud gi ng'ato gi keth to nitiere kendo okang' michako ikawo kode. Kiwacho ni tere e jela kata ochul fine. To seche mwatimo kamano ok onego bed ni waketho ratich ng'ato. Nikech kata ng'ato oyud gi ni en gi makosa, pod en gi en dhano man gi ratiche. Koro weche mane otim ker mar piny Kenya owacho gin weche ma hinyo oganda nikech mokwongo kineno katiba wan gima iluongo ni authority to gi functions mag ker. To authority mar ker achiel kuom gi en wacho ni dholuo mating' ting' wacho ni ker en ranyisi mar riwruok mar oganda e thurka. Tiende ni ker is a symbol of national unity. Ker kawuoyo kumoro amora samoro amora, nyandwat nyaka milambo, okinyi nyaka odhiambo, onego bed ni owacho weche ma kumoro amora mantie kata nigone kura kata ne ok igone kura kes ker en e wuon piny. To ka ker wacho weche mabuogo ji to en gima rach kabisa. Mar ariyo, kanineno kata mana kokalo chien kae, wan gi katiba to wan, katiba ni en gima iluongo ni migepe. Migawo ka migawo nigi tich monego bed ni timo. Emomiyo ne waa e gima waluongo ni hybrid system, the Westminster model. Katiba mokalo cha, then wabiro e gima iluongo ni pure presidential system. Pure presidential system manobiro ni en gi migawo ka migawo mwaluongo ni independent institutions ma ker ok onego bed ni kier madhi nyaka ti tich ng'ama chielo. Wan gi the director of public prosecutions, migawo ma deal gi weche mar yalo dhano matero weche court on behalf of oganda. Wan gi weche mag iluongo ni Ethics and Anti-Corruption Commission, migawo ma deal gi weche mag mibadhi. Yeah. Koro seche mowacho kamano nochiwo cards adek. Tiend wachno en niya, mokwongo in prosecute, in police, ker dawacho ni en police, to ker dawacho ni en prosecutor, to ker kendo dawacho ni en e judge, to ker kendo dawacho ni en e Nyasaye. Kes ng'e ni ngima Nyasaye machiwo to ema kawo. Ma ineno kata mana sani, wan gi gik miluongo ni capital offences piny ka. Wan gi iluongo ni murder, wan gi treason, to gi robbery violence. Chik wacho ni koyudi gi wechego ni inyalo ibedo sentenced to hang. To kineno practice kech ratich mar dhano, ng'at mane ohang mogik e pinyni ne en Ochuka. E attempted coup manotimore 1982. Since that time, kata wawach ni oyudi gi keth adek go, tibedo hang, onge ng'at ma osebedo executed. Nikech waluoro ratiro mar dhano, ni dhano ok oyiene kawo ngima dhano wadgi. Koro seche ma wacho ni wadhi e polo, ni penjo, ni wach seche ma nikelo introduction, ni penjo ni to ni to idhi e polo nang'o? Ing'e ni polo ok inyal dhiye kigima. Elija e muma ema nodhi gi faras. Faras mar mach. Ma, mar mach. To sani e, nyaka ikwong iwewa itho koka inyalo dhi e polo kata idhi e mach. Koro mano tiende ni en gima iwuoro kabisa. To ok ma mokwongo. Weche osebedo ka pusore ne kata mana gi jalupne pile ka pile. To en gima kuodo wich to wang'o ich. Nikech wadwaro ker ma kowacho gimoro to kata ng'ano ogone kura kata ng'ama nok ogone kura acho ni ng'ani ma e wuonwa wawinj. Manyo wuoyo ni dhi mana mar adek e wach mar tero ji e polo ni. Chieng' moro nowache e kanisa kendo noluwo wach dho ja kanisa ja padri. Koro nowacho ni padri owacho kende ni ji owarre. Koro en owacho ni ji owarre to ka ok ji nyal warre to ji odhi e polo. Ing'e ni weche ma kamago kawuok e piny ma ji osetho e yo ma ok pok ong'ere nyaka sani. Kaluo kucho niwacho ni ka ng'ato dhoge kier kamano, to dhoge kier mana e weche nek. To ne ichako nono ni bed nitie ng'at moro e aluor ka ma dinisewit ngimane e yo moro mane ichich go ni owito ngimane e lwet dhano. Nikech nitie joluo ne wacho ni samoro remo idho ng'ato. Koro ker ni wan kaka jogo ma ochung' ne ratiro mar dhano wasechako penjore ni to bin nitiere remo moko mane osechwer koa e lwete ma dibed ni idhe. Nikech ng'ama kamano koro nyaka tang' go. Mar ariyo en ni gima kama ka notimore e pinje mamoko, nikech sani wan gi chik mongirore ahinya mopogo migepe kaka osiepna osewacho. Gik ma ker osebedo kawacho gi gin gik moromo golo ker e ofis. Impeachment. Maka ne migawo ma ochung' ne chike, loso chike, miluongo ni Legico, ne nigi tegno to sani ema iloso motion mar impeaching the president because ker idwaro ni ochung' ratiro gi chik morito piny ma koketho achiel kuom gik minyalo golgo ker e ofis en dhok makiere ni. Yes. Gigi ok ni onge kum manyalo wuoke. Nitie kum manyalo wuoke. An kaka an joka achiel kuom jogo ma kedo ne ratiro mar oganda. These issues are worth an impeachment motion against the president. To bende onyalore Kenya mantie sani kirango od bura ma en Legico ni ema onego bed loso chike kendo chungo Kod twak onyalore machalo kod kama. ok onyalore, ok wanyal wacho ni ok onyalre kapok oteme. Seche gi mane wadwaro Jim Orengo ndalo mane en e Legico. Kata in siasa kae nitie gik moko mitimo ma kata ing'e ni ok nyalre titimo for their nuisance value. For their constitutional value. Ni mano is what should happen. Koro ing'iyo jok madhi gwede ka, lakini kitime to dhi chungo weche mineno makier makier gi. Nikech kata jok misewacho ni kwano nosebedo kadho gi kiergo, gin jok monego inyalo gol e ofis gi bunge. Moko gin waziri, moro ndalo moko nobukore ni en koro ranga miyo mane min pacho dala ka ndalo moko ni ema odwa dhi laye. In mano be gima wuok e dho ng'ama waziri, eh? Eh? Mano nowuok e dho Moses Kuria. Jalup ker be okinyi godhiambo dhoge kier. Koro wan wawacho ni samoro nitiere jomoko mane ker osetere polo ma samoro rembgi idho ker. Koro en ng'ama onego tango kabisa. To kane mane manye timore to joluo ne wacho ni koro nyaka many kaka idhime. To ok ine ka koro ok ojaluo. Nikech koa e oganda moro ma samoro tero ji e polo no en sport mikawe mokombe. Ting'e ni mano koro konye tek. But gima watemo wacho en ni kaka ker morito pacho nyaka opar ahinya gima odwa wacho nikech gima chando ker gi jok mineno oluorego en ni pod gin e campaign. Gin giparo ni pod gin e campaign. Ka sama onyisegi ni giyawo server to giwacho ni ne giyombo. To ka gidhi e pap to gichalo jok ma pod campaign nikech pod ok gin gadier ni ne giyombo. Koro ka adier adier ne giseyombo ma gin e loch ma gichamo muma mane gichamo giduto tarik 13 dwe mar 9. To koro wadwa neno ka ker bedo kaka wuon pacho. Wuon pacho en ng'at moro ma ok buoga buoga, ma chunye liet alieta ma gimoro mathin osemiyo chikore mowacho gik ma koro wachorego. Koro wan wa kaka jorito jok morito ratiro mar oganda miyo waluoro nikech e Kenya ka wasebedo gi sirikal mane force ji into exile. Machiegni cha wawito Micere Mugo to Micere Mugo no thoth ngimane nodak oko nikech noluor ni sirikal mane nitiere e loch ndalo mane manopuonjo e university ne chal mane dwa lal gi ngimane. Koro gi gik miwacho gik ma ineno wuok e dho ker gin gik mosetimore e Kenya ka. Kendo gik makelo buok ahinya ne jogo kaka wan jok ma ok ling' gi wach. Makwero ji. To ok wadwa bedo gi piny mane kipogo ka pachi opogore gi mar ng'ato. To gima onyalo paro kuomi en niya, nobuogi mondo iring ia e Kenya ka, kata oketni kes moro mondo otweyi, kata oteri e polo kaka owacho ni en ema odwa tero ji e polo. Kamano. Yes. Kimaki kanyo, wakili Charles Midenga, Eric Theuri jakom kata ogaeno mano mar LSK. Kane oloso odiochieng' manyoro, owacho ni jatend piny Kenya ok onego bed ni withdraw kata oduoko weche mane osewacho ka. Kata owacho awacha ni aya, ma koro nawacho e yo moro ma ok ni kare kata jo Kenya okawe e yo moro to kwa kata ng'uono. Bende en gimoro mwanyalo neno kata e sirkal ma wantiere sani mano kotelo kod William Ruto ma bende ne opuso weche machalo kamagi ma koro bende okelo liet. Mokwongo puoch gi pak ne kerwa miluongo ni Eric Theuri mochung' ne Law Society of Kenya kendo ochung' gi jo Kenya motegno kendo mago e adieri mwadwaro e piny ka. To mar ariyo kaduoko penjoni no, ing'e ni leadership kata mana telo itimo gi tim. To kanene gi jok mobedo kanyo ok apar ni gin jok ma wangwana manyalo wacho ni ka nobothna nokier. But anyisi weche ariyo. Ahie hie gima timore en ni katiba owacho maler ni gik mwaluongo ni decision of the president tiende ni okang' ma rais kata ker otimo onego bed ni indiko gi piny. Emineno gik mineno ka itimo ni those written speeches ka gigo nitiere gimomiyo itimogi for record purposes to gi consistency. To gima waneno kae ing'e ni microphone nitie joma komi microphone to onyalo wuoyo awuoya helu helu mokia kata ni oa kanye to odhi kanye. Koro mano achiel kuomgi. Mar ariyo ma be osiepna ni nogilo matin en ni kineno pattern ma jogi timo to gine gichako kata kapok ng'anyo ochakore. Gitimo gimiluongo ni selling legitimacy to the populace. Tiende niya, iyombo to in gi tow ni iyombo. Koro jogi nowuok ma gin gin agina e campaign sate sate. Kiyawo telebisen tineno ka ng'ano nitiere Jumapil entiere kanisa. Kinyne kiara en milambo. Chieng' ma kama en kuma kama. Chieng' ma kama en kuma kama. To kanyo ka gidhiye to en mana siasa. Tiende ni pok ging'eyo niya gini ne wayombo koro watine jo Kenya. Ka ineno kata kane ng'anyo norumo mogik ni, ineno ka ker kar mondo owach niya nitie crisis, oluong kata mana press conference, kata mana State House, kata mana Harambee House, to owach ni jothurwa ma e direction monego bed ni waluwo. En otimo kanyo. Ker mzima ineno ka retreat to his backyard. Ineno kodhi Kericho to odhi Isiolo donge. To odhi mana wuoyo gi ji monyis nyaka polis nochung' ang'o? Ochung' kidete. To polis no to ema wacho ni jok mane hinyo ketho ratich dhano mane golo nyaka ji e udi. Nyaka Migori kuchocho gigolo ji e udi. Nitiere kumoro ni Oruba, kuma wadakie en Kadika to malo kocha cha Oruba, to nitie kumoro kae ni Pandi, ma en iluongo ni slum. Ne ogol ji e udi gigocho jok ma ok demonstrate. To ker mondo owach ni mano gima rach ketho ratich dhano, tinyo kowacho opuoyogi. Koro kaduoko penjo mari, tim kata jok manitiere e telo ni ok apar ni gin jok manyalo bedo gi to moro mawacho ni gima watimo ni ok en gima ber. Nikech ka in ng'at ma mungwana onego bed ni ineno kuma gimiwacho gi kumichope to kitimo marach to inyalo kwayo ng'uono. Kes ng'uono nyalo kata thiedho adhola mane nitiere machangi. Nikech ok inyal bedo rais en ng'at mawuoyo wachalo ng'ama wacho ni en a village politician. En ng'at ma kata ka wuoyo kata en MCA mara marito e gweng' ok nyal wacho weche mawachogi. Magi weche mag wich kuot. Kes ker onego bed ni iwacho ni o rise above party politics. Oningo bed ni en kosedonjo to koro weche mag kia UDA, Kenya Kwanza, Azimio go mago gik mok onego bed ni ong'iyo. En ong'iyo ni to weche mag dongruok, weche mag nyayo kwe to gi riwruok e thurka wanyalo timo nang'o. Nwasea e yiero to pod wan mana e yiero. Actually, kidhi e ground wan pod mantie gi miluongo ni political mood to gin ema gikele ka giwacho nikech ng'eni gin monego bed ni gi set momentum ka Kenya Kwanza owacho niya koka waa e yiero higa 2022 nyocha kae koro wadhi uru mbele to ka in pile pile in yawo TV tineno ka ng'ane diro wach koni to ng'ane diro wach koni koro kata ka Azimio be ochomo matin to iwacho niya kata joka time to kibedo gi ng'at ma un kinen ker Kinen ker tineno ker ni en kata mana e function moro manitiere e diary kata mar calendar mar sirkal. Ndalo machon mag Nyayo, niwachoga ni news was Moi and Moi was news. Kiyawo TV kata mana kiyawo radio ndalo cha, muktasari en Moi, weche adimba en Moi, nyaka gigi, news items ang'wen gin Moi. The same thing ma ker ni kelo sani e. Kiyawo TV kata mana nyoro kana neno television maru nyoro. Almost news items mane un godo almost ang'wen gin agina Ruto. Odhi ka, owach ka, owach. En ng'at ma gele machikore koni gi kocha. To kar mondo onyiswa niya, wadwa timo ka, nikech tim ber maloyo wuoyo. Kidwaro wacho weche mag mibadhi ok onego bed ni iwacho gi microphone niya, ni adhi timo kama kama, tim ane. Nikech kineno kata kaka actually e duration matin ma wan gi dweche adi? Do en dweche 11 sani koro. Ah no, dweche 10, 10, 11. Otieko higa. Yes. Abo nyisi ni nitiere maling'ling' ma kanyisi sani, en mani seche moko because of fear of reprisal. Gik manitiere matimore e sirkandni e weche mag mibadhi ng'eny moloyo kata mane Uhuru otimo higni 10. Ki in ker maber madwaro dhawo gi mibadhi, ok onego bed ni wuoyo. Wach ni watim kama, ma onego bed ni hatua mitimo. Mogik, adwa miyi kata mana mfwano achiel. Kane weche mag Finland otimore, ang'o mane otimore? Dong' joka nomak mana ka ker ofuolo. Kane pok owuoyo be joka nomagi? Nokomagi. Kendo ne giwuoyo awuoya, nyithindo ywagore kaka jonyuol gi owito sendigi koni gi kocha. To ni kowuoyo ni koka itimo. To mano ok onego bed ni itimo. Emomiyo nawacho ni this is constitution is institution based. En katiba ma ker ok onego bed ni donje kumoro amora. Ok onego bed ni ker goyo simu ne Ethics and Corruption, kata ni ker goyo simu ne DPP, kata mana DCI ni koka action otimre. Joka onego bed ni ginyalo mako ng'ato ang'ata, kata mana jalup jatend kese to ok enjoy immunity ma ker enjoy. Kata mana jalup jalup ker onego bed ni DPP nyalo kata dayo dhoge mok omigi permission from above. To gini iyudo ni pod wathiro gik mane waseaye ma en one man show mani ng'ane nyaka wach gini kwa gimoro nyalo timore. En gima rach ahinya. Mana kama wantie ka, gin weche miwacho ni nyaka sani kata ka wantie gin mago mabiro mana nikech weche gi mag siasa ma pod dhi nyime nyaka magi mantiere kor gweng' kanyo. Koro mondo ijwang' medo oro ote go gin 2 3 6 0 0 SMS kata kikunwa matut gin bende pachien mane weche masiko pusore kuom jatend piny Kenya. Inyalo tieke nade? Okwa ng'uono kata mondo mi omuony weche mane owacho ka koso timgi e yo machalo nade mana ka wantiere kar kae. Super Churchill, ineno ka jatend piny Kenya loso kendo entiere e galamoro kendo gik ma kamagi timore mana e kinde ma siasa gi bende dhi mana nyime. Nikech pod owacho kanyo weche mag uchumi ok nyal los ka itimo ang'o? Ka ji oting'o sufuria e wigi, ka ji odhi e ndara maandamano, gin weche mag siasa mag Azimio kod mago mag Kenya Kwanza. Koro e kinde ma gichopo kar ka, kaka jatend piny Kenya, mondo mi weche ma kamagi kik bedi. Pod wadhi neno ka giwuok e kinde mabiro kaka gisebedo ka gitimore. Higa tero chopo achiel, are ni koro yiero orumo ero mano duto osekalo. Gichom kanye? Ka koro ema pod wantiere gi Kenya ma pod higa achiel tok yiero pod oganda nitiere paro mano mar yiero mano timore kendo oganda pod mana medo lero ne oganda ni ero yiero norumo to wan ema wakawo loch. Kendo gik ma kamagi ema nyuolo paro machalo kamagi. Nyalo bedo ni nitie kumoro ma koro weche kere ma koro iwacho ni ero ka nitiere weche mag siasa nikech jal ma koro nitiere kar kani jal nitie kembe mane oyawo e kinde mane Uhuru Kenyatta en jatend piny Kenya. Kendo ne giyuoro kata giduto. William Ruto ne nitie, Uhuru Kenyatta ne nitie, Raila ne nitiere kar ka. Nyalo bedo ni pogruok mag paro bende kelo gigi. To koro kaka inyalo mak achudhe mane sekta mopogore ma koro iwacho ni ero jalni en achuth mano e sekta mar sukari. Magi kama siasa gi bende pod donje. Ing'e ni yes, ing'e ni mago siasa go nyalo donje. But gima nyobuoga nyoro e wach Rai en ni sirikal ema nowacho ni olando mogwelo jogo manyalo dwaro mondo ota kambi mar Mumias mokete gazet marai gi gowadgi machielo gi jomamoko nooro kwayo momigi e lela. Kaeto ka Rai osedonjo Mumias to Rai owacho ni nitie gope moko, nitie jomoko mabandho Mumias manyalo chulo mondo gopego obed e wiya nikech koro an ema achung' ne kambi mochulo. Koro gima timore sani en ni idwa ni ogol kes pesa ne manokete kambi ka olal, manochulo jogop Mumias ka olal, e kes midwa nogol. En ema odhi, en ema en e doho. En ema en e doho. Koro e kes midwa dhi ne dono ema rach ne ker. To ker ok wachnwa niya, nikech Mumias no ok en mar ker, Mumias no mar jopiny te. En mar jo Kenya. Gima ker pok owachonwa ni to sama odwaro ni Rai ogol kes e doho ni, pes mwandu ge manoketo e Mumias ka obedo nade? Nikech ok inyal nyiso ng'ato ni gol kes, Ka ok igolo kes to abiro twe. Tiende ni en nitie kaka obet kod jok ma ochung' ne doho meno nyalo tweyo. Lakini kes mar Rai ni ok odwa winjo. Mar ariyo, naneno ka gima siasa dwa wuoke. Naneno ka gima siasa dwa wuoke nikech naneno picha moro e achiel kuom andiko mag gazet kogolo picha mar Rai gi ker ma nyocha owuok e ofis Uhuru Kenyatta. Koro mago be nyalo bet nitie iye ka. To samoro bende, samoro jok ma sani ni e kes ni kaka jorai gi, samoro ne ok oungo ker ma sani lwedo and so on. Koro mago duto nyalo bedo. But gima wawacho en ni siasa mochuo chieng' ma kata samoro aneno kaka jo Kenya Kwanza kwedo ni onge handshake. To apenjora niya, to handshake ma jogi wacho gi, ng'ama osekwagi? Nikech an pok awinjo kata jo Azimio kaka owacho ni gidwaro handshake. To ka jo Kenya Kwanza odhi e ir jopiny, onge handshake, onge handshake. Koro apenjora ni to handshake ma jogi wacho ni onge ni, ng'ama osekwayo? Nikech gin gidwoko penjo mapok openjgi. Koro ka nitie jok mosekelo wach handshake ni ma wan wakia, to jo Kenya Kwanza ne nyalo ketowa e lela ni aa, handshake mwakwedo ni joma kamae mawache. Nikech jo Azimio to osewacho ni wan wadwaro ni garama mar ngima odog chien, wadwa ni server oyaw mondo wang'e ni to be nuyombo adier, wadwa ng'eyo ni to IBC manyien ni ilose nang'o mondo obed IBC machalo referee maonge gi mibadhi kon gi koni. Magi gik ma jo Azimio osekete e mesa. Miwacho kata sani Bomas kocha. Koro kae ker dwa konyo Kenya, and ka kuom adier nodwaro ni mondo uchumi mar Kenya odhi mbele, to en ema ogolo ranyisi maber mowere gi siasa gi, mondo ka temperature mag siasa ma sani ng'eny e Kenya ka odog piny. Nyichi isewinjo ka jo Azimio wacho ni nikech giseneno ka ker gi party mag riwruok mare mar siasa chalo gima koro osechako campaign mar 2027 gimbe gidhi timo. To mano gitimo mana nikech siasa en piem. Kineno ka wadu josiasa chalo rude. Kineno ka wadu timo gimoro to in be idwa timo. To mano ker wuon gi jok ma oluore nyalo duoko chien ka giwere gi siasa mang'eny nikech siasa ma gigo sani ni ok en siasa makonyo. Nikech gisebedo ka giwacho ni rwako sufuria kaka ogudu ni ok duok garama. Siasa gi no be ok duok garama mar ngima chien. Siasa gi ma gigoyo no be ok duok garama mar chien. Nikech garama mar ing'e ni ng'ama ker kowuok kae gi lange kaka tinde sani kamoro ma gidhiye ibiro neno jalup ker, ibiro neno prime cabinet secretary, ibiro neno parastatal heads. Pes jopiny mitiyogo e trip achiel kende kaka koro nyo kawo ndalo 4-5 e Kenya ma milambo no tara gi gana. Emomiyo control of budget nyiso osenyisowa niya, ndalo mane Uhuru Kenyatta ne ker, Ikulu ne tiyo gi milion 2 gi nus. Sani per day odiochieng' achiel. Sani Ikulu mar William Samoei Ruto tiyo gi milion 8.5 e odiochieng' achiel. En to dwa nyisowa ni mano to dwoko garama mar piny e yo mane? Dwoko e yo mane? Nikech gik ma giwacho en achiel. O wadwoko bech mbolea chien. Ka jalup ker ochung' ni wadwoko bech mbolea chien. Ka Mudavadi chung' wadwoko gigi ok ng'at achiel nyalo wacho kochune nyaka wachgi. Koro mago e gik makelo miyo siasa temperature mar siasa dhi malo ma ka ker dwa konyo Kenya ka en adier adier nodwa tiyo ne jo Kenya nikech on the one hand ker wacho ni is a hard working person nochiewo kia sa adi. Kibaki ne chiewo sa 5 to uchumi mar Kenya nodongore gi chiepene sa 5 no moloyo kaka uchumi osebedo ka dongore nyaka nyocha William Samoei Ruto kawo loch. Kama entiere kar ka ang'e ni wadarango gigo makelo twak ma kama mar dhi e polo, duogo e polo, jok mage odhi e jela, jok mage odhi kanye, weche maposore ka gi ka. Wakili, thuolo ma jatend piny Kenya nitiere godo kod bede migepe mamoko mantiere kata bede sirkal mamoko makedo kod weche gi magi mag mibadhi, entiere gi teko koso nyalo bedo ni bede migepe mamoko rango weche mag mibadhi? Ang'e ni nitie jakom manyien mano mantie kacha EACC. Nyalo bedo ni lake ma pod onge go monyalo kechogo manyalo miyo jatend piny Kenya otim tije ka adek duto ma koro oyud ni ng'ani ero ng'ani koro gigwenyore go e paro, ng'ani koro aneno ni owuog pacho ka, ng'ama kama ondhiye, olal kode, otere kama chalo nade. Paro ni hie hie nyalo bedo ni wuok kanye. Nitiere kaka onego bed ni ka osewin ng'ani en achich, okawe otere kanye. Kiwacho kata mondo mi ochope gima ni logical conclusion kaka ne Eric Theuri owacho odiochieng' manyoro, en mane monego bed ni rango ni ochopo okang' mane mondo mi chik bende koro okaw mkono moro bende madwarore. Ng'ato kaka Rai kuom ranyisi, kata ka en wach mapod nie doho, pok oyude kata ni en gi ketho machalo magi magi ma. To po nono ka oyude, jatend piny Kenya kata gi migepe ge duto mantiere godo, gikaw kes ni to giring kode e yo mane? Erokamano, mano penjo malew. We ang'inge matindo tindo kama. Mokwongo, tuo maduong' mahinyowa. Kane waweyo katiba mokalo chande, to wabiro e katiba mane waloso higa 2010. Wa katiba maber ma article ka article nitiere gima owacho e weche mag demokrasia, e weche mag dongruok, to gi weche mag telo e thur ka. Tuo mahinyowa kabisa e thur ka en ni paro machon cha. Kane wang'ado aora, ema nwachako ng'ado go aora kwabiro e katiba masani. Omiyo wan gi katiba ma en ena buk to gi otese, to pachwa kata mentality kaka jo Kenya pod en ena paro moro machon cha. Ang'o momiyo awacho kama? Awacho kama nikech katiba mokalo chande ne waonge gi gima iluongo ni independent commissions. Katiba masani wan gi independent commissions. To gimomiyo paro en mana machon cha, pod wakia ni independent commission en ang'o. Independent commission en commission kata migawo ma seche ma otimo weche matayo tije e migawo mare, ok onego bed ni ong'iyo koni kata orito ni onego bed ni ng'ani ema miya direction. To pod ineno kaka wan Ethics and Anti-Corruption Commission, kata idhi mana Kenya National Human Rights Commission gi migewo machalo kamano, pod ineno ni ng'ato obedo ofis to pod orito ni ker kata ng'ane ema gone simu koka owuogi, to ok onego bed ni otimo kamano. Koro mano tuo maduong' ahinya. Kaduoko penjo ni ni chik onego bed ni itimo nang'o e process kata procedure ma ng'ato itere doho kotimo gimoro. Hie hie kata dang' Director of Public Prosecutions kata mana the Director of Criminal Investigation otim nonro mare, gin gi teko momigi gi katiba mok onego bed ni girito. En mana luoro moro, to luoro ni waketo luoro ni in irito mana ni ker mondo owach gini ni order from above. Hie hie order from above noserumo e katiba mokalo. Sani migawo ka migawo omi teko mar timo gimonyalo timo kichik e migawo mare mok owacho ni arito ng'ane mondo ogona simu. Mar ariyo, seche ma gigi timore, well, wan gi independence to gi interdependence. Tiende ni be in ok inyal kichori akicha ni an independent commission. Jogi wuotho kanyakla, to sama giwuotho kama nitiere boundary. Koro oningo jo Kenya oningo bed ni wawacho ni wadhi kanye to wa kanye, ere kaka wanyalo konyore, nikech gini kwadhi go mbele wabedo mana gi katiba Sani iseneno ka koro gin gi paro mopogore gidwa chenjo katiba. To pok kata watieko gik mane mane katiba omiyowa. Koka wan e higni apagadi 11. 13 nyaka ne wachak katiba ni. Koro ng'ato ka nitiere gi makosa onego bed ni gima waluongo ni the due process nyaka follow. Kes ing'e niya, nitiere jok mohangnegi. Dhano yware ofis. Ng'ato wacho ni Suba in nichamo million a. Ng'ato wuoyo kumoro from nowhere. In nichamo million 100. Gilaro lemo moro ofis kanyo to gigoli oko. Koro emomiyo wacho ni chik wacho ni the due process must be followed. Kes jok mohangnegi to ang' ne timre nang'o? Ok onyal bedo ni in osewachi to oseng'adni bura. Wan ok watim bura ng'aye. Ng'eni hie hie king'iyo all these professions awacho ga pile ni ka nitiere professionals ma bodhi kuongo ne ji polo en okinde. Kes okil en omiyi ratichi intact kaka omaki ma teri e doho ma miyi cash bail ma yali ma timni judgment kata sentencing ma tieki. Kes wan gima waluongo threshold mar chik ni beyond reasonable doubt ka en criminal offense. Nyaka wang'e ni onge to moro amora, there is no doubt whatsoever. Koro emomiyo wacho ni ka ker nyalo wacho ni odhi e polo, tiende ni en ose amua ni ng'ato ang'ata ma ng'ato ang'ata ma moyud gi mibadhi en inege. To mano be onge e chik nikech chik wacho ni gik moko ariyo ama both inyalo timni ni imiyi fine ama ka fine otami titeri e jela ama both fine and imprisonment. Mano kende. Onge gima wacho kanyo ni ng'ato nyaka negi. Koro kiwacho ni ni ng'ama oyud gi kethni to inyalo negi, mano duokowa chien. Iwinjo? Nikech the mischief is niya, what of ni ng'at moyud gi mibadhi no en adui mar ker. Tiende ni koro adui mar ker inyalo timo atima, en onyalo timo wacho mana ni ng'ane cha ok adwa kacha, wach ni en gi ket ne ni en gi mibadhi kama, tere inege. Iwinjo? Ya, koro nyaka walu chik to nyaka wang'e ni migawo ka migawo omi teko monego bed ni timo. To gima lit en niya katieko ni kane ker chamo muma, nowacho ni en obo uphold gima iluongo ni the rule of law. Mowacho ni obo operationalize judiciary fund. Mo, actually chieng'no manochayo muma no, noswear in judges 6 mane Uhuru otamore Ma kawuono swear. dhi e doho ka koro dwa ni mondo mi ochulgi omenda ma kore lach. Iwacho ni gin be nok okonigi reason momiyo nok omigi promotion. Yes. Koro ng'at aina no mano singo ne ji the rule of law. Onego bed ni o live by the dictates of the rule of law. Otimo gima the rule of law dwaro. Ng'ato ka nigi gi ketho to oweyo jogi timo tijgi. Kes ing'e ni seche mitimo kamano kata imiyo kata jomoko luoro, jotend migepego be ing'e ni koro giluor ma onge gima ginyalo timo. In e ofis to in aina robot. Kapok ng'ato wuoyo to onge gima inyalo timo. Mano kama gintie. Nitie gimoro mane Suba Churchill owacho kanyo. Ayudo ni pache wiye kotenore kod paro mar golo jatend piny Kenya e apis. Iwacho ni kata ka en paro moro manyalo bedo ni inyalo kwed kata e od bura en mana ni ng'ato nyalo bedo kacha wacho natemo kata natero paro machalo kama. Kaluwore kod weche mwawinjo ka timore oko ka kata jotend migepe gi weche mapusore e sirkal mar Kenya Kwanza. En gimoro ma kochopo kata ni od bura ma pacho ka, gin ang'o ma ginyalo timo kata gik maneno ka timore e pinje maoko? Kechek wan gi gimiluongo ni threshold e decisions mag od bura. Achiel kuomgi kitimo impeachment, gima iluongo ni threshold en ni not less than 2/3 mag members of parliament. To mano yudo tek kabisa. Nikech kineno kaka the constitution of parliament, kineno kata mana jo Azimio, ing'e nawacho ga pile ni Azimio nigi gima waluongo ni legal majority. Kes kata mana jogegi mag coalition pok owuok formally. But Kenya Kwanza enjoy gima iluongo ni political majority. Tiende ni Ruto nokawo jogi to oketogi kumoro achiel, jomoko onyisi ni wabo miyi kama, obedo promise gik machalo kamano to okergi koni. To ka ne en kuma demokrasia nitiere, jo Azimio ne nigi teko mar golo nyieni. To en mana ni seche moko gino ok nyal timore, ing'eyo kaka Kenya chalo, kogik tielo 12, to kata mana jood bura kata mana 5 ok bi yudo chieng'no. But gima nowacho be en gima ber nikech for record purposes, for posterity, ni e record mar bura Ng'ani kane nitiere e telo nwatemo gole nikech notimo kama kama. Kendo ineno gik mowachogi in the next 200 years nitiere jok ma bodhi kes wan gi Hansard e, e, e od bura kacha to gi parliament records. Ng'ato bo ng'iyo ni higa ma kama kane president owacho kama to mae e gima notimo. For consistent to kod ichiewo president ni mae e gima notimo. Kata i fail kata ok i fail itimo gimoro manyalo kes kata gino nyalo buoge modog ni owach ni eh, kendo kae koro en, en arido we aling' ane anene kaka anyalo timo kama to kiweyo aweya gidhi kamano to ibo ni pile ka pile wabedo gi twak kiny ichak iluonga ka owacho gimachielo gimachielo koro ber ka wambo wacho ni kes chik oyie kigather mana those signatures to wacho ni wadwa timo kama wane ane ka gini nyalo send message ne ker ni odhi mos osekier moromo. Aya, erokamano aneno maparo ni kanyo akawo ne ote moko ariyo adek mantie ka kaeto akawo yueyo masandai kodong' kanyo ote ariyo moko adek ka sano odong' dakika 2 to watieko tielo mokwongo ma twak kapok wadhi e yueyo wayudo ane ote machalo kamagi. Ote mano mokwongo mano mar Wilberforce Otieno ka entiere kar kanyo owacho kanyo ni awinjo chenro kawuok Anniversary Towers kae jaduong' owacho ni mosna jolony owacho ni kona jolony weche adek mokwongo owacho ni konigi ni cartels ma sugar sector cartels mag sugar sector owacho ni bende bedo dealt with perpendicularly without mercy onego bed ero owacho kamano owacho ni nyaka ote mare ni mabor matin ka onyalo yudo kanyo owacho ni nyaka gimi ker thuolo mar deal kodgi owacho ni mar ariyo ker en jasiasa kendo ok onyal bedo e afis seche te kamachielo mar adek owacho ni Kenya ka corruption nyaka koro bed dealt with owacho ni maonge sugar coating owacho ni pinje moko corrupt leaders ideyo ideyo ga kata foreigners bende ok owinjo bi e pinywa ka oketo jopiny slaves mano ok en owacho ni mano e kaka nene erokamano ahinya mano brother Wilberforce Otieno MC Kolo KE owacho ni jaluo ng'ama tije tek omera sani koro jatend piny Kenya bola bola weche ma kata gima giwacho ok ochimo yo owacho ni en ok ojali owacho ni entiere e sirkal piny piny owacho ni piny bende ok ochune mostly Nyanza region awuoro Kenya masani erokamano ote mogik mar engineer Lazaro Kanyambok wacho niya Cleophas owacho ni maka weche ma shouldn't come out from presidents from the president whose purpose is to be the father a father figure to the nation owacho ni statements machalo kamago nyalo kelo kata chochni e kind tudruok e kind piny Kenya kod pinje maoko. Penjo ni ang'o manyalo timore koro ka piny India bende ochako wuok mager kata bayo weche mager ne jo Kenya matimo ohala e pinygi. Owacho ni mano e kaka Idi Amin bende ne oriembo joket mwandu e pinyno ma Uganda. Ruto pod kia ni en rais. Nyakwar Ramogi Jwang', med orogi, pod wantiere kar ka. Ka wadhi nyime waduogo kod mathoth, kik idhi mabor mar Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka romo gi kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Picha beach nyakura magajwang sukus kamwati memana kama. Kite mano e ngoma wake nyinga en Papa Vic wuok tich tich ariyo tich adek tich ang'wen tich abich saa 10 gi dakika 15 nyaka saa 12 warom. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyako cha, ei, Timondo ondisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'i ane ngima nyar Kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna, ijoka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie go. Nyar Kochia, tich abich ka tich abich, sa achiel gi dakika 55 otieno, mana e Ramogi TV. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Ni vizuri tukishirikiana tukiwa kitu kimoja. Sio siri umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana, pamoja twajengana, kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Nyang'wa chako. Erokamano nyako Ramogi Jwang' en mor mara ni pod intiere kodwa. Chenro mar Rupiny pod nitiere kae ka wamedo mana golo dok e iti kendo wayawo wang'i ne weche moko bende manowachi. Ineno ka intiere kama chalo nade. Kono in bende kaka inene nimar kiwinjo twak ma kamago mag jatend piny kaka gintiere oko ne wakawo yweyo ka wasesomo ote manowuok kacha e mbui magwa mag SMS kod mag Facebook kama wantiere achiel kachiel ka wachoko pach jopiny okinyi ma kawuono. Koro sani kama wantiere kar kae, Suba Churchill wadhi e yweyo kiwinjo ote mowuok kuom Wilberforce Otieno ma bende owacho kanyo neno ka entiere Anniversary House okinyi ma kawuono. To owacho ni cartels should be dealt with perpendicularly without mercy. Mano ote mare mokwongo. Mar ariyo owacho ni ker en jasiasa kendo ok onyal bet e afis mare seche duto. Kaachiel koda ka jogo ma gin achudhe monego bed ni kata ka idewo tidewo gi adeya itimo gi kata e pinje maoko kaluwore kod ote mare kod ote mamoko mantiere kar kae. Pachi kotenore kod duoko machalo kamagi nikech koro mae kama iwacho ni kaka joneno moko bende nene ni jatend piny Kenya ni e lai makare omiye mana thuolo mondo oti. Ing'e ni mokwongo achudhego ok ni mana Mumias kende. Inyalo penjori ni to ang'o miyo Mumias ka ema rais oyie odwa deyo achudhe to Sony Sugar be nigi wechege, Chemelil nigi wechege. I mean wan gi factories kata Western Kenya kam bath Mumias kanyo. Every factory has issues. Makata sani nitiere kembni mag niang' mang'eny molor mondo niang' odongi. Mano nyiso ni nitie issues. And kembego duto nigi gowi, ok Mumias kende. Ka nitie kambi matiyo samoro en Sony Sugar ma Wendo. Ema sani pod oyaw rego niang'. Mang thothgi olor sani ni mondo niang' oyud thuolo mondo odongi. Mar ariyo, ing'e ni kata tieko achudhegi, achiel kuom muma ma rais nochamo en ni obiro uphold, tiende ni obiro ting'o malo utawala mar chik. Ni chik nyaka mondo ti, rule of law. Koro sami wacho ni rais en achudhegi ideyo adeya. Ing'e ni mano utawala mar chik cha iketo tenge. Mar adek, ing'e ni jomoko wuo ni nikech ng'ani iluongo ni Rai ni ok oja Kenya. Rai ja Kenya mana kaka wambe chieng' mane Rai bedo ja Kenya no ema wambe ne wabedo jo Kenya. Chieng' mane Kenya bedo Kenya, family mar Rai no no ready ne ni ka nikech gin jok manogol India kucho no bi okony gero reru manoa Mombasa nyaka Kisumo modhi nyaka Kampala. Koro chieng' mane Kenya bedo Kenya no, The Rai family were, also became Kenyans. Onyalo bedo ja Kenya molo jo Kenya moko. Yes. Eh? En ja Kenya mose, mose, mo, mo, manigi mwandu kata molo jo Kenya maparo gi jo Kenya hie hie. Koro kik wa kik wambe dhowa kier kaka dho rais nokier. Nikech gino nowuok e dho rais. E, kotemo jaro jotemo jaro Rai nikech Rai is an Indian. But we are also Kenyans of Luo, Kenyans of Kalenjin, Kenyans of Kamba origin and so on. Mano is the same way monego wan Rai. Ma kik wabed gi ubaguzi gi akweda moro ni nikech ng'ani koro muindi. Koro en gimiro mitimore ni kare. Nikech gimitimo ne Rai no emibiro dhi timne ng'ama koro ok Rai. Soni kuch ibiro timne ng'ama ok Rai, Chemelil and so on and so forth. Koro Rai is a Kenyan and as a right kaka ja Kenya ma embe sama chik tiyono kaka koro nyicho dhi e dono article 50, 50 mar katiba wacho ni fair hearing embe winje awinja winje awinja e dho chik kaka chik dwaro mondo ka nitiere ratiro moro ma embe odado miye mondo kata ka koro ji dong' gi kambi mar Mumias to ji odongo kaka jo Kenya to Rai no achiel kuom jo Kenya in any case cabinet nyicho wacho niya ni kembni mag sukari gi ok gidhi uso dong' ni wacho kamano ok gidhi uso but gibiro yawo gibiro uso shares mag sirikal nikech ing'e ni sirikal is the major shareholder koro gibiro gwelo oganda manyalo dwaro bedo gi shares e kambigo ang'o mamono Rai bedo gi share go because Rai is also a Kenyan like any other koro wadwaro consistency gima wamanyo ka en niya gimoro kowachi to onego iluwe kaka owache no gi ratiro manyaka bed gi gikone logical conclusion mosiepna ni nowacho. Erokamano ahinya. E kinde ma wantie sani, nitiere ote mamoko bende pod nitiere kar kae. Wakili, ka itemo rango, nitiere thuolo mopogore opogore ma oganda yudo. Nitiere odiochieng' manyoro e gazet mar The Star kod Daily Nation, nitie mano manondik kanyo ni sani koro en mana gang style arrest. Iyudi mana e kor apaya, e wang' apaya kacha to gisedinoni, gisemaki, oseteri kamoro, oweyi bang' thuolo moro machuok. Mago achiel kuom yore moko manyalo bedo ni sirkal ni sani tiyo godo mondo mi orang ni jogi ma kwepo chulo osuru, jogo mantiere mibadhi itiyo godo to be kolal kodi ng'ato lal kodi seche 24 ok oteri e doho to maki entiere kanye to chik wacho ng'ani be inyalo donjne kendo iwacho ni kinde ma gintiere sani kendo orito orito lal kodi tich abich mondo mi olal kodi weekend moko nya tere e doho en ang'o manyalo bedo ni timore hie hie ka iwinjo gik ma kamae kaachiel koda ka ote mamoko ma pod nitiere kar ka ng'e nang'a ka moro mogik kapok watieko chenro kinyi ma kawuono ng'ato ero wacho kanyo ni ero joluo ng'ama tije tek omera ni sani koro ji oling' aling'a ma kata Ruto bola bola weche to kanye kama entie. Erokamano Cleophas. Ing'e ni wan gi gik moko ariyo. Wan gi gimiluongo ni fair hearing to gi fair trial. To fair trial en process maduong' machakore seche ma i make contact gi the criminal administrative system, the criminal justice system kichako achaka ni kata ibedo summoned kata omaki mano fair trial ochakore. Ochakore e citizen mar obila kobiro nyaka e doho nyaka chieng' moro oyali. To process ka process okang' kokang' wan gi gima onego bed ni timo. Achiel kuomgi en ni komaki to onego bed ni inyalo miyi police bail e station cash bail kacha ma be iduokoni godo e court chieng' moteri kata chieng' midhi e court. Ka in e court be inyalo miyi bail kata bond. Mar ariyo ma be is very important en ni onego bed ni iteri e doho within 24 hours komaki. Ka police wacho ni pod gitimo nonro to wan gi gimiluongo ni miscellaneous application ma giteroga. Giwacho ni ng'ani pok watieko to seche moko onyalo rocho weche mag nonro. Wadwaro ni pod wakane ka kata mana ndalo 7 kata mana ndalo 14 mondo wadhi mbele. To gie hie hie ber kitere e doho. Kaduoko penjo mari koteri e doho within 24 hours mano ni violation of your rights. Giminyalo timo chon katiba machon kane mano otimore to notimo ni no void process mar teri no ma kod inyalo kata weyi to nwadhi wawacho ni sani e ka mano otimore to ito ketho mano oyudigo cha to bodhi mana nyime to in inyalo gimi inyalo timo ni you can petition the high court for violation of your rights inyalo donjo to gima jo Kenya kia be seche midonjo katiba oyieni ni inyalo donjo ne individual mistake ma ji timo gin ni gidonjo ne office. Ka polis emoketho ratichi to many polis no gi nyinge to gi force number ne. Kok inya yudo force number to kata nyinge no to kiwacho station moaye is enough because National Police Service nigi records. Donj ne ng'ano nikech nitiere gima waluongo ni doho ne wacho ni ok wanyal bedo ni ka violation mag rights otimore ne individual to koro seche mibedo compensated ni tikawo taxpayers money iwinjo e agulu tichuli ibedo compensated to individual manotimo gino and actually gino notim ndalo nitiere jok manodonjo kane oyudgi jok mane oyud weche mag 1982 coup doho ne wacho ni joka ne bedo compensated from the estate of Moi nikech this is an individual matimo ka ok onyal kawo pesa e taxpayers money ni wach watimo kamano to ng'ama noketho ratiro is an individual who is known koro kineno kamano seche midile gi obila kendo nyoro naneno ku highlight kacha e uniform masani uniform masani mane mane ogol nyoro ni ondik nying obila ka Ok en badge ma ng'ato nyalo golo. Ok en badge. Omuone. Badge ng'eny ne gimuono ga badge. Koro som nying ng'ano ni en obila mane motimo kama tinyalo donjo ne you don't sue the office sue the individual there's a precedent mano, mane kane joga osando Miguna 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 nodonjo ne ja, ja immigration modonjo ne nyaka Matiang'i individually kendo doho ne deal kodgi individually as a very good precedent koro chom ng'at mohinyi no ter kik idhi ne office inyalo konyori mano oyiene mar ariyo kabiro e weche mag the due process hie hie kwa timo gigi onego bed ni wang'iyo ni to koth nochako gowa kanye ineno system mar kata mana fight mibadhi ni en wang'iyo ni it's largely dho ngere waluongo ni is largely reactionary reactionary tiende niya wang'iyo ni waweyo ma ng'ato kaw pesa kosekawo pesa ma seche moko otimo godo gik moko ooro kata mana loka otimo godo gik moko koka ni ni idwa timo recovery process ber kwabedo gi lony manyasani e fight against corruption ni watimo ni gima ni whistleblower Kenya sani nwa wakalo chik miluongo ni witness protection ma nitie witnesses mikano kuonde mopogore opogore ma nyaka kes rum ma koro ok nyal kata mana timnegi ang'enge koro the same same thing kata victims protection act be nwapass the same thing we should have gimiluongo ni whistleblower regime kata whistleblower act of parliament mwang'iyo ni nikech seche moko mibadhi timore e idara moro to ng'ani oluor ni inyalo gole tich kata inyalo hinye kata inyalo nege koro ok onyal hangore oko mar wacho kwaketo whistleblower manyalo bedo rewarded minyalo kane somewhere mondo koro kes ng'eni one of the mandates mag Ethics and Corruption Commission en is to detect and prevent crime ma gima ok gitim ga ng'eny gima gitimo ng'enyne en ni they are prosecuting criminals ka gik moko osetim ma pesa oselal koro onego bed ni gi detect and prevent crime kapok gino odhi mbele mondo wanyalo kata pesa mane dhi lal cha en intact to ng'ama ne dwa timo kama be wamako kucho mago e gik ma rais onego bed ni timo ok buogo ji gi tho aya buogo ji gi tho gi weche moko mantiere kar kacha kopuso weche mopogore opogore waduogo ka waduogo kawo weche mogik mano ka nitiere kod Yesu Bachachel kod wakili Charles Midenga nitiere ote moko ariyo madana ayudane sani kaeto bang'e ang' wadhi adhiya nyime mondo mi wayud weche mogik wayudane otegi Aya, ote mantiere kar kanyo Maurice Owino wacho ni ma Maurice Owino mar cham gi wadu Rongo owacho ni aungo wach mane Ker Ruto ochiwo mano ne jo black mago mag sukari nikech jo Kenya ong'iyo gi kuo sana nikech ging'iyo ni ka gisekwalo to itero gi e court to giloyo tok chulo mit bilie e court. Koro ker nyaka ket chike matek ne jo black go. Erokamano Maurice Owino. Ote mari nitie kanyo. Wakili ang' ang' wachane wach mare mogik koriwo gi ote mantie kae bwo dakika achiel mabiro. Janeno machielo wacho ni ero wachiw ane uru luor ne presidency kata kom ker kata kom jatend piny Kenya. Owacho ni jokanyanam waweuru pingo. Owacho ni piago waweuru piago dhowa e weche manono. Cartels must be fought in any way possible. Owacho ni Ruto nigi ratiro mar wacho gima ohero and no one can do anything about it. Oh, kik wa kik wa kik wathur jowa gi jo Kenya mamoko ni wacho ne oselowa e yiero wabeduru mana mos. Ote ochopo kar kacha wach mogik Suba Churchill kuom Weche man ka bwo dakika achiel waduto mondo mi watiek atieka kar ka kotero kod ote mantiere ka. Mokwongo katiba ma wan go sani ok yienwa ni koro waling' aling'a. Katiba ma sani dwa ni wabed jopiny mong'e gik madhi mbele. Kendo jopiny machangia gik madhi mbele. Emomiyo wan ka. Koro ok ayie gi maoni mowuok mogik no. Ni nikech noselowa koro wan waling' aling'a. Ing'e ni sama ji chulo osuru nyaka mar ot mothung'wa go ni. To ok wach ni jok moling' ka koro we chulo. In fact wan ema samoro ichako kodwa. Mar ariyo, yes nitie jok manyalo bedo gi ilo ni Ruto ogo makalo nikech odwa tieko ufisadi. To pile pile jok mineno go makalo kaka koro ker goyo no, tieko ufisadi ok e lengo margi. Nitie interest moro ma en go Mumias. Ka emomiyo awacho ni gima onego wapenjre mokwongo ni ang'o miyo Mumias kae ema idwa tere ji e polo to ok mamoko gi. Nikech moko gi be nigi weche. Koro kik wabed gi ilo ni Ruto, President Ruto, wami thuolo mondo okal gi ngima rai. Nikech kawuono biro kalo gi ngima rai, to kiny ka koro biro e mari, jok machwalo mach go. Kobiro gi mari to ng'ama biro wuoyoni. Waling' aling'a nikech koro imbe in jachumbu and so on and so forth. Koro gima watemo wacho en ni once ni wabedo kaka jo Kenya, mobedo gi chik mawacho ni nitiere gimoro ni the rule of law. To rule of law no nyaka wafuate, onyalo bedo ni odhi mos, lakini gikone nadieri mar chik biro ng'ere. Erokamano ahinya Simba Churchill. Wach mogik. Wakili Charles Erokamano. Manyaka. Adier makende en ni jo Kenya ol gi mibadhi kendo gigombo ni otieke. To onego bed ni itieke e yo makare. Kik wabed gi loyo weche matimore e pinje maoko to wakia ni to gitime nang'o. Ka in China, ineno weche mag nego jok moyud gi mibadhi. It has been abused kendo itime ne maadui mag sirkal. Kwatime kae, gin ema gibo chako ywak ni ratichwa kethore, imako joge, omako omako owadwa, omak wuonwa. Watim atima gini e yo makare. Kenya ka wan gi chike marito kaka onego bed ni itimo gimoro. To mogik, ok wawach siasa. Wach mar ker notimono ok en wach mar siasa. En wach giluongo ni bad governance monego bed ni wakwero in the strongest terms possible. Ok onego bed ni ker nyalo wacho weche machalo kamano. Koro jo Kenya bende kumoro amora untiere, wan be wakonyre uru e weche mag mibadhi because the fight against corruption chakore gi ja Kenya kuma entiere no. Kaka itayo odi gi kaka i run familia mari. Erokamano. Erokamano ahinya Wakili Charles Midiaka kaachiel koda ka Suba Churchill jaked ne ratiro mag oganda kuom yudo thuolo mar biro e studio ma okinyi ma kawuono mondo mi walos kendo watwag kaka oganda. Nyakwara Mogi Jwang', weche to thoth ahinya okinyi ma wantiere kar kae. Gino ma jatend piny Kenya nowacho mane omori ket e chunyi kendo iluwgi. To gigo mane ok omori en mana wach ni jatend piny Kenya ka oloso kod jo Kenya oketgi kendo oketgi e rapim moro machal gi jogo mane oneno e kinde mane yiero pok nochako kata ka yiero ne pok otim. Jogo mane osero ombulu kuomgi e jogo ma bende ne osingo mar rito kendo e kindegi duto e twak duto ka siasa pod dhi nyime kaka chal ni odhi nyime sani wabed bara kod arita makare ka wang'eyo maber ni ngima to Nyasaye machiwo kendo Nyasaye ma nigi teko mar kawe to modong' ka nitiere e bwo wang' chieng' ka ikawogi achiel kachiel tidhi gi e doho to ka itieko ng'ama itweyo itweyo ng'ama iweyo iweyo ng'ama wuok gi rambun iweyo gi rambun kendo ka gin kuno duto chik nyaka luw e yo makale e yo makare kendo kanyo ka nitiere cartels kata mago jo black kata chudhe mopogore opogore to deal mana kodgi e yo makare ka iluwo chike maritowa kaka oganda ma pacho kae. Nakelni chenro ma kawuono okinyi ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch wuod Kisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Chisango. Oriti masani chenro mabiro tedo gi chiemo kod nyawadwa Jaelieta ka ang' ochopo saa 3 Joyce Oduor donjo kod chenro mar mbaka oromo. Oriti masani med neno Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa mawantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore nyakwar Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bayi. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hangona gimoro amora ka, to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P4 Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni jahera mar penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu mate chenro ni en an Ruth Otieno. Nachako, kanachako pur mar niang', nachako gi nus eka. Machiegni e chenro moro kendo mar tedo gi chiemo e Ramogi TV. Kawuono kaka ineno mesa opangi. To ok pango mesa kende, antiere koda mine ariyo odiochieng' ma kawuono ma bende wadwaro tedo godo. Kineno nyathi ma nyako gi minene, mano nyiso ni puonj dwa timo cathedral e chenro ma kawuono mar tedo gi chiemo machiegni. Inyalo mana wulori ni to in ng'awa to itimo ang'o kaeto wabodok korka koni. Erokamano ahinya. An iluonga ni Pamela Kinyi Odhiambo, former MCA. Kawe mano, to sani koro an mama nyumbani. Sani koro atimo biashara matindo tindo. Okay. Erokamano ahinya mke nyumbani. An an Mikai Caroline Ogot, an miyo matiego mine matindo to gi madongo ka wago mbaka e gik matimore e ngimagi pile pile. To kendo andiko e weche mag mine, gik machando Kenya to gi ma pinje maoko be. Erokamano. Erokamano. Mano kanyiero Pam kanyakla kod Caroline. To Pam aneno ka mesa odosi. Yeah. Kendi aneno kit chiemo mopogore opogore. Kawuono idwa loso nwang'o? Kawuono adwa nyisou chiemo ma kata kitedo ne jaduong', ji wuoro ga ni to jaduong' ni en otin ga pile to en dende osiko ber ga bera. En o maintain. En o maintain, ineno. To kata an be a maintain. Nyaka wated chiemo mangima. Ing'e ni wacho kamano, nitie jomoko kata nyiri moko ma bowinjo ni nyaka ited ne jaduong' ting'e koting'o ume. Nyaka ing'ang'o jaduong'. Magi moko kuom puonj muwacho ni nyiri masani owinjo bed ni kawo. Onego bed ni gikawo. Sa asaya mitedo to in gi nyithindo. Tiluongo nyithindo ting'ise ni bi ka. Mae nyanya, kitungu, dania, hoho to gi gik moko matindo tindo mikete chiemo mondo mi obed gi harufu maber. To gin gik ma be medo remo e del. Ing'iso nyathi ni tim ma, tim ma, tim ma. An an gi nyathi 13 years. Kibiro to obiro tedoni rech kaka adwa tedoni. Kibiro to obiro tedoni ring'o kaka atedoga. Obo tedo ni alot kaka tedoga. Nikech an apuonjo nyithinda te tedo, onge ng'ama kia tedo nyaka ma chuo. Nichako gi Chako gi kapod gitindo. Sama atimo gima anyise ni ng'ado ma iketo mo, chiemo mitedo gi mo, iketo mo, iketo kitungu, kitungu saumu, to gi iwang'o gik moko mamiyo chiemo bedo mamit gi. Koro bed kanyo to gichiek chuth, nikech ka gichiek eka giwuok maber. Ok nobet piny orie tiende. Ok obet piny orie En wang' tiende. okelo mana pi logo. Bas nyaka inyise bende ka en rech, kaka ing'ado rech. Inyise ni rech ikuongo ikelo, osekele ting'iyo lahane. Kolahane kwar, mano rech ma fresh. Obed rech, obed mbuta. Kawuono wadwa loso mbuta. To mbuta ni wadwa lose maonge gi mo. Wadwa lose gimiluongo ni boil. Mbuta En ok boil. waket mo nikech en mbuta ma kidwa tedo mbuta ma boil to idhi ir ng'ama uso mbuta ting'ise ni adwaro ni imanyna mbuta mowuok e tie kidi. Mbuta mowuok e tie kidi en toke leny to rateng'. En gi more. Koro Ging'e kiketo kaka gifwenye. gi kisewacho acha ni adwa mbuta mawuok e tie kidi en obiro rech mbuta marateng' to toke leny kama to en gi mo yom. Manyiso ni en rech mamit kabisa, en pok oringo mabor. Koro kidwaro tede manumu to nyaka imany mana mbuta mane tie kidino. Dhi wuok mamit moloyo mbuta moko mane dier nam. Wapenje ni yude nam yot koso tek. Mano bende bo nyiso ni to beche chalo nade. Sasa ma rech biro to gimako gi both. Gite yudo gi yot e nam kanyo. Koro ka gisebiro tibo yudo ni moko gin rotenge mamil to moko gin agina mbuta ma kawaida. Mbuta ma kawaida no en bo ber kata kitede king'e tede maber. Ka an katedo nigo to ok ifwenye. But koro mar kidini en kichame to opilore. Opilore, oyom, opilore maber kabisa. Yes. Erokamano. Karo kendie wantiere gi gik mang'eny ma wadwaro tedo godo. Ayie ni en mbuta to ilose boil, mesa to pong'. Kitedo rech to nyaka idugie. Nyaka idugie, nyaka ing'e ni ang'o ma rech ni kelo. Pamela onyisowa ni otedo mbuta. To nagombo ng'eyo ni ang'o momiyo ohero mbuta ni. To aneno koketo kae dania, dania miyo rech ni koro kata kichame to koro ok onjawi ka ang' iwuotho to ng'ato ok ng'e ni ne ichamo rech. Aneno kae mor nas be nitie mamedo iye. To chiemo michamo duto te nyaka med galot. Alot miyo iwa bedo mayom. To aneno kokete en kienyeji. Okete en kienyeji. Nitiere kado ka ma waluongo kata ni chumbi. To gi apilo matin. Apilo no jalo Nyaka kalie. Nyaka kalie, omiyo lep bedo mamit. Wantiere ka gi ndim. Ndim no omiyo koro kata kichamo rech to kiwinj ka chunyi ting'ore, inyalo chame maber. Kendo ka wang' itieko to bende inyalo logo godo lweti. Mondo kik iwuoth kilando ne ji gima ne ichamo. Mbuta ing'e ni nitie ga gi tik moro kanyo. Ma kamoro amora chon ne igonwa mbaka kinyisowa ni chieng' moted mbuta. Ka en kitanda to iseike. Nikech kiteka ateka chame ni to nindo direct. Nitie gimoro ma be ok ne giwachonu. An babu ochako uso mbuta kwa tindo wan jo skul. Ma mbuta ni niluor ma ka ng'ato penji ni chamo mbuta tikwere ni aa. Koro kwa dhi skul gokinyi to wadum mbuta. Koro Ji te kichopo ng'e ni ni chame. to nyithindo ng'iyi to ging'iyo kocha nikech an bi ing'e ni skul na kiny ma ok inyal Ok choma otedo. choma kamano. Koro ong'iyo kocha to owacho ni ng'ato dum mbuta. Nikech nitedi ateda to onge madoido moko mang'eny miketo. Koro kidhi skul idum aduma rech. Sani kata ka ng'ato chamo mbuta kata ka watede ka, jirani ok bi fwenyo ni en mbuta. Nikech ing'e no ng'ade, to ok idhi winjo kata ka ot kendi omako harufu mar mbuta. To chon cha, mbuta kodonjo adonja ni Tiseng'eyo. Landi te ong'eyo. Kata sama ne wadonjo kode mapok nolose cha, kidonjo adonja kae ni e sitting room, to nyaka ng'ato penji ni to ikelo mbuta. Nikech nyaka iwinj ka tikne mar mbuta cha nitie. But emomiyo ne waluoke maler. Nitie kaka iluoke, nitie kaka ing'ade. Iluoke maler kabisa. Kiseluoke tikete kanyo. Iweye kaka koro sani osetuo matin. Bas koro eka ang' wadwa nyisou kaka itede. Ma pige koro bet oduogo. Yes. Nikech okaw dakika adi lose, wanya bedo ka walose ka wadhi nyime gi mamoko. Lose ok kaw dakika mang'eny. Gima kaw dakika mang'eny en chwere cha to ging'ade nikech koduong' kama ting'e ni chokege go dongo. Koro nitie style ma koro ing'ade go bathe kocha ting'ade bathe kama. Kas kochopo e diere kanyo endo kisetoyo matin kama gi pala tiwinye ni i. Koro owuok kende nikech onyalo turo pala. Koro ok irito tur pala, koro iwinye kama bas tiywaye aywaya to owuok mos. Yes. To ng'ade ohache madongo Yeah. dongo. Mane kaka idhi toke koso pod idhi Ong'ade madongo dongo. Ichak ibwase. Nikech wada ng'isi ni kamano e kaka onego bed ni ji chiemo. Onego bed ni chiemo achiema maber. Alot ikete bathe kanyo matin tichamo achama rech maber. Ai, Pam, gi Koro ngima ne ng'ama, masani ni. ne ng'ama nigi family to nitie koro kaka onego bed ni ing'ade nikech kama noduong' koro wachore gi ka. Koro kaka ma kaka en ni kifil noduong' to samoro ji nyalo ga bet mang'eny kata ifil ni mae ka ng'ato ochamo te to ok onyal tieko onya nyisi ni eh gino duong' chak ipogna. Koro inyalo inyalo poge kama eka obiro chiek maber. But ka inyalo poge kama kidwa chiele tinyalo ng'ado ka tipoge ting'ade. Gie line mar E gie chogo. line mar chogo ni tipoge kamaendi ting'ade kama. But sani kaka koro ida tede boil mondo kik okere, koro en inyalo ng'ade ang'ada diere kae. To maendi koro pogre ariyo. But kisetede, yom bo yom. Inyalo toke e san, kisetoke e san, koro kipoge kama to ichiwe. Okay. Yes. Aya, koro wanyalo chako chiedo. Iwacho ni alot cha bende wang' dhi kode. Alot ni dhi kode kanyo nitie dek, nitie osuga, nitie kandhira e iye kanyo to nitie gik spinach mondo mi obed mayom. Koro en be kosechwa ichwake kas kosechiele tikete cream. Ma en cream, cream ni koro miyo tore tobedo maber. Ochalo gimokuogi but en gimoted sani. Manyiso ni inyalo tedo mikete cream sani mobed mamit sani ka Michame sano. michame Koro ok sano. en gima Yes. bobudho ndalo. Inyisa wach moro mar cream ni. Nitiere kaka okonyo ahinya. Nawacho ni wach Joma cream nyiri. ni, cream ni okonyo joma mine gi joma nyiri. Tiende ni okonyo luokowa. Wan ing'e ni wan joma miyo, nitiere kaka ochwewa, nitiere kaka wan gi dak ma wating'o kar dak mwating'e nyithindo. Koro ni dwaro ni isiki oluokore kendo oluoko maber. Koro cream ni inyalo kike gi lemon ni kata ndim. Ibiye. Ibiye. Inyalo kike gi ma kitungu ni ibiye kikike. Koro inyalo chame. Inyalo nang'e kata inyalo Kaka chame. en no. Kaka en no. Eh. Koro konyo kendo oluok. Ibedo maler. Joma Eh, koro geng'o tuoche ma Geng'o tuoche mine ma- nitiere ga godo eh, kinde ma ka mine, kinde. eh, ochando mine. Pam koni to aparo ni wanya chako mondo wachak Koro wanyalo chiedo. chako mondo wang'i kaka koro waketo magi e wase blend. Nitie kitungu, nitie nyanya, kitungu saumu, nitie pilipili hoho kanyo. Koro kanyo ok aketo e pilipili ni nikech wadhi tiyo gi black pepper. Waketo black pepper matin nikech ma aore. Koro ma be wabo keto aketa e mesa nikech nitie joma ohero apilo ma itedo go kama. Kasto rech be kitedo to apilo ok ing'adi matindo. Apilo kiseketo rech miketo soup Kaka tikawo oduma. apilo kama achiel kama tigolo mana wiye ni tinyume iye ka. Ka ang' rech osechiek to ochiek gi rech chuth. Koro mano be kendo en gine machielo mar tedo. Eh. Koro mae ichalo ng'ama koro ka ng'ato tedo ga pile toketo mo toketo kitungu ka osebedo golden brown. Ere kaka ilose maonge mo? Alose maonge mo nikech mo rech ni nigi more. Mo ing'e ni ok onego wacham mang'eny ahinya. To ka rech nitie gi mo to onge tiende mondo wachak wakaw mo mondo wakete. Iwacho ni rech ma miyo ma dhako. Ma mbuta ma dhako. Eh, ma mbuta ma Mano dhako. gima nok iwacho. Ok en ena mopondo e bwo kidi to rateng'. Mano mbuta ma dhako emomiyo en gi mo. Emomiyo gi mo to milimili. Oh, ifwenye nade kapok ing'ade? Ing'eyo nikech ing'iyo dende kaka chalo. Ka dende pichni. Ya, leny. rech ma dhako ing'e ang'a ni ma to dhako nitie kaka en nyadundo moro kanyo ma mondisore. Kaka oduong' ni pod En nyadundo moro mondisore. Kaninene to en nyadundo moro kanyo mondisore. Koro mae en mana nyanya go emwaseketo to warego gi pi matin. En koro iweye kochwakore kama. Koro en odhi chwakore kama. To sama ochwakore no To waolo ne coconut oil ni be wadwa olo ne chuth. Nikech ong'eny, ineno kong'eny, koro coconut oil no en waolo ne te kamano. Imedo mana rude. Wamedo rude kama. Kasto waketo chumbi. Chumbi be nitie ng'ama ong'e pimo gi kijiko kaka an an mke nyumbani. An chumbi apimo apima gi lweta kama. Ing'eyo kuma Eka kochope ng'eyo lweti ang'e kama ting'eyo. kochope. Tang'iyo kaka rechno chal, tang'iyo kaka pigni be chal, taketo, tang'eyo ni mano oromo. Yes. Karo ni inyisa ni e tet mar rech kae. Pam ema omiyi hera ahinya nya rech boil. An yande nahero rech mowang' e moge. Ema nang'e ni mit. Koro chieng' moro kadhi lime kaka kindwa kode wagenore. Koro otedo rech, to koro rech mit. Koro apenje ni to puonja kaka itedo rech ni. Nikech nyaka upuonjru, osiep nyaka bed ma ji Ema ji puonjore. puonjre. Ma hot. Koro en mane opuonja chamo rech manumu kama. Koro nopuonja tedo, abiro sama lime to wago mbaka. To opuonja, omiyo tinde achamo rech manumu. In bende Mbuta, ilose e odi an koro bende sani. alose, achwake, aneno ka joga ohere. Ok kaluwore gi kaka nopuonji. To gi kaka piny be chalo be kaka hiki medo dhi, itiyo gi mo matin e dendi. Koro nafwenyo ni mochwak achwaka nono kama ber, kendo koro dendi ok dang'ni. Ikelo tuoche matindo tindo mantie machalo blood pressure. Ing'e ni bende, adieri nyaka wawachi. Sama olose, nikech nitie jomoko ma bende bochwake achwaka kamano, to owe kamano. Nyithindo masani, nyithiwa masani. Koneno to oneno ka gimoro rachar rachar. Ni ichamo ring'o to rachar rachar be koro ok mitne. Koro aneno kaka Pam iduse kamendi. Nyanya, kit nyanya mitiyo godo kanyo, agini dhi loke mobed marakwar. Koro kata waloso chiemo mwacho ni rito ngimawa, to bed mano ma bende nyithiwa nyalo chamo kendo enjoy. Koro na kaka nyisouga pile ni ka sama ida tedo rech, to nikech wich ni, wich duong' en engine, en ikete piny. Gari Nikech kubwa. piny kanyo ema mach ng'eny. Koro Oh, en gari kubwa no, milute piny. en ikete piny, koro ka iketo kore gi. En nyaka obed piny mogik. Ma ng'ato nikech nitie jomoko ma ineno ka en koro okete mana gi e wiye. Gi e wiye malo. Ok obi chiek maber ka entie gi e wiye malo. Koro magi iketo gi e bathe kuondego. Sufria bende milose en mamiye thuolo moromo. Ya, ikete Aneno sufuria maduong' maber ma kata ka gitoke, rech ng'injore. Ka ok ilose e style moro maber to ng'injore. Koro iwe ni, maendi ber kabisa. Sana sana ki utedo ga rech e ot. Mondi kapok iketo ma. Ya. Ma mo rech. Ma mo Ma koro e rech. mo mbuta ma Ma itiyo koro go. e rech mabiro machwe. Ma koro ma more ne ng'eny. But more no bok wanyal keto te. Koro more no waketo mana matin kama mondo mi kado no onen ni nigi mo moro matin. Mae kinde machon sama oselenye timiyo nyithindo. Imiyo nyithindo madho, thiedho ahonda. Emomiyo koro iwacho ni en ok tede gi mo nikech entiere gi More ni mwatedego. Boil no. Koro ka iseketo gini kama, ting'iyo ni to pigno oime marom nade. Pigni nyaka ime matin. Koro Mama mano e emomiyo oromo koso pod idhi medne? Mano emomiyo na aboy, aket aboil pi makoni ni, mondo mi ka ok oromo maber, to koro amede gi pi maliet. Nikech ma oseyienyo. Koro amedo pi maliet, nikech nyaka oumre matin. Koro ineno ka gimomiyo warego gicha, subno te kar mondo obed pi, tineno ka opoto, en nyanya. Lokruok iloke. Rech ok iloki. Rech koro iwe aweya gi chumbi be miketo ne matis no, mano neno pigno, to neno koume. Koume maber. Otwak godo ochwakore godo. Ochwakre, ochwakre, ochwakre. En mano koro ing'e ni isetedo ateda rech. Ineno kaka yot. Eh, ok ithagri gi gik mang'eny. Ma tije koro kionge gi blender nikech ji te onge blender. To koro iketo aketa gigo te tiswago mabed mayom kabisa. To rech ing'e ni ofuwo. Kitedo rech to tok nyanya ni owalore ga. Koro inyalo timo ni inyalo boil nyanya tigolo kosebet Igolo maliet pote, tipoko toke. Kaeto Bas koro inywaso. ka inywaso mondo mi potego kik bed wuog ga sama itedo chiemo. Koro en waume, wadhi weyo mondo Koro en wadwa ume. Wadwa nyaka ume. pino duon koso nyaka ochop nade koro Nitie kidhi ng'iyo pigno no biro gik e diere piny kamoro kacha. To king'iyo rech kama tiwinjo ka osebet Obedo mayom. mayom. Mano rech osechiek. Oh, koro bedo moikore. Koro ma wadong' godo en alodani. Koro ne wago mbaka. Eh, sama nabiro tago mbaka kabiro e yo tapenjo Pamela ni king'iyo kuonde moko ma mutani nitie, nitie gimoro kanyo miluongo ni mgongo wazi. Koro kata piny tek tiyudo ka mine nyalo dhi to ng'iewo rech. Tapenjo Pamela ni ang'o momiyo kuonde miuse gigi pok aneno nyathi man gi kwashiorkor. Onge. Onge. Giler. Onyisa ni mor mbuta. Ipuwe kabisa. Nyithindo pugno ler. Eh. Afadhali cham kata mbuta no pile to in e ina tiyo. Ing'e ni in igo mbaka moro kanyo ni nyathi nyanam kata nyithindo mantiere e dho nam. Gineno gi gimoro ni madh chai mokinyi nyuka ang'o gini en koseyudo mbuta cha min gi gi wuon gi odhi e dwar onge gimoro ni wang' ochak oduog ni otedo ne otimone nade. Nyathi oyieng'. Oyieng' manya wang'o kata dero. Gima omaka aparo ni irawero nikech mondo iyud ayuda ng'at man gi wadwa keto ni en e nyuol ber pok ochopo e nyuol ber lakini mondo iyud ni ng'ama miyo thoth sufriechni ge rom kama. Familia ne duong' kata jawelo. Kata ka ng'ato biro dak koda to kipenje nang'o manogoli owacho ni sende ng'eny mok onyal luokogi. Onyisi ni odno sende ng'eny mok anyal an a e se gin sende. Chon to ahinya ahinya kuonde ma inyalo dhi kata e dala kacha cha iyudo ka kata ka en nyuka to onude mang'eny oole aola kamoro ka nyiero kokwe ng'at modonjo titokone. Pamela nopuonja wach moro chieng' moro. An be kabiro ayudo kotedo chiemo mang'eny orawelo. Orawelo ma kata kiwuotho kode to ang' nimos gi mionge. Ok udhi chopo kuma Ok odhiye. udhi chopo. Koro nopuonja nowacho ni ing'eyo ni ka itedo chiemo matin to koro kata samoro in gi wuon ot, wuon paru. Eh, to ing'e ni en samoro lwete dhi mos. To nyithindo ka lwetgi ka nyithindo go adek to go achiel, ka nyithindo go abich to go achiel. Koro itedo chiemo mang'eny. Ma koro Maonge lal. Eh, koro iyudo ka ng'ama dichuo ni ing'e ni en koro kata ka nok imiye chiemo malong'o to ok obi wachoni. Koro ing'e ni kanyo ema ka in gi nyieki moro kata kung'eny ka chiemo dhi kamoro to koro nyieki cha ineno ka en ohere paper bag dhi kocha mang'eny nikech lwete bup. Emomiyo sufriche madongo gi ber. Iyar badi. Iyar badi. Chon kata sani ok chon donge wan e jok mane ipuonjo chon go. To ema sani koro wantie ma koro wapuonjo Ma koro nyithindo. upuonjo. To kapo nono ni en ni toko nikech tinde nitie self service to en ema ikuongo itokone. Tokone jaduong' mondi. Eh, nikech rech ka ineno korka ywe no. Mano endo abiro chamo. Nikech entie gi mo mang'eny mondo orit denda. Eh, koro ywe Oh, no- ywe kanyo. Yes, ywe no mitna marach. Ah, mano an ema chamo. To kaka ubiro kaka un welo no, to nyaka ute ubil ywe no mondo ung'e gima awacho no. Ni en adier koso miriambo. Koro injin no ema imiyo jaduong' nikech en oting'o wang', oting'o olaha. En gi rieko te. En gi rieko kanyo nitie gi rieko mang'eny. Jaduong' onego bed ng'ama riek. Aloda kitungu kende koso nyaka nyanya be dhi kode? Ah, alot no kitungu kende. Alot ber itedo gi kitungu kende. Eka kata kodong' to ok okethre. Jomoko be wacho ni kiseloso stew kaka wantiere gi katwa ni endi, nyanya noseol e iye koro mae odhi dhi gi kitungu. Kitungu kende gi. Koni ber. Iwacho adieri ni ok en gima budho. Oikore Ok en piyo. gima budho, odhi ikore piyo. Ineno kaka opoto, kunye mana mos mos kama king'iyo wiye no, ineno ka mo be koro onge maber. En gima mit sana. Kiketne mo. Koro alotni mwago keto ka mondo Owe ochwakre. Chwakre. Kosechwakore to wachiele. Alotni noseluoki. Eh, Oseluoki. oseluoki. Oikore. Ober. Kanyo en aena pi tichwake. Ma en aena pi. Ket Ok waket anything bala, moro amora. bala kata. Ah, ah. En obet abeta kamano pi bala. Nikech be ok waket. oyom. Awinje Oyom. sama na adonje. Awinjo koyom. Ng'e ni koth nyocha olal, koth koro koduogo, koro alot eka ochako wuok. Be wabro ume. Rech ni ber, Pamela nowachona ni rech ni ber gi joma joma chuo. Eh. Nang'o? Rech Apa ka- ni rech koro en aena ni koro Rech ber gi joma chuo. Koro kata Rech kitedo mbuta. rech mbuta. Mbuta sana sana. Eh, Mineno Mbuta. kiwacho ni joma e, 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 gine nam lolwe koni. Iyudo ka nyithindo riek. Ji riek. Rieko nie wi rech, rieko nie rech. Koro gini go rito udi. Apa ni Pamela bong'e wacho wacho e mbaka moro ma chieng' cha nyocha igona cha. Ne iwacho ni rech ni orito udi nang'o? Rech orito udi. Koro ka ng'ato dwa ng'eyo to dhi otem, tem otede ga rech nyaka oted kata diriyo. E juma. Nikech ineno mbutani, maduong' ni sani kilo achiel en 350, 330. To nitie rech ma size ne en 300, nitie nyaka 270. Rech en rech, kata oduong' kata otin. Ineno ka nitie kaka koro in itin tin. To wan ineno kaka koro wan be koro wan wachwe donge. Koro mbuta Koro ni- dhako en dhako, kata ochwe kata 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 otin tin. Koro mbuta be en the same thing. Mbuta ichamo, omena manumu giri ka, nyaka itedi. Ring'o iwacho ni oted ga kadichiel, nikech red meat ok ober ahinya. Koro en ber kitede ga kadichiel. Koro most of the sache mang'eny, oted ateda mbutani. Nitie nyaka kata mar 100. Ka Nitie nyaka oting' moko nyaka, mowang' ka. nyaka moko mowang' ka. Koro mowang' go bende kata ka itedo nikech kiwang'o rech to mo nitie mang'eny e rech. Los alosa nyanya, we thagri gi mo. Kaw rech iket e kendo. Med mana chumbi matin nikech moko iwang'o gi gine. Iwang'o gi chumbi chuth. Ket aketa nyanya we thagri gi mo chwaki. Ka ang' chiemo osechiek ibiro neno ka mo nitie e wi rech kama. Eh, Rech oseikore. Chalo mana ring'o. Rech lando. Rech lando. Moe cha baneno ka bet otore otore. Otore otore. Yeah. Koro iketo dania. Dania Iwinjo ka emi- tik, ok iwinj tik moro amora ka. Onge ng'a nya ng'e ni mbuta moro Yes. itede e ot ka. Yes. Tik moro amora koro onge kanyo. Koro en ka osekete dania kamano, en osechiek achiek. En koro igole. En koro igole. Koro wanya timo. Koro en Sani wagole. tine no, tonya keto dakuon. Yes. En koro wagole, en oseikre. Yeah. Eh, Mana kaka niwacho ni sufeche nigi te. Dongo dongo. To alot? Koro alot ni- Ok odhi ahinya. Alot ni oseikore. En be koro wadwa chiele. Yeah. Koro en wagole. Waloke kanyo. Koro wang'wony. Ong'wony. Nikech rech mit, en idhi chame mana matin matin. Gima ber gi mbuta be, ni inya kata hadhe. Yeah. Maonge kuon. Inya chame kata gi mchele. Kaka ne neno kata koro nitie kuonde moko miwinjo ga ni ok inya chamo rech gi chapat, ma nyalo. Ma nyalo. Ero. Chame kata gi mkate. Okelna Gi mkate. Kitungu. Okete mondo ogine matin. Mae ma koro iwacho ni mo mokalie. Mokale. Koro pi pi ng'eny. Koro odhi adhiya kode. Ah, pigno wabiro golo. Sama waketo gineno, to wabiro golo pigno. Koro wakeyo. Yes, sechego beda kuon, koro be bedo ready ka. To nidwa dwale. Itang' itang' kaka idwalo kuon. Be bedo ready ka. Adonj kocha chieg. Yes. Idwaro kuon. Yes. Oh, winyi mama te. Oseikore kendo kodi. Koro oseikore kanyo. Kendo koro jikon ochacho, dhano odich. Koro ma Welo chiegni donjo. en oruwe nyaka muogo nie iye ka. Mano mok oduma? Mok oduma, bel nitie ka, muogo be ni ka. Koro ing'e ni pile pile ng'ama dhako pimo gik moko gi wang'e. Ok inyal Ok- pimo ok- mogo ok mang'eny ipor kuon. mohingo pi. Kete kama. Irite koseyienyo. Lodh kuon be in go ma Biro malo. rang'onglo. Mano ema dwaro kuon maber. Idwa ni kuon ok dwa mogo, kuon motimo mogo mogo. Idwa ba dwaro ni kuon idwaro maber nikech en kuon mar owuoyo otamo joma ng'eny tedo. Koro nitie kaka en itede. Koro kaka oseyienyo maloni, koro en kichako tede to ok ochandi. Kose yienyo kamano. Yes. Kendo chon kane idwa ng'i ng'ama dhako mong'e tedo kuon. Titeme gi To ok miye miya gi kuon opuki. Arega manigi E kendo. Eh. E karaya. King'e ni tegno maber. Eh, mano kanyo ni mano ema koro ing'iyo kaka iromo. Emipimi godo. Emipimi go. Lakini dong' nitie bende joma ne rem arema. Iremo arema to koro kimedo mana gi nyiero to be ikowo akowa joweteni. Inyalo rem ka to kaka iloso mbuta. Eh, kaka iloso mbuta. Eh, Inyalo sasa ni, rem ah, ka. kata remo lakini ka Koro kiwinjori kata gi joweteni, tikone ni an ated rech, to an in ited kuon. Ng'ato ng'ato ong'e kore. Eh, koro ng'ato ka ng'ato konyo support strength mar ng'ato. To koro To ji konyore. Eh. Koro en imedo ne mana mogo matin tin, tidwale matin tin, tidwale to dhi. Bel ing'e ni ok ketne mogo mang'eny gi muogo. Ni mok moke dhi. Pam iwacho ni e odi mae kuon michamo. Mae kuon machamo. Mar oduma lilo ok kal. En ni ok ing'iyo godo koso nitie kaka ihero ahera mae. Nitie kaka bel bedo gi teko. Oduma lilo ok ber ahinya. Be ka ber onego wacham mana muogo gi bel to gi muogo no gi bel kende. But nikech koro nyithindo, koro nyaka iket oduma moro mondo kik onen ma brown ahinya. Bel ni be ber, en gi nutritional value mohingo oduma. Koro muogo ni en beto omiyo bel bedo mayom. Nikech kitedo bel kende, bel tek. Ka koro ka ang' imodho pi kata ka ok ikowe, kikowe gi rech to onyulore kende. To kikete galot ji ariyo to koro tek ma koro ka wang' idwa kata mana to inyalo kata hinyori. To koro muogo ni miyo obedo mayom. Bedo mayom. Eh, Koro ineno kata ka joma nigi tuo sukari wacho ni ocham ang'o? Ocham kuon bel gi ariyo oduma. To be sani piny uchumi odhi marach. Eh, kuon bel ni en odhi matin. Eh. Ka koro ji ng'eny to ji yude te. Koro minena Karo kod Pam, aneno e wasetieko tedo kendo wacho ni mesa bende ipango. Tipange maber. Ka bende aneno kupengo kaluwore kod size. Chakre matin nyaka malo. Alot, wacho ni kaka in jawelo, ok iket aketa kit chiemo achiel. Inya yudo ka nitiere ng'at mok cham mbuta kata ok cham ga rech. Ng'eni nitie ng'ama be pok no owinjo awinja ni mbuta. To en owinjo awinja bad side ni mbuta kichamo lweti ng'we, mbuta kia ang'o, jomoko be nikia ni mbuta timo gi nade. Koro an arawelo, koro ok ated chiemo achiel. Kiyudo ni atedo rech to nyaka aket gimoro e bathe kanyo. Samoro kata tong', samoro kata ang'o. Koro kaka sani kawuono wan gi welo. Ok ang'e ni welo te chamo rech kata ok cham. Koro ok inyal tamo ng'ato e chiemo. Mano irwako welo maber. Koro arwako welo maber ni samoro kok ocham rech, koro waketo ring'o. Koro ka wendo ok cham rech to en ang' ochamo mana ring'o. But gombona en ni kawuono ne watedo mbuta manumu. Wabro ng'ise ni mondo obil nikech joma ng'eny ok ne cham mbuta osiepega. Sani kaka ne gibiro to atedo mbuta, samoro ok anyisgi ni mbuta. Tatedo ateda tiwinjo ni eh rech no mit yawa meda, rech no mit ya meda. Koro ka gisetieko chiemo ma gidhi, tagocho negi ni to be mbuta be ichamo ga alosni ni ok achamga. Tanyise ni bas Michamo mamit cha. mana medi cha ne en mbuta. Kaeto koro Bas duogo koro to kamano e kaka gi te koro gichamo mbuta. Yes. Aya, nikech koro wantie ka, Yeah. ochoro ring'o ma wawene welo mamoko go. Yes. Koro watok. Iwacho ni toke Koro ma bende e- nikech en gima ochwak. Koro Nitiere kaka itoke. En gima ochwaki. Aparo ni inene maber, donge ineno ka nitie mana more matin ma en go. To neno Koro kaka soup no owuok. poto. Opoto maber. Kaka awacho ni iu rech, kaka wi rech mit e kaka iu rech mit. Abro toko iu rech. Koro iu rech ni en kasetoke, nikech toko be nyaka ing'i kaka itoke nikech inyalo toke mo Mit. owuogi mikethe to onego bed ni owuok te. Yes. Pod en full kaka ni Pod en full kaka nadware cha. Koro mae e en. Ing'e gima ahero ni ng'ato konene nyalo paro ni ochiele kata otime Ochiek nade. kabisa emomiyo ineno ka koro owuok ka ong'injore. Koro mae paro ni neno soup. Opoto. Neno soup neno. Mano nikech nyanya mwatiyo godo Nikech ka. nyanya, warego nyanya. Nyanya ing'e ni bedo ga maliw. Warego nyanya. Koro mano en e soup. To soup chal kamano malo nyaka piny. Onge moro ni koro modong' piny, koro dhi bet ni en oliw. En ochal kama nyaka piny. Kaka ong'eny ne kaka ober. Koro ma e iwe ni. Koro ma waketo ka. Osetoke kama. Yes. Koro ka alot inyalo kete side dish kata inyalo kete iye ka. Koro alot be alot be koro itoko ka. En alot kaka chal. Donge inyalo we ni okuogi to en gima oted mana sani. Koro iketo kama. Koro kiketo mang'eny mohingi chamo to bedo wasted. Koro iketo koro matin tin timedo, matin tin timedo. Keto ka. Koro mae kuon. Kuon Ma no gine watedo cha. sufuria koso magi sufrieche ma en sufuria to en bakul. Waketo sufuria ni kikete chiemo kata okinyi saa abiriyo pod owuok iro. Koro gikano oliet. chiemo pod oliet. Emomiyo nawacho ni ah, we akete ma koro romo gik moko te. Koro mae e kuonwa ni. En dis moro naketo ga ka. Mitoke. Mikawego. Kose ma wa ginene alot ni. Kuoni kuonde ma asewuothe thothne aneno ka itoke gi san, en ok ng'ade gi pala. Yeah. Ni kaka koro aseng'ade no, koro miyi mana size, koro inyalo toke kamano. Koro ma koro wanya ume, inyalo kete kama kasto ume. Neno ka pod owuok iro. Yes. Yes. Adwa bedo ka. Koro nitie ng'ama nyalo hero ndim kochiemo obro biyo. Nitie ng'ama nyalo hero apilo obro biyo. Mano mopogore gi mochwake cha. Koro kaluwore Moko koro kaluwore gi kaka odware. Yes. Nikech nitie joma ok ohero ndim. Nitie apilo be obro keto chumbi be wan go kok otuch. To ng'ato medo matin. Yes. Chumbi nyaketo mabathe ka. Yes. To ni mesa opangre. Mesa opangre. Mesa mit. Koro ma Kaeto iwacho ni koro en. ibende sama ing'iyo mesa ni ting'iyo Yes. ni kit san bende. Yeah. Medo San rangi. be medo appetite. Aneno ka iyiero rangi. Iyiero gik ma nyelni. An colour Gik ma pichni. Kalana ma kalana ma kalana an gi kalas ang'wen. An gi yellow, an gi green, an gi white, an gi red. Gin kalas adi? Ang'wen. Kibiro e oda to mago kende kalas mibiro yudo. Dong koro wabile. Yes. E waselogo. Kare ichakonwago koso chake? In michake, in e nyathi. In e nyathi. In ema pod idongo. In ema pod idongo. Okecho usewacho ni nyithindo koket chiemo e mesa gi jodongo. To gigo adek. Gigo adek. Eh, pod udongo. Koro wadwaro ni kaka imed To rech be kaka kichamo rech, ok itho chama chama rech kaka ihero. Kane en rech full kama, tichako chamo yweni kidhi gi wiye kama. Oh, ka idho malo. Kiidho An malo. aseneno ka Ah, ah, kanyo ae, koro ichako chamo rech gi ka, kiidho koni. Nang'o? Eka ichame maber. Wabil soup ne ni mondi. Yes. Iwinje? Chumbi oromo. Oromo. Koro ng'ama ohero mang'eny ema nya medo. Eh, koro kihero tinya medo. Apilo cha michwake godo cha be Iwinjo? Iwinje. Yeah, To ok ohore kuom mbali. ahinya but iwinje kuom Mbali, mbali. yeah. Ma bende nyathi bo pod onyalo pod onyalo chame. Kuon no iwinje nade? Kuon ber. Ber. Koro wacho nachak gi ka. Chako gi kanyo. Ing'wenyo rech yore. Koro ing'wenyo rech yore. Ok iriw gi Koro gweno. kuon no, koro en kisechinyo soup, en chame. En achame. Chame. Kas koro dhi e rech. Ing'wenyo, rech ing'wenyo. Ing'wenyo. Goledhi moro. Yes. Jaluo chiemo goledhi. Bas. To omiyo ok idwar chiemo. Koro winji ane. Winji ane iu rechno. Kapok nyocha ifwenyo, koro apuonji. Mano ema miwacho. Yes. Donge inene kata kinene mm. kae kaka Ne kaka kaka gole. Yes. Kaka mote aneno ka owuok. Yeah. Koro kitede gi mo, donge ing'e ni koro iketho mo. Pok nimiyowa siri. Kata ji pok nong'e siri. Ji ringo e wiye, ji ringo kuonde moko. Kata ing'e ineno ng'ama miyo, oling' aling'a obuonjo. Ni a moko dwa no, ip moko dwa no wena. Yeah. Karibu uru, ubende unyalo unya bilo Gima lwetu. machielo, nitiere higni moro ma ka ng'ama miyo osechopo, to mo me dendi tuo. Ing'e kanyo, Eh, ma koro ma koro isechako chokeni koro. welie chokeni, rechni ojiwo choke. Chopo kama koro isechako wedhi, ing'eyo wechewa, wendwa ka. Koro dendi chako tuo. Koro rechni omiyo okelo mor moro e dendi. Iwinjo ka chokeni yom, kendo omiyo ibedo mayom. Ipichni. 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 Erokamano ahinya. Koro donge wang' walore gi ka mondo wachiw thuolo wabed wabet e mesa Yes. welo mosebedo ka ritowa aming'a. Mano kanyo e tetwa odiechieng' ma kawuono ineno kaka mbuta lukasu Yeah. bas iloso. Mano kanyo ka bende ne watedo kod Pamela kanyakla kod Caroline. Nyaka chenro machielo mar tedo gi chiemo anyinga Chailieta. We understand your dreams and we are powering them by having fully stocked shelves with all your back to school essentials. Naivas saves you money. Wekelea na shabiki kaende kaende. Naitwa Alice Mutindi, nimetoka Embu. Nikapigiwa simu kwanza nikaignore, nikapigiwa tena nikashika, nikaambiwa ninapigiwa kutoka Shabiki. Nikakumbuka oh, Ulikuwa umecheza. Nilikuwa nimecheza. Oh, sikuwa naamini hadi saa hii bado. Ulipiga nduru? At least ni enhance my business. Chezeni mazi, tawin pia nyinyi. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500K. Lazima kaende, iende kila wiki. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB under license number 416. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? E mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gimomiyo japur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo moro amora Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak? Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Nyakwara Ramogi machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the entertainer. Kaka pile nyakwar Mogejo wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night tich abich ka tich abich saa 4 otieno. Nyakwar Ramogi Ajwang' aneno kanyo ka en dakika 10 tok saa 3 mar okinyi makoro nyiso ni wasedonjo e kidieny mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Pile ka pile e chenro mar mbaka oromo wakuongo kod chal mar fwambo, tok mano to wadonjo e twak mar ariyo e chenro mar mbaka oromo. Okinyi ma kawuono antiere kae mar mondo mi anyisi moko kuom weche ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono, weche ma jofwambo magwa ogoyo tache kor gwenge mopogore opogore odiochieng' ma kawuono. Maneno ni wach moro amora matimore e pacho kae ok obayi odiochieng' ma kawuono. Kwachako ayango odiochieng' ma kawuono kod chal mar fwambo, nyakwar Ramogi Ajwang', odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka tieko limbe mare mar odiochienge 5 mosebedo kotimo e counties mopogore opogore mayudore e imbo mar Kenya. Wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto nochako limbe mare e gwengego mag imbo mar Kenya chieng' ngeso mano juma mokalo. Osebedo imbo mar Kenya kuom thuolo mar ndalo 4. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mare mar 5 kendo mogik mobiro bedo ka otimo limbe mare e counties manitiere imbo mar Kenya. Limbe mar Ruto wasebedo kwaluonu achiel kachiel kendo odiochieng' ma kawuono kama bende obiro dhiye wabiro bedo kwakeloni ka bende osebedo kochwalo projects mopogore opogore kata chenro mopogore opogore mago mag dongruok e counties go mayudore imbo mar Kenya. Mago duto wabiro bedo kwaluonu odiochieng' ma kawuono achiel kachiel. Kopogore kod mano, wach ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono en wach matimore kadho wath nam chumbi mane county ma Mombasa. Odiochieng' ma kawuono migawo ma bende ochung' ne wechego mag teko e pacho kae, kata mano Ministry of Energy and Petroleum, kaachiel kod kambi mano mar Kenya Pipeline Company, kaachiel kod jotelo mopogore opogore ma bende yudore ka dho wath mano ma Mombasa. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitwak kata gibiro bedo ka giloso kod jofwambo ahinya ahinya ka gitwak kotudore kod chenro mar kambi mar Kenya Pipeline Company mar mondo mi okaw Kenya Petroleum Refineries Limited. Ka bende chenro ma kamano wabiro bedo kwaluonu achiel kachiel. Mano wach mar KPC kawo kambi mar Kenya Petroleum Refineries Limited. Jotelo mopogore opogore biro bedo e romo ma kamano. Mano mar neno ni KPC e kinde ma gikawo telo mar Kenya Petroleum Refineries Limited, chenro ma kamano odhi mbele e yo makare. Moko kuom jotelo ma bende biro bedo e twak ma kamano oriwo mano jatend migawo mar teko e pacho kae, mano Davis Chirchir. Wantiere kanyo kod jatelo maduong' ka kambi mar KPC Joe Sang. Wantiere kod CEO mar Kenya Petroleum Refineries Limited Joseph Ndoti, gavana e kaunti ma Mombasa Abdul Swamad, kaachiel kod seneta ma Mombasa Mohamed Faki kod jaod bura ma Changamwe mano Shimbwa Omari Mwinyi. Duto biro bedo e romo ma kamano maneno ni chenro no odhi kare e yo maber, kendo moko kuom gigo mabende gibiro bedo ka gilose e kinde romo ma kamano wabiro bedo kwamenyo ni odiochieng' ma kawuono achiel kachiel. To kapod wantiere e kaunti ma Mombasa kono, mineno kae nyakwar Ramogi Ajwang', ma en min oda jalup jatend piny Kenya, mano Pastor Dorcas Rigathi. Odiochieng' ma kawuono Pastor Dorcas Rigathi abiro bedo ka yawo ayanga kar thieth. Mano ma iwacho kanyo ni ok en kar thieth, en medical camp. Medical camp ma kamano biro bedo e dispensary, mano mar Railways Dispensary mayudore Shimanzi e kaunti ma Mombasa. Ka bende medical camp ma kamano kata kama ichiwe thieth nono maonge chudo moro amora biro bedo ka geto jogo ma tiyo marach kod yedhe mamero ji, obed jogo matiyo marach kod kong'o kaachiel kod yedhe mamoko mamero ji. Emomiyo odiochieng' ma kawuono jamin od jalup jatend piny Kenya Dorcas Rigathi biro bedo ka yawo ayanga kata ka sidho ayanga medical camp kama bende ponono jogo ma thoro madho kong'o asasa, jogo matiyo kod yedhe mamero ji nyalo chopo kacha mar mondo mi giyud konya makare. Kowuok ka dho wath nam chumbi wadhi nyaka e kaunti ma Migori. E kaunti ma Migori gino ma bende jafwambo marwa e kaunti ma Migori luwonwa odiochieng' ma kawuono en kotudore kod kaka stakeholders mopogore opogore, mano obed jonyuol, obed jotelo ma bende ochung' ne ratiro mar nyithindo kata jogo mochung' ne ratiro mar nyithindo e kaunti ma Migori kono. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitwak ahinya ahinya ka gichwalo duondgi kotudore kod jwang' ma bende nyaka sani iwacho ni nitiere medruok mar jwang'o nyithindo e kaunti ma Migori. Gibiro bedo ka gitwak mar neno ni inyalo tiek nade wachno mar jonyuol kata jogo machiwo arita ne nyithindo. Ang'o momiyo gijwang'o nyithindo e kaunti ma Migori? Mane wach ma bende jafwambo marwa e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono biro bedo ka luonwa machiegni. Kawuok e kaunti ma Migori wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay. E kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono gima jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich luonwa machiegni en koluwore kod kaka riwruok mar jo bodaboda mane kar chung' od bura ma Ndhiwa gichako ayanga chenro mar siro somb nyithindo, mago nyithindo ma wigi bith kata nyithindo mariek mawuok e familia mochando kata familia ma ok nyal to gintiere kod gombo mar somo. Jo bodaboda go ma bende wuok e kar chung' od bura ma Ndhiwa sani koro kawo okang' mar chulo ne nyithindo ma kamago omenda mar somo kata omenda mar school fees. Ahinya ahinya to nyithindo go mariek to nitiere skunde mag secondary kata mago manitiere e mbalariany mopogore opogore. Maneno okang' makare ahinya ma bende jo bodaboda mawuok e sub county ma Ndhiwa e kaunti ma Homa Bay owuok godo oko maneno ni ginyalo choko omenda gin kaka riwruok mar jo bodaboda mar mondo mi gisir somo mar nyithindo mochando ahinya ahinya to e kaunti no ma Homa Bay. Wach ma kamano jafwambo marwa mayudore e kaunti ma Homa Bay Ali Abich luwonwa machiegni. Ka wawuok kanyo wadhi nyaka e kaunti ma Siaya. Kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono wach ma bende iluwonwa machiegni kod jofwambo magwa mantiere e kaunti ma Siaya en kotudore kod medruok mano mag kata en kotudore kod ywak mar jodak ma Asanga mayudore Ugunja sub county mano e kaunti ma Siaya. Ka bende nyaka sani koro giywak ewi medruok mag Monj ma kinde ka kinde kata mag kuo ma kinde ka kinde ma bende timore mano e gwenge ma Asanga, Ugunja, Ugunja sub county e county ma Siaya. Wach ma kamano iluwonwa machiegni kod jofwambo magwa ma bende yudore e county ma Siaya. To kapod wantiere mana Siaya, wach machielo ma bende waluwo county ma Siaya en kotudore kod kaka jotije ma nitiere county ma Siaya. Nyaka sani koro giywak ka bende gidwaro ni ober lwasi mag tije mag tich kata mag kuonde ma bende gitiye. Ka bende nyaka sani gisebedo ka ok giyud lwasi makare mar tich. Nyaka sani koro jogo ma bende tiyo e county ma Siaya sani koro dwaro ni obernegi lwasi mar tich e kuonde mopogore opogore ma bende gitiye odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang', weche mathoth to podi waluwonu odiochieng' ma kawuono. Mago mana weche mamoko ma podi waluwonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Podi jofwambo magwa ogoyo tach e kor gwenge mopogore opogore mar neno ni weche ma kamago obiro ni achiel kachiel. Yiena mar mondo mi atiek gi kanyo. Kata kamano, atieko mana chal mar fwambo. Weche mamoko ibiro yude wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Ada mar mondo mi akaw yueyo madundo, tok yueyo madundo makaw gi sani. Abiro duogo kod twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kodiochieng' ma kawuono, twak ma bende wagoye mbaka otudore kod puonjo nyithindo weche mag nyodo. Weche mag nyodo onego bed ni chako puonj nyathi koja higni adi. Weche mag nyodo onego bed ni puonje skul kata imedo e lai mar somo mar mondo mi opuonje skul, kose ng'ama onego bed ni puonjo nyithindo weche mag nyodo. Mano e twak ma bende abiro biro godo tok yueyo makawo gi sani. Kik idhi mabor. Aramo wacho ni en koro sani ok odwa goro. To gi piem moro amora ma an abo timo. Ere kaka in ing'eyo ni wan wadhi loyo Sarab gi Meher? Experience Canal. Donge ing'e ni en jalweny? Helen Pretty biare uru. En ang'o Sarab? Bende en kare? Aneno ka nyathini ma nyakoni olokre mobedo mariek ahinya mohinga. Nyakwar Ramogi Ajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore Nyakwar Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili koro wacho niya, aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine Mine nyalo. kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako, gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo Owuoyo gi oganda mar onagi ka jiwogi ni kik gibed gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjani penjo mi godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge e chenro mar pado manyien Nyakwara mogi wuothie koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Kujeni muone chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, kaachiel kod timo Bero ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wawacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Jok ma mine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Ajwang', piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, an ema an first officer. Tija matiyo en riembo. An driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi ni ok inyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro mana e chenro mar Mine Nyalo. Aya, nyakwara Ramogi Ajwang' anyisi ni tok miyi chal mar fwambo taduogo koda twak e chenro mar mbaka oromo kinyi ma kawuono. Mana kaka iseneno, aseduogo mar mondo mi wabed e twak e chenro mar mbaka oromo kinyi ma kawuono. Thuon wach ma bende watwako okinyi ma kawuono otudore kod puonjo weche nyodo e skul. Ma en kaluwore ni dwaro nitiere mar mondo mi weche nyodo omed e lai mar somo e pacho kae, kata omed e curriculum kata e syllabus mano mar somo e pacho kae, mar mondo mi nyithindo madhi e skul ochak puonjre weche mag nyodo kapodi gitindo. Kata kamano, wach ma kamae osebedo ka nyayo paro mopogore opogore kowuok kuom jonyuol, kowuok kuom jopuonj, kaachiel kod kowuok kuom jodolo kata jotend kanise mopogore opogore ma bende wantiere godo e pacho ka. Mano emomiyo okinyi ma kawuono wabago twak machal kod mae kata maket kod ma, mar mondo mi wawinj ane ni ka be en okang' makare mar keto e syllabus mar somo e pacho kae puonj ewi weche mag nyodo e pacho ka. Okinyi ma kawuono abiro bedo katayi e twak, nyinga Joyce Oduor, ka bende antiere kod welo adek, wabiro bedo kwagoyo kodgi mbaka mar mondo mi wawinj ane ni wachni mar puonjo nyithindo weche mag nyodo en gima kare puonjogi kapod gitindo, kose biro miyo nyithindo moko kethore kaka moko kuom osechako wacho kaluwore kod posters ma bende ne wakeyo. Moko kuomgi wacho ni wach ma kamano biro miyo nyithindo chako donjo e timbe mag ponono terruok kapod gitindo. Kata kamano, ang'o monego bed ni timo? Ting' mar janyuol en mane? Ting' mar japuonj en mane? To ting' mar kanisa to en mane? Ahinya ahinya kotudore kod puonjo nyithindo weche mag nyodo. Okinyi ma kawuono abiro bedo kod welo adek ma bende wabiro bedo kwatwak godo e studio marwa achiel kachiel. Mano studio marwa ma Nairobi ka. Gi sani welo ariyo ema osechopo e studio okinyi ma kawuono. Antiere kae kod Bishop Argwins Yoto ma bende biro bedo katudore kodwa kaka jadolo e studio marwa okinyi ma kawuono. Obiro bedo kochwalo mana pache kaka jatend kanisa kata paro mar kanisa. Machiegni ahinya Bishop e studio marwa okinyi ma kawuono, ichiew nade? Achiew maber. Machiegni twak. Ngima kabisa. Kendo an bende arwakou. Erokamano. Wendwa mar ariyo nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka iseneno antiere kae kod Onyina Boss. Onyina Boss en japuonj rawere. Machiegni ahinya Onyina Boss e studio mar okinyi ma kawuono, ichiew nade? Achiew maber Joyce, kaachiel gi jonenowa kata joma nie e jikon kocha lakini winjowa. Wan gi twak mapek. Erokamano ahinya. Wapuonjre kanyakla. Nyakwar Ramogi Ajwang' wendwa mar adek ma bende biro bedo kariwore kodwa achiel kachiel e kinde ma wadhi mbele kod twak marwa. Wabiro bedo kod Ariro Odero. Ariro Odero en japuonj ma bende biro bedo kariwore kodwa, olewo mana matin. Obiro riwore kodwa e kinde ma bende wabiro bedo kwadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' in bende kamoro amora ma inenowa okinyi ma kawuono, inyalo bedo achiel kuomwa e twak kae. Kioronwa penjo, ote moro amora, paro moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok ma en 2 3 6 0 0. Facebook kacha ibiro yudowa live Ramogi TV, X ibiro yudowa at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, X account mara ibiro yuda at Joyce Oduor _. Adwa ni wachak twak mar okinyi ma kawuono Onyina Boss kaachiel kod Bishop. Wachni mar puonjo nyithindo weche mag nyodo en wach ma nyaka sani iwacho ni onego bed ni imede e syllabus mar puonjo mano kata mitiyo godo e pacho kae. Ka bende iwacho ni komede e syllabus mar somo e pacho ka, ponono nyalo miyo nyithindo ng'eyo weche gi chon, kendo nyalo miyo gi make decisions ma ponono nyalo konyo ngimagi, manyalo duoko piny weche mag iye mohiu kata weche mag gamo kute mag ayaki. Ng'ato nyalo bedo ni neno okinyi ma kawuono to ponono openjore ni weche gi mag nyodo to gin mage, to onego bed ni iketo gi e kidienje mage. Kachako kod Onyina Boss, kata weche mag nyodo kata weche mag sex education. Erokamano Joyce. Weche mag nyodo kata weche mag sex education. Mokwongo ipenjo ni en tiende nang'o? Yes. Chutho en tiende ni wayango chal mar chwech marwa kaachiel gi gigo mag gi gigo magitimo nikech wan gi lemo mopogore opogore e del ka. Mana kaka wan gi bat gi wich gi weche ma kamago. Koro nitie gima wich timo, nitiere gima bat timo, to gi nitie gi kar nyodo. Ang'ono ma kar nyodo timo? Ka wang'iye gi e wang' jolony, to wayudo ni wach maduong' ka to en ni tiwache gi dhok mane. Nikech onego bed ni kaka joma tindo iwacho kodgi dho joma tindo, joma dongo iwacho godo dho joma dongo. E kinde machon mane jodongo nitie, mane yudo ka kwere ne nigi duol to mine bende deye ne nitie machon. Niyudo ka nyaka rawere ne bedo e tie deye manyiri, machuo bedo e duol. Ne giyudo puonjruok kanyo. Ti mano onge. Koro puonjruogni ema chal ni ema koro ichoro iketo e skunde ka. Nikech tinde weche ng'ere chon ne joma tindo. Sani piny ma kawuono nyathi nyalo penjo penjo moro ma mama kopenji e kind ji to wiyi kuot. Koro ok en wach mawendo ahinya. En aena ni yo ma koro jowa winjego kata yo miwachego kata yo miporo godo wachni. Lakini kopuonje gi dhok ma nyathi winjo. Nikech mana kaka ipuonjo, nyithindo sani tinde ipuonjo. Iyudo kogor dhano kanyo, ogor fuondene mopogore opogore, kaeto inyise ni ma ang'o, ma ang'o, ma ang'o. Tijegi bende nitiere fuonde ma oko gi, tinyisogi tijegi, badi, lweti inyalo mako go gimoro, wiyi inyalo timo go gima kama kama. Lakini koro kar nyodo ka, to en gima opandore. Ma dho ngere luongo ni a private part. Sama ipuonjogi tipuonjogi. To bende iwacho kanyo ni mos kuom ng'adi, iwacho ni kinde ma ipuonjo nyithindo weche ma kamagi, iwacho ni nitiere dho joma dongo kod dho joma tindo. Dho joma dongo en mane to dho joma tindo en mane? Okay. Dho joma tindo. Nyathi matin kopenji ni mama ma ang'o, kata baba ma en ang'o, kata japuonj ma en ang'o. Itiyo kode gi dhok monyalo winjo, lakini ok dhok mawuok e yor anjawo. Ng'ama ng'ongo en ng'ama koro winjone ni malo. Ma kata ka iwachone wachno tir, to nitiere kaka onyalo yuoye. To nitiere dhok ma ng'ama tin kiwachone to dhi bedo anjawo. Nikech nyathi kaka omedo dongo kaka pache bende medo tegno. Kapod otin, to samoro nitie dhok ma kitiyogo, obro wuok odhi owache kata mana e kind ji, ka en owuon to ok ong'e tie wach mowacho. Koro ifuonone gi dho ng'ama tin, ma kata en ka ang' owinje, to owinjo ka en dhok mawinjorene. Samoro inyalo wacho wach ma ng'ato ok owinjo tiende, lakini wach to winjo. Koro gimipenjo ni to seche madwa wacho ne nyathini eri, wach mar ni kar nyodo bende en achiel kuom lemo mar dende. Be awachone gi dhok mowinjo? Mowinjo tiende. Ma po nono kitiyo gi terms moko madongo dongo ma onyalo penjore ni to mama iwacho nang'o kata ang'o miwacho. We warwak ane Bishop e twak okinyi ma kawuono, in kaka jatend kanisa, kwa chako kodi okinyi ma kawuono. Wachni mar keto puonj mar nyodo kata puonj ewi nyodo e syllabus ma pacho kae, korka kori nene yo machalo nade? Tini inyalo wacho ni weche gi mag nyodo kata sex education tiende nang'o? Now, erokamano Joyce, aparo ni wan kaka oganda nitiere gik moko mwatimo to ok waketgi kaka onego ketgi. Kana winjo wachni ka MP mar Kirinyaga ne otere e parliament, kata kapok nuchako dwarowa mondo walosi, to na achako penjora ni to be en adiera ni sex education onge e curriculum mar school. To nayudo ni sex education nitiere curriculum mar school. Number one, e klas 8 wan kod what we call the misuse of sex, ma ipuonje prostitution, chod, terruok gi lee, incest, terruok gi wedegi, and that is sex education. Then the same class 8 no nitiere marriage, ma jopuonj gi puonjo ng'ama onego kendi. And then wan gi reproductive organ ma japuonj osewacho, ipuonjo maber ahinya. And that is sex education. Koro Joyce, an gima adwaro mondo awach ne jopiny en ni sex education kaka japuonj osewacho en tich monego tim kod three governments. First en the family government, number two en the church government, then number three en the state government. But ng'ama nigi responsibility mokwongo mondo opuonj nyathi sex education en the family government. And even kata ka ndalo machon mane wantie, mane piny pok obedo gi lony kaka ne japuonj wacho, ne wan gi joma ne puonjo gigi. Koro kabedo mapiyo nikech ma en introduction, en ni awacho ni yo ma iwachogo gigi ma nyaka wang'i. One, onego wawuon ji mondo kik watim gima iluongo ni nickname, because mae gima no oketho momiyo nyithindo nwadongo ka wakia our reproductive organ, kendo nwang'e gi oko nikech ipuonjowa ni mano koko, gik machalo kamago. Namba ariyo, onego wabed very simple. Akia ni simple iwacho nang'o gi dholuo. Gimoro ma japuonj simple. Ma kiwacho ne ng'ato to ng'eyo ni mae gima nitie. Then mar adek, sama itimo this thing, nyaka watime pile pile. We don't give up. Ma emomiyo japuonj ne omowacho ni joma chon ka ne keto gi gima iluongo ni abila, tichake kanyo. Koro nyathini ka ji oromogo oko, to kimulo kata mana buttocks ge, tiwinjo kowuok gi ng'wech kendo go koko, nikech nosepuonje ni e life ni ngimani kik iwe ng'ato timre nade omul buttock ni miluongo ni siandani. Koro mae e wach mantie madwaro mondo awachi ni gima nyaka wayie ni nyaka wabed jadiera ni ang'o ma wadwaro keto ma onge, nikech adwaro chako achaka gi sani maler mondo iwinji. King'iyo pinje ma kawuono ogore piny, kidhi Australia to idhi America, idhi UK and other countries, tidhi yudo ni nitiere gik manikelo ma already were there. Bas ichako iwacho ni ikelogi, to sama ikelogi to nitie gimokan e bwo pi, e bwo pi ma ji kia ni gino nitiere. So mae momiyo an as bishop mar kanisa aluongo jotend dinde te mondo wapara wadogane chien ni what is our responsibility, tijwa en ang'o e issues mag religious education and moloyo koro sani e gimikelo sani miluongo ni sex education ni, mondo wang'i ni ang'o ma onge ka wanyalo wuoyo on topics like misuse of sex, marriage and reproductive organ. Koro ang'o ma onge ma idwaro med ka mondo gima onge ni wabeduru te to wang'e ni kete nang'o, because ka ok wabedo te, tadwaro mondo awachni ni my problem mane wabedo as Christian community kaka jokristo kanikelo kani loso constitution ma koro ineno wan go kawuono momiyo ratiro mar wuoyo kaka koro wawuoyo kani, nokel gimoro ni the religious courts. Mane wan gi Kadhis court and religious, then no Christian court. Jokristo nowacho ni gin ok ginyal bet, jo Muslim nowacho ni gin gidhi bet, gidwaro court gi ma giyale gigi. Eventually ka nose ka, mar jokristo nok obedo constituted, gichako go koko. Omiyo at this moment nyaka wang'i ni what is it manitiere e gimiluongo ni sex education midwa kete e curriculum mopogore gi the ones manitiere. Jo lemo, jokristo, un jofwambo nyaka ukonywa mondo wang'e ni en ang'o, but we are fully behind it nikech puonj to nyaka wapuonj sex education, but nyaka wapuonje in a way ma ok bi kethonwa a society. Ilero kanyo makare ahinya. Onyina Bos, kaduoke e twak okinyi ma kawuono. Bende iwinjo kaka bishop owacho kanyo ni nitiere migepe adek ma bende ochung' ne puonjo wachni mar tero kata wach mar nyodo ahinya ahinya kata e skul kacha. Bende onyisowa ni e skul nitiere kidienje mopogore opogore ma bende osechak puonje. Wantiere kanyo kod familia, wantiere kanyo kod kanisa, wantiere kanyo kod state ma bende wacho ni magi e joma nigi ting' mar puonjo nyithindo weche ma kamagi. E kinde ma bende ipuonjo nyithindo weche ma kamagi, bende nitiere wanyalo wacho ni higni marom nade monego bed ni ipuonjo nyithindo, kata nyathi onego bed ni ichako puonj wach mar nyodo koja higni adi, in kaka japuonj mar rawere? Kaka iwacho ni nitiere dho joma dongo to nitiere dho joma tindo. Yes. Onego bed ni ichako puonjgi ka gin johigni adi? Erokamano Joyce, ipenjo maber. Yiena asir kama Bishop owacho ni okang' maduong' mar sex education ni already en gima ipuonjo. Puonj mokwongo chakore gi e ot ka. Chutho puonj chakore ka nyathi pod nie ich. Ka en e ich tipuonje e yo machalo nade? Yes, mano ema adwa ni mondo alerni. Ee. Ah, ineno gine, ne samoro be wamosore ka kapod ne iyudo ka in gi jal cha. Donge seche ma imor, ma kata igine ma iham wendi moro. Donge kata ibiro kodhi iri kama ogine, en bende omor. Nyathi puonjore ni nitiere okang' ma ji bede mamor. Ka seche ma bende in low mikuyo, bende nyathi puonjore kare nitiere okang' ma ji kuye. Emomiyo awacho ni nitiere dho joma tindo. Sorry. Joma tindo winjo puonj mar tim ma gineno koda wang'gi maloyo ma gitimo nade? Ma giwinjo. Ma giwinjo. Tiende ni nyathi inyuolo ka en fully developed. Yes, obwongo cells osebedo. Koro gi elongate tu. Koro wach moro amora mokaw e alworane, obed kuom mama, obed kuom ng'ama nade, magi duto donjo. To nikech gie sechego pod gionge nyalo mar ng'eyo tie wachni, emomiyo awacho ni kipuonjo to onego bed ni wach mipuonjo bende ipuonje matiende winjore ne jawinjoni. Koro nitie tie wach minyalo winjo kaka ng'ama ng'ongo to nyathi ok nyal time nade? Ok nyal winje. Ma ema Akela wacho ni nyaka wawache gi dho nyathi. Ma nyathi bende winjo tiende. Eh? Nyathi ka koro gine ma koro opon ka. Eh? Nitiere gigo ma koro nyaka itim nade? Nyaka koro i avoid. Kaka janyuol. Puonjruok chakore gi e ot ka. Ka nyathi pod tin pok kata ka ochopo e higni madhi e skul. Ere kaka wadwa puonje ka? Kwa mfano kaka weche mag private part. Eh? Seche ma kata iikori, iluokori, you're freshening up. Eh? To nyathi ni ka. Ere kaka idwa timori? Kidwa mulori magalagala mitimo kimbele mbele to nyathi ng'iyi, kaeto in be king'iye tipamone. Weche gi eki nyathi absorb gi gi e wang'e nikech wang' en achiel kuom weche ma nyathi yudo godo puonjruok e alworane. To weche gi eki donjo e obwongo. Koro puonjruogni chakore mana ka nyathi pod tin ka. Moneno ka ka itimo weche gi ma private to in very private. Adwa miyi ranyisi, an gi nyathina ma sani hawo higa 2. Koro owadgi ma ja grade 6 kane oa luok otwe towel. Koro kowadgi ne donjo e room to nyathini luwe. To abedo piny aling' mos ang'iyo gi. To aneno kowadgi koni a a. Kik idonje. Ee, adwa change. Kaeto owadgi ywayo katin. Aneno ka nyathino oduogo chien to ng'iya to goma goma mos, oduogo obedo e piny mos, mowadgi ogolo taulo, mowadgi otieko. Kaeto bang'e koko onuoyo gima owadgi cha owachone, change, change, daddy, change. Donge nyathino osomo? Ang'o momiyo ogomo? Eh? Mano nyisi ni nyathi otegno cho Otegno chon. Chon, osomo gik moko, osomo gik. Nyathino ong'e maber ni a kare ka sama ji rwakore to ji dhi ago agola. Mano gima odongogo. Koro puonjruok onego bed ni chakore gi e ot ka. Eh? Tinde piny ogik ma wamiyo nyithindo To kiwacho simu. ni puonjruok onego bed ni ochako e ot mar adiera. Yes. To wang'e ni e ot kae nyithindo ok odak kendgi. Nyithindo odak gi ng'ama mama, nyithindo odak gi ng'ama baba. Yes. Wach ma kamae ng'ama onego bed ni chomo godo nyathi tir. Nikech wantiere kod joma moko, joma chuo moko, ok naseyo joma chuo. Joma chuo moko konono nyalo wacho ni an wechego ok adonje, mama u onego bed ni puonjou. To adiera adiera onego bed ni ng'ama chako puonjo nyathi weche ma kamago en janyuol ma baba kose en janyuol ma mama? Erokamano. Mano nyawo kuom joma chuo mawacho kamano. An awuon ka min oda koro sani oromo modok e manyo mogo, noweya gi nyathina ma nyako matin. Nating'e e ng'uta kaka atere e skul. Nachako puonjo nyathino matin matin matin. Kawuono en e form 2. Joyce anyisi ni nyathino kata kwa dhi e supermarket to wadhi kata na e shelf mar, mar, mar always to wachako Taulo mag ria. Ee, wago mbaka okona ni dadi ok adhi ateme ma akoni "Ah, nyathina in ema weche gi ipuonjou e skul in ema ing'eyo ere ma kia flap kia ang'o wago mbaka ma kata joma ni bathwa ng'iyowa koni e to jogi ni thuolo manade ineno gini onego bed ni watime wan jonyuol waduto puonjo nyathi en migawo mar jonyuol te kendo ka nyathi ong'eyo ni dhok ma baba wacho ema mama bende wacho nyathino onge kamolongni e kinde ka mae nyathi ma kang' owuok odhi e skul to kata japuonj nyalo nyise ni nyathini eh, ot moaye en ot ma gin gi luor mae nyathi ma kata kang' odhi e kanisa tiyudo ka kata na jadolo nyalo ng'iye mawach ni nyathini opuonj maber koa gi kanye gi e dala koro jonyuol jopuonj mokwongo gin jonyuol koro asiemo wang' jonyuol ni kik wabed jonyawo ni mondo mi wachal gima wang'ielo pek ne jopuonj nikech ka waseng'ielo pek ne jopuonj ka ang' japuonj odhi owacho ne nyathi wach mopogore gi mane baba gi mama owacho Nyathi nyalo bedo kod gwenyruok. e Yes. We waduok ane Bishop Yoto e twak okinyi ma kawuono. Iwacho ni kanisa bende nitiere kod ting' kopuonjore kopogore kod puonjo weche nyodo e skul. Iwacho ni kanisa bende nitiere kod ting'. Kanisa to ting' mare nitiere kanye ahinya ahinya kotudore kod weche gi mag nyodo. Wang'eyo ni nyithindo matindo chako dhi e kanisa kacha ka gitindo moko iting'o chopo kuma koro gidhi e Sunday school chopo kuma gibedo youth chopo kuma koro gibedo nyaka joma dongo koro giriwore kod joma moko e kanisa maduong' kanisa to onego bed ni puonjo nyithindo weche gi mag nyodo e yo machalo nade kaluwore ni kanise moko bende ponono nyalo wacho ni aa mano nyalo miyo nyathi koro chako weche mag terruok kapod otin This ng'ama nigi responsibility mokwongo adwaro wacho ni en kanisa because kanisa chakore e ot and adwaro mondo awachni ni anyal an, an, an atimo history koro history no be mapod asomo nyaka sani somo mwawacho ni state nok time ne gikia gima iluongo ni education somo nitimo gi the, gi the, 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 the family to gi the, the, the church koro kanisa ema nigi ratiro nikech ndiko wachonwa ka maber ni un jonyuol mondo uchik nyithindu e yo madhi kare ma ka gibedo ka giluwo to ok gibi baro tiende ni in iluongo ni home schooling janyuol ema nyaka chak puonjo nyathine ka en nyathi janyuol ma jakri ma jakristo now ka nyathini owuok modhi e kanisa to nitiere gimiluongo ni children church or sunday school church kanisa nyaka ng'e ni ang'o ma ka en pastor to ong'e ni ang'o mipuonjo nyithindo e ang'owa e, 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 e children church Now, mae momiyo adwaro mondo awach ni kendo kichak ibiro e, e state ma koro ka koro after, after colonial koro state kawo the schools koro gichako run mane ok giran now ka koro ibiro e, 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 e state tinwang'o ka schools gi nigi kanise motimo gi miluongo ni sponsor gi and kisomo history maber kanise gi nigi responsibilities mag onego gitim e these schools Now, responsibilities gi gi ema kamoro waseweyo ok watim emomiyo kamoro koro the, the state teachers are taking over. Now, sama gi take over, onego bed ni gi take over ka nyathi biro to penjo kipuonje to penjo ni teacher Joyce, teacher yetu wa church alisema hii na hii na hii. Kwa nini wewe unasema hii? Then iwacho ni ngoja nitakujibu, abiro duoki. Now, awacho ma nikech an gadiera ni king'eyo gimipuonjo nyathini e, e odi mipuonjo nyathini e odi ting'eyo gimipuonjo nyathini e, e, e kanisa ibiro bedo sure gi gimipuonjo nyathini e skul e skul anto ibiro yiero bende skul ma nyathini dhi timore nade dhi some ming'e ni an adwaro nyathini nosom ka because jogi puonjo gima chalo kaka ma kama omiyo pod awacho nyaka sama ntiere ni ni the church nigi responsibility mondo ging'i their church run school or sponsored schools ni puonjo kipuonje sex education tipuonje e yo machalo nade Onego bed ni puonje kanisa kacha e yo machalo nade nikech ang'eyo ni ponono nitiere weche moko ma jomoko wigi nyalo kuot wacho. Jesus mano duoko ma ok tek ahinya because muma owachonwa ni e kitabu mar jo-Hibrania owacho ni weche mag kitanda nyaka bed gik motim nade morit maler kendo joma dhi kanyo nyaka gibed mana joma ose osepuodhi mondo odhi kanyo. Ere kama gino teke sama akawo ne nyathina mondo achak puonjo nyathina weche mag kitanda? Muma owacho, obiro penja ni kitanda no tiende nang'o? En dhako kod dichuo. And mondo ibed dhako kod dichuo nitie process ma nyaka ibede. Muma owachonwa very clearly e, e, e weche mag e, e, ka, ka Solomon wuoyo e ngeche very clear wuoda chik iti kik idhi e, idhi kirikni ka ng'ato luongi dhako ma timbe richo kata dichuo ma timbe gi richo timi nade luongi ere gimomiyo ok wanyal kawo magie mondo wakawgi as the basic mondo wachak puonjo nyithindwa mondo ging'e ni nitiere gik mana kaka nwawacho sama nwachako gi, gi japuonj ni kowachnwa ni nitie misuse of sex ere kaka japuonj nyalo puonjo misuse of sex mowuo kuom, kuom, kuom prostitution to in janyuol minyuolo nyathi in pastor ma oketi mondo ibed japuonj kata iwacho ni gini gima lit ma kawacho to mano richo sex is not sin sex is the idea of god en paro en obuongo en dwaro en hero mar nyasaye omiyo when you are talking about sex onge gimitimo marach kata achiel to nikech ne wa e wiwa e wiwa nwaseketo gino kaka richo ma ok anyal wuondi I've been teaching this in, in my churches nitiere nyaka joma nopuonjo this thing ni sex no en gima richo ma kibede sex kata gi chuori kata gi chiegi ni to kata kanisa ok onego itim nade Ok onego idhiye idhiye. that was a wrong, a wrong notion moketho gik mang'eny momiyo samoro we cannot even talk with our children over sex To mano bende ma pono ni iyudo ka jonyuol moko pono nobuogo kata nyithindgi. Yes. Ni kitimo ma to pono ni ibiro dhi kata ok ibi dhi e polo. Yes. Kaluwore ni magi gik mopogore opogore ma wawinjo ka jonyuol wacho. Kata kamano nyina kaduoki e twak okinyi ma kawuono wang'eyo ni thothne Yes. kata twak ma kamae ka wa- wawacho iwacho ni onego bed ni ipuonjo nyithindo mar mondo mi oduok piny iye mohiu kaachiel kod landruok mag kute mag ayaki. Wang'e ni wachni mar puonjo nyithindo weche mag nyodo aneno ka joma thoth ahinya penja ni nyodo to en ang'o? Nyodo wanyalo wacho ni en terruok kata ng'ama wuoyi gi ng'ama nyako riwore kumoro achiel. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ng'a joma nyiri kende ema po nono iketo ga e wachni ni koket weche mag nyodo ting'iyo mana nyathi ma nyako kende. Nyathi ma wuoyi to onego bed ni iwuoyo godo e yo machalo nade nikech ka nyathi ma nyako ogamo remo ok ogame kende. Erokamano. Erokamano Joyce. E, we amed matin e yo milero godo kar nyodo no. Ni nyodo kawo dichuo, yes, gi, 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 gi nyako mondo mi oriwre, yes, e, eka gi, gitim tim mar nyodo. Koro mano tiende ni nyathi ma dichuo ok owe. E gima atemo kelo en niya, ok ni wapuonjo joma nyiri kende, nikech ng'ama dichuo ni en ema mondo mi oriwre eka otim nade? Eka mondo mi olosre. Okay, yiena yawe matin kaduogo chien. E awinjo kipenjo penjo mang'eny ni ji are very keen on, eh? Ni to ere kaka wapuo wapuonjo nyithindogi e ot ka kata e skul eh? kata mana e kanisa ere kaka wapuonjogi wapuonjogi eh? ni to an kaka an Onyina Boss an ng'a Onyina Boss to nyinga to an ang'o dhano tiende nang'o koro kaka Nyasaye ochweya gi fuondena to gi ber mar fuondego eh? kar nyodo ni en achiel kuom fuonde kendo en gima ber moloyo eh? koro ka wasenyiso nyathi berne kama kae to koro wanyiso nyathi yo ma ka waritego to eka ber cha bedo be ma ka ok warito eh? eka ma jadolo wacho eh, gimi wapuonjogi cha misuse of tiende ni koro ok warito ber ma watimo nade onge ng'ama ok ohero gima ber Joyce kata mana nyathi matin cha ohero gima koro ka wasenyise ber nyaka ber mar kar nyodoni mwapuonjgi kabisa magiwinjo kabisa koro wachako nyisogi kaka onego warite e yor luor onego wati kode nyaka go erokamano ne Nyasaye manochweyonwagono ka wasepuonjo ma maber eh, ma nyathi ong'e ni nikech kila ng'ato ohero gima ber gini nyaka koro arite gi yore te ema koro ang' wanyise kineno ranyisi ma kama kama kuom ng'ama chielo to ma nyiso ni kare ng'ani nigi paro moro marach mar ketho gima ber ma ma in go kaka nyathi Joyce nyathi nendi ite olirore mabor ma nyathi ma ok ibi ni idwa timo kode tugo moko ma ok ni kare ka en e skul to oseringo fuli kuom japuonj ka Ka en e kanisa, oseringo dhi kuom jadolo. Ka gitugo e laro kacha, osebiro kuom janyuol. Ng'ane mulo thunda. To ne wacho ni thuno en gima ber. Nikech ema ka chieng' moro abedo ng'ama ng'ongo, to ema koro nyathi cha chamo. Donge iyudo ka puonj odhi maber nyowuoyo? Yes. Kae to bas nyathi madichuo, en bende en gi kar nyodo. En bende ipuonje mana berne. Ma nyaka chop ber mar rite mondo mi otim ang'o, mondo otim ang'o, mondo otim. Kato gikone ikone nikech ne warito magwa. Emomiyo ochopo okang' ma koro wanyuolou. Donge uneno ka kare ber mar rito gini miyo in bende chieng' moro nibede gimoro mane iluongo nang'o? Nyithindo ong'eyo ka sama gitugo kalongolongo, gikawo kata ogusu mar mar bando to gitweyo kama iyudo ka nyathi mathin gine di toto toto. Tiende ni mano ging'e ni en process madhi. To gima duong' en rito. Emomiyo awacho ni ka watiyo gi dhok makare, nyithindo winjo kendo pako kendo puoyo. Ilero kanyo makare ahinya. Kapok wadhi e yueyo jadolo, ang'e ni nitiere gimoro midwa medo kanyo kotudore kod wachni mar puonjo weche mag nyodo. Obed e skul, obed kuonde mopogore opogore. Nitiere wach ma bende iwacho kanyo ni state bende nitiere kod migawo maduong' mar puonjo nyithindo weche mag nyodo. Ng'ato aneno ka penja kae ni to state to onyiso nang'o? En jomage? State ni oting'o jomage? Nikech iwacho kanyo familia, iwacho kanisa. Kanisa iselero ting' margi. State ni to en jomage? Kapok wadhi e yueyo. Kawa loso ang'e ni kwa luongo state nikech wang'e ni kwa luongo ni government to ji ong'e ni mano wawacho Sirikal. Mano sirikal. Sama luongo ni state aluongo sirikal. But government wan gi three government. Wan gi family government, wan gi church government, to gi sirikal government, state government. Koro almost weche ni weche mag puo somo gi ne sirikal onge go because sirikal was not there. Weche mag somo ne nigi family, then weche mag somo biro gi kanisa. Koro kae kama adwaro mondo awach ni adonjie kwaselero kanyo ni nitie gima waluongo ni ATR, African Traditional Religion. Gimomiyo nyaka ne ket nyiri mondo oketnegi puonj matek kabisa e weche mag nyodo en ni once ni win the mind mar nyathi manyako to onge nyathi ma wuoyi mane biro tugo kode. Nikech nyathi manyako ni nyiso ni ka dipo ni itimo makosa ma ibedo kod ich, matiende ni iterori gi ng'ato mibedo gi ich, to in ok ibi dhi tedo. Ibiro dak adaka dala ka, or ibiro kendi gi ng'at moro moti. You see kaka ne gitime no. Koro nyako ni odak ma kidwa dhi ire to wacho ni mano gima ok anyal because en gi expectation. Now the church mana keto ni kanyo, the church bende nigi ratiro mar iluongo ni indoctrinate members gi mondo gibed gi expectation. One, ndiko mar Nyasaye owachonwa ni joma terore ok none piny ruodh polo. Ka nyithindogi wachako puonjogi ka ging'eyo ni nitiere another heaven, like sani ng'ama nena ka moko kuomgi mor ga malich ka gineno ka nitiere Ramogi TV. Ing'e ni giparo oging'e gini Nairobi ka. Now ka nyisogi ni mondo mi iti matek mondo chieng' moro ibed e Ramogi TV, ng'ani biro tiyo matek. Mano what kanisa indoctrinate gi. Now the state ma iluongo ni serikal ma koro kawuono ni wa hand negi over nyithindwa from age 7 nyaka age Mago 20. nyithindo madhi e skul. Madhi e skul. Adwa ni mak parono gi kanyo. Mano kotudore kod state ma waketo nyithindwa e lwetwa kochakore higni 7 nyaka gichop pono ne mbalariany. Adwa ni wakaw yueyo matin gi sani tok yueyo marwa wabiro duogo mar mondo mi idhi mbele gi point no. Nyakwara Ramogi Ajwang' watwa kae kotudore kod puonjo weche nyodo e skul. Antiere kae kod welo ariyo, wendwa mar adek ponono biro tudore kodwa ka wadhi mbele kod twak marwa. Imedo tudri kodwa, ichwalonwa penjo, ote moro amora kokalo e namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook kacha ibiro yudowa live Ramogi TV. Wamodho pi matin, waduogo wadhi mbele kod twak. Kaeto bende abiro somo moko kuom ote ma bende uchwalonwa. Kik idhi mabor. Wan area wa kae wan gi nitie kidienje 3 ma wang'iyo go kabisa. Wan gi 331, wan gi 617, wan gi N14. Jok ma mine gin singo mar oganda. Nyakwar Ramogi Ajwang', piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, an ema an first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi ni ok inyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro mana e chenro mar Mine Nyalo. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tem ane keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ikan. Vacay Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Tsavo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD, South Africa and Thailand from 1080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1200 USD, and Maldives and Santorini from 2000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Kuom medo kete Ramogi TV okinyi ma kawuono kama watwako tudore kod puonjo weche nyodo e skul. Antiere kod welo ariyo okinyi ma kawuono, Onyina Boss, japuonj rawere, kaachiel kod Bishop Arguin Yoto, ma bende en jadolo mwatwak godo e studio marwa achiel kachiel e boma ma Nairobi kae okinyi ma kawuono. Nyako Ramogi Ajwang', in bende kamoro amora ma intiere anyisi ni inyalo chwalonwa ote penjo moro amora ma bende intiere godo ka okalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Kata kamano, kapok asomo ote ma bende wantiere godo okinyi ma kawuono, kata kamano koseketna ote ma kamago, wantiere kod wuod Kakaeta Suna wacho ni wachni tek, lakini aparo ni onego kele akela mondo ging'i kodgi. Wacho kanyo aleluya, amen. Aya, Oda Eka wacho ni higni 12 nyithindogo tinde dongo piyo sana. Wacho kanyo ni onego chak puonjgi ka gin jo higni 12. Kata kamano Nyina Boss biro nyisowa ka mano e higa makare kose oyo. Eric Oti bende wacho ni gini kik kete somo. Wapar ndalo Adam e puodho mar Eden. Adam osefwenyo ni en duk nang'o. Omiyo, sama wachako puonjo nyithindo e wi nyodo chon, gibiro ng'eyo gima chwech ma gin go timo. Awacho kanyo ni we can offer moral lessons to our kids, but not the other way round. Ng'eyo ber gi rach at early ages ok ber. Shida maduong' ma wan go kaka jonyuol en environment ma wakete nyithindwa. Tinde iyudo e skul ipuonjo nyithindo magalagala ma kopo ni ineno video mar wendno kaka imiele. Owacho kanyo ni it's suggestive. Owacho kanyo ni we are rotting our kids in the name of education. Onyina Boss biro nyisowa ka mano en adiera. Ote machielo wantiere kanyo kod Martinez Nyakwar Ooro wacho ni en wuod Asembo. Owacho kanyo ni en owacho ni higni 8 ok rach kochak puonj weche mag nyodo. Oxibro Brian wacho ni 10 years old, 10 years knows what is good and what is bad. En owacho kanyo ni higni 10. Wantiere kanyo kod higni mopogore opogore mago ote ma bende joneno magwa oronwa. Harry Smart Move wacho ni anto mano aneno ni dhi medo ketho nyithindo marach. Bende en adiera? Bende weche nyodo biro ketho nyithindo? Lamek Menya bende wacho ni no need cause reproduction nitie syllabus kendo ipuonje. Ponono ang' wang'e ane pogruok e kind reproduction kod puonjo weche mag nyodo. Aya, Fred Meya bende wacho ni amosou kanyo Joyce. An ok ayie gi wachno nikech achich ni kaka saa dhi ni Puonjno biro promote LGBTQ machon. Kuom ranyisi, nyocha neno ka nyithindo ipuonjo keto raboyunga ka gintiere klas 4. Odhi golo odok e it jogo at early age. To kata ka itime to kik kete matut moingo ikgi. En Fred Meya wuod Rongo Kamagambo. Erokamano ahinya Fred. Ka Tina bende wacho ni an Tina adak Mathare. An mama nochako puonja kapod atin. And I'm seeing the advantages now. Mago ote mabende joneno magwa oronwa achiel kachiel kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Mano koriwo namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook kacha bende anyisi ni nyalo tudri kodwa achiel kachiel. Kapok adok ir welo bende e chenro mar Mbaka Oromo pile ka pile watudre kod jofwambo magwa mar mondo mi jopiny bende ochwale duondgi kotudore kod thuon wach mwatwak e studio marwa. Okinyi ma kawuono adwa ni wadhi e kaunti ma Migori. Wawinjo ni jo Migori wacho nang'o kotudore kod puonjo weche nyodo e skul. George Juma, kinyalo winja okinyi ma kawuono ka intiere e kaunti ma Migori, ichiew nade Migori kono? Tinyalo mana bagonwa twak kod jopiny e kaunti ma Migori. Wawinjo ane ni to giwacho nang'o kotudore kod puonjo weche nyodo e skul. Juma. Erokamano Joyce, Migori wachiewo makare. En adieri ni mbaka ka otende kod wechego mag nyodo to ahinya ma ipuonjo rawere osebedo ka kelo paro ma opogore opogore. Nitie joma bende osebedo ka rwako chenro machal koda mae. Kaka ni chenro machal koda mae nyalo konyo ahinya e kedo kod gik machal kaka landruok mag kutego mag ayaki. Kuom ranyisi kwang'iyo kaunti ma Migori, achiel kuom counties ma rawere mathoth pod ogamo kutego mag ayaki. Kane wang'iyo lipot mar higa mar 2022 yango ni kwan rawere mane ogamo kutego mag ayaki nomedre kod 1.1% ka ipimo kod higa mar 2021 mane 0.9. Ka bende ma osemiyo twak e yore mag neno ni rawere oyudo puonj kata kod nyodo osebed ka igoyo kod moko kuom jogo mosebet e okang' manyime mar kedo kod landruok mag tuoni. Kata kamano nitie komachielo bende jomoko bende osebedo ka golo paro ma opogore ka otende kod chenro machal koda mae. Wang'eyo ni kinde mokalo bende nitie paro mar nywando chenro ni mar puonjo weche mag nyodo e skunde ma bende ne obedo ka kelo paro mopogore opogore e piny Kenya. Okinyi ma kawuono nitie kod moko kuom jonyuol bende wadwa twago ng'eyo ni to gin gi paro mane, bende gin owuon gisekawo thuolo mar puonjo nyithindgi mbaka ka otende kod mago mag nyodo, to sama gipuonjo gini bende gineno lokruok, bende nyithindo mopuonj wechegi bende gidongo ka ging'eyo gima onego gitim ka ipimo kod mago bende koro ok omi puonj machal koda mae. Koro achiel kachiel miya koro achak twak kod achiel kuom oganda e kaunti ma Migori. Adwa ni mondo ichori machiegni ka. King'iyo kamera kacha, adwa ni koni kuong iyangri na in, to kiseyangri tikona ni paro mar puonjo rawere wechego mag nyodo bi neno ka en paro makare. Erokamano, an gi nyinga iluonga ni Mary Goretti, an achiel kuom janyuol kendo achiel kuom jogo mapuonjo nyithindo ma nyiri matindo kaka ginyalo ritore e weche mag nyodo. En paro makare puonjo nyithindwa manyiri weche mag nyodo nikech weche mag nyodo gi ema miyo nyithindo kethore kapod gitindo. Nyithindo manyiri matindo gin nyiri ma gibiro temo pimo gimoro amora ma gitimo kata gimoro amora ma giwinjo gidwa ni giketie tim. To ang'o momiyo gikete tim? Kata obed gima rach kata obed gima ber, gibiro keto gigi e tim. Nyaka watim ang'o mondo waket nyithindo manyiri gi kik ket weche maricho e tim? Nyaka wapuonjgi. Iwacho ga ni sama kapok ichako puonj, ichako nade? In kaka janyuol, ni chako nade? Ni chako puonj nyathini nade? Ang'o mane ikuone mokwongo e weche mag nyodo gi? Kaka nachako puonjo nyathina an chieng' moro ka wantiere ot to nyathina nyisa ni mama, ing'e ni ng'ane nosechako timo sex. Mano ing'e ni nyathina osechako go mbaka oko. Nyathina osechako go mbaka oko kendo mondo mi okoni ni nyawadgi nosechako weche mag sex matiende gisewuoye matut. Koro kanyo ema klas chakorego. In ang'o ming'e kuom sex? Iwinjo gimo wachoni kaka pache en, gimong'eyo kuom ng'ane nosechako weche mag terruok, ochako nade? To en weche mage ma in ing'e kuom terruok? To ang'o ma terruok kelo e kit ngima dhano? Kamano e kaka nachako puonjo nyathina. Iwacho ga ni ang'o miyiero inyalo puonjo nyathi weche mag nyodo? Iwacho ni age appropriate content monego ipuonj nyathi. Ang'o ming'iyo? To gin ang'o moko ming'iyo ni mae monego apuonje to ma ok onego apuonje? E Kenya masani ok wanyal wacho ni nyathini onego puonj gima kama kata nyathini ok onego puonj gima kama. Sani watimo gimiluongo ni nyayo kaka nyithindo nyalo loko kitgi kaka gidak e piny. Kata dho wagunda wacho ni behavior change communication. Nitiere nyathi ma en jahiga 9 to en sexually active, osechako terore. Nitiere nyathi ma jahiga 16 to pod okia weche mag terruok. Koro nyaka wapuonjgi apuonja gi te. Kochakore gi higa 10 nyaka wachak puonjogi nikech chakre higa 10 nyathi ma nyako chako dhi malo. Kanyo ema koro wachako ritogo ni nyathi ma nyako onego bed ni chako neno remo. To ka nyathi ma nyako osechako neno remo, onyalo timo gimoro amora. Onyalo gamo ich, onyalo yudo HIV. Koseyudo HIV onyalo yudo tuoche mag nyae. Kata wechegi be nyalo kelo gima iluongo ni gender based violence e kind nyithindo. Koro puonjni onego wachake kapo ni nyathi osechako, ibo neno nyathini kaka changes mag body ne chalo. Nyathi ma body ne respond piyo piyo biro chako at 9 years. Kosechako at 9 years, kanyo ema ichako puonjego. Ichako ng'ise ni koro chakre sani inyalo yudo remo sa asaya. Kiyudo remo, ang'o monego itim? Onego iritri kama, onego ibed ni ok iterri seche miyudo remo, kata kopo ni ochuno ni nyaka iterri, titerori gi ng'a? Nyaka i protect nikech sani nitiere nyithindo miluongo ni emancipated minors. Emancipated minors gin nyithindo ma gin sexually active. Gitimo timbe maricho, moko ibiro yudo ni osebedo gi nyithindo at 10, at 12 years, at 13 years. Mago waluongo ni emancipated minors. Koro ng'ama osebedo gi nyathi at 13 years, dong nyaka ipuonje mondo oterre, kata koterore to oterore terruok ma safe. Mondo kik oyud tuo, kik oyud tuoche mag nyae, to bende ong'i gima iluongo ni advances. Advances, ma, advances gin gik manyalo miyo ng'ato bed ni ang'o ma expose to sex. Ang'o ma expose to terruok gi ng'ato ang'ata. Joma chuo ma sani tinde owe dho gifts oko, waluongo ni values, money and gifts. Ka ang' osemiya gift moro kata onyiewna long moro matin, to dong ing'e ni obo take advantage. To ka geng'o that advance, kodwa ni omiya gift ni tanyise ni aa, an ma an go otimore nade? Oroma, we aweya gi meka ma an go gi, in mari no bed go abeda. Ing'e ni mano already asegeng'o advance moro mane ng'ato nyalo take advantage ni nang'o, namiyi gira, koro in be nyaka ichula. To gima anyalo nyiso nyithindo manyiri ni wuonu kende manyalo miyi gimoro willingly from the heart, mana janyuolni ma babau kende. Awinjo paro malong'o. Ituo ni wuonu ema nyalo miyi gimoro kende. Erokamano. Adwa ni ichakne gi nyingi. In kaka janyuol, be isebedo kigo mbaka e weche mag nyodo gi nyathini? An iluonga ni Frederick Lavi. Weche mag nyode gi weche mag gine mag kuom nyithindo, especially nyithindo manyiri, mandate niendi owinjo bed ni mine ema kawo first priority mar puonjo nyithindgi. Nikech wachni kobiro ir ma nyathi obedo so social gi janyuolne kata ka nyathi wuoro, in that case, to samoro nyathi nyalo kawo gino in negative way. To kok miyo ma kobedo gi nyathine piny mopuonje maber, okawe in positive direction nikech oneno ni mama niendi wan kode chuch achiel. Nyiso ni gimokona niendi en gimoriere to en gimowinjo bed ni aluw. Janyuol, koro iwacho ni mama onego kaw, to in kaka janyuol to ma nyathiu, ang'o omiyo in to ok idwa kawo ting' machal kama? Nikech wan gi nyathi ma nyako, wan gi nyathi ma wuoyi. In ang'o miwacho ni miyo ema nyaka kaw ting'ni? Awuoyo especially kuom nyathi ma nyako. Nyathi ma nyako owinjo bed ni directed to ng'ama miyo. To nyithindo ma yawuoyi to gito to piny Kenya ka ok awinj kaka iwuoye e violence mag nyithindo ma yawuoyi ahinya. Gini onindo mana kuom nyithindo ma nyiri. Akia ni nikech nyithindo ma nyiri gin gi weakness moro mar ni odhi mako ich to osetimore nade. To gino owinjo bed ni equal nikech nyathi en nyathi. Kata mana nyithindo ma yawuoyi gi endi, nitiere sugar mummy moko malombo nyithindo ma yawuoyi gik moko matergi e weche mag terruok. To ma be nyalo miyo nyathi ma wuoyi be rom gi tuoche ma sani osieko gi endi ma ngimane kethre. Koro puonj mar nyathi ma wuoyi to ber kabisa ka gini endi bedo directed to janyuol ma wuoyi ng'ama baba. Be en e kopuonjo nyathine to onyalo koni wuoda ma gi ma kik itim. Kiromo gi miyo moro madani mondo mi itim ne weche mag sex gi endi, tamri kone ni ok an age mari to an be pod atin. Mano omiyo janyuol ma wuoyi owinjo bed ni ng'iyo nyathine ma jawuoyi kabisa. To nyathi ma nyako to aneno ni en specific ne ng'ama miyo mondo omiyo miyo mondo direct nyathi. Kok o directe to nyathino nyalo dhi astray. Erokamano kuom paro machal koda mano. Inyalo winjo ka jonyuol moko kuomgi osekawo chenro mar twak kod nyithindgi e wechego mag nyodo, ka bende moko bende wacho ni mathoth pod onego tim mar ng'iyo ni to ang'o ma ipuonjo nyithindo ma nyirigi kata nyithindo ma chuogi mondo gibed jogo bende koro ng'eyo weche mag nyodo ma bende koro nyalo konyogi e gamo tuoche mopogore opogore. Kowuok e kaunti ma Migori koro ateri nyaka e kaunti ma Mombasa kama bende nyawada Joja oko koro nitiere ma bende mi mathoth ka otende kod twak ma kawuono. Erokamano ahinya Jujuma, awinj maber kowuok e kaunti ma Migori kitwa gi jopiny kagolo pachgi e wi weche mag nyodo mag nyithindo. Wan bende wantiere e kaunti ma Mombasa kae. Bende agombo ni awinj ane to jodok ma Mombasa wacho nang'o korka weche mag sex education mag nyithindo. Giparo ni kaber to ng'ama onego bed ni kawo okang' mar puonjo nyithindogi to onego bed ni ikawe ka nyathi nitiere e higni adi kata e klas adi. Ayudo ni mana pach moko kuom jodak kaendi sudo suda machiegni chakna gi nyingi tinyisa ni weche mag sex education onego bed ni ng'ama kawo okang' mar chiwo puonj ma kama kaber to onego bed ni okawe mar puonjogi at what age. Chakna gi nyingi. Nyinga Irene, Irene Onyango. Aparo ni gi pacha en ni sex education en gimoro ma onego bed ni bedo introduced from home. Nikech most of the time waweyo ga ting' mang'eny ne jopuonj gi joma manie kanisa, kuonde lemo. Koro for me I think ni gini onego bed ni ochakore gi dala gi higni 10 kochomo 12. Nikech nyako ma ja higni 10, kok kamano to nyathi ma ja higni 10, kogik kanye ma gichako donjo e age moro mar puberty. Koro at least onego bed ni ka odonjo e age no, to en gi some kind of familiarity. En mana ni be puonj gi ka wagolo gi, nyaka wang'e ni wagolo puonj machalo nade ne nyathi ma ja higni adiwa. Nyathi ma ja higni 10 onego bed ni wamiye puonj machalo kama about such and such a thing. Nyathi ma ja higni 12, that way to the end. Nikech mondo koro ng'ato, ing'e ni koro ka ichopo ja higni 12 kata higni 14 and you are not familiar with this, nitiere kaka inyalo, nitiere some culture shock ama some confusion midhi yudo mbele kanyo. So at least if I'm familiar gi gini e, gini nosepuonja gini chalo kama, you know how to handle it from your end. To kwang'iyo wayudo ka in most cases yudo ka jonyuol samoro ni ka kod luoro mar puonjo nyithindgi weche ma kamagi. Ne waneno ga ka samoro iweyi ni wayu moro ema dhi puonji, neru moro dhi opuonji. Ang'o miyo jonyuol are shying off kuom puonjo nyithindgi weche ma kamagi? Aparo ni be mano ne ok osebedo e kitwa kaka jokanyanam. Kaka kamano to as African parents ok watega responsibility, but shida bedo ga ni en ni koro ka nyathi osemako ich to koro janyuol biro penjo. Koro we shouldn't shy in as much as wadwaro ni mondo nyithindwa obed good people, onego wachak kaka janyuol. Onego kik wa shy off ni gini ok osebedo katimore. The world has changed a lot. Nyathi ma ja higni 10 can have access to sex content oko ka janyuol ne ok ong'eyo. Koro it's better ka gini chakore gi e ot gi e higa machon. Erokamano. Wayude jadak machielo kendo achiel kuom jotelo e kaunti ma Mombasa kaendi. Chakna chaka gi nyingi tinyisa ni to twak ma wabago kawuono ni mar weche mag sex education iparo ni onego bed ni ichake kanye at what age? Nyinga iluongo ni Bernard Ogutu, an MCA ma Changamwe to kendo an e jakom mar committee mar health Mombasa County ka. Mokwongo dawach ni wach mar sex education kaluwore gi kaka piny sani en nyithindo nyalo yudo access to pornographic literature as early as even 2 years. Nikech nyithindo ma wan godo sani ong'eyo simu, kidonjo e ot to gikawo simu gisoko iye moloyi kata in wuon simu. Koro samoro gidhi giromo gi gigi kuchocho, gichako ng'iyo gigo. Koro ok en gimoro ma onego bed ni waringo kaka jonyuol mar mondo kik wawach wachni kodgi. Chon ne wawe gigi ne deye gi kwere gi weyni. Nikech yot mar yudo weche mek sex gi ne tek sana. Koro sani to en gima nyaka wakaw akawa warakre godo kabisa. Nikech ka ok warakore godo, nyithindo gi biro yudo tabu. Nyathi ma ja higni 10 kadhi mbele, onego bed ni ong'e ni yo mane monego bed ni oluw, to ang'o monego bed ni otimo in case koromo gi gimoro amora ma dhi gi yore mek chodruok. Nitiere osebedo ga twak osebedo ma iwacho ni okay, samoro wanyalo chako Puonjo gigi nyithindo e skul to samoro nyathi moro ne innocent, gigi nokia, koro samoro ma bende expose, koro gikoni ma nyalo miyo koro nyathini donjore e gigi. To nitie jomoko ma be koni onego bed ni nyithindo gi chak puonj chon weche ma kamae mondo mi okonygi e thuolo maber. Akia ni in kaka ang'e ni in e health mar committee kaka e county ma Mombasa kaendi, iparo ni chenro mage monego bed ni iketo mar temo puonjo nyithindo weche ma kamagi? Pacha en ni nyathi ma innocent cha nitiere peer pressure, jowetegi moko biro bet ni oseyudo to en pok oyudo, to biro godo e skul kacha cha to mi omiye perception mopogore kuom wechego. Ibiro yudo ka yo mobiro kawo kata kaka obiro kawo gino, obiro tiyo kode gi kaluwore gi kaka nyithindo wetegi kawo nyisogi. Koro en thuolo maber mar ni wabed gi nafas mar puonjo nyithindogi, bed e sikul, bed e ot, hata ka wan gi yore ma wanyalo timo godo through the community nyalo bet maber. Nikech ka ok watimo ni waluor ni ma innocent cha, onge nyathi ma innocent. Ibiro yudo ni seche moko okwalo simbi obet, in ok ing'e ni odhi godo oyudo information aina. Koro ber ni wamiyo gi right information chakre kapod gin e age maber mondo mi wakab warakre gi wach mar sex education. Erokamano. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mago mana pach moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa kae. Kakoni kaber to wach sex education onego chaki to mana gi e ot gi jonyuol ma ok weyo ting' makama ni jopuonj kata ne wede mamoko ema mondo mi ota weche makamagi. Kowuok e kaunti ma Mombasa, nyinga en George Aoko, aduoki e studio. Joyce. Erokamano ahinya George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. Wawinjo kanyo twak kata paro mopogore opogore kowuok kuom jodak e kaunti ma Mombasa kotudore kod puonjo weche nyodo e skul. Kaunti ma Migori bende wasewinjo wach kowuok kuom jopiny ma bende George Juma oloso godo. Nyakwar Ramogi Ajwang' moko kuomu bende podi oronwa ote kokalo e yorewa mag tudruok ma nyisi ni ichwal ote magi, wabro bedo kwasomo achiel kachiel okinyi ma kawuono ka wadhi go mbele kod twak mar paro pogore. Kata kamano paro duto warwako kaluwore ni chenro mar goyo mbaka oromo, wagoyo mbaka kowuok e counties nyaka e studio kae. Ka bende Julius Makombe wacho ni owacho kanyo ni ayie kod jopuonj ariyogo, kendo ayie kod bishop. Nitiere puonj moko mag dinde mosethiro weche mabeyo mag dongruok. An opuonja weche machalo kamano e skun e skunde, apuonjo weche machalo kamago e skunde kod mbalariany. En Julius Makombe. Erokamano ahinya. Ray Otieno wacho ni puonj ber kendo jonyuol osemiyo wadog chien kuom koso puonj. Wanie era ma information nitie oko, koso nyiso nyithindo ok mon gi yudo the very information. Erokamano ahinya Ray Otieno kuom ote ma kamano. Ote machielo Hezron wacho ni ritruok e kind nyithindo gi jonyuol en ni nyathi ma nyako yudo puonj mang'eny koa kuom min gi, nyathi ma wuoyi yudo puonj koa kuom wuon gi. Bang'e jonyuol romo kendgi, ng'ato nyiso kaka nopuonjo mare e yor ritruok mar family. Mano Hezron Gola kowuok Anding'o Panga. Erokamano ahinya Nyakwar Ramogi Ajwang' kuom tudri kodwa chwalo ote moro amora. Ote chwala chwala wabro bedo ka wasomogi achiel kachiel okinyi ma kawuono. Pod antiere twak kae kod Onyina Boss, japuonj rawere kod Bishop Arguins Yoto, jadolo. Ng'adi kapok wadhi e yweyo, waduogo wadhi e kaunti ma Migori, wadhi e kaunti ma Mombasa bende. Ileronwa e yo makare ting' ma bende sani koro owe godo state. Iwacho ni nyathi kochakore higni 7 kadhi malo tiketogi e lwet skul. Skul onego bed ni puonjogi e yo machalo nade kopogore kata bedo ni iwacho ni state oting'o family, oting'o church, jogo duto gintiere state nyaka sirikal. Joyce, aparo ni iwinjo weche ma jowetewa wacho kowuok Migori gi Mombasa. And in scientific research, mano kendo oromo nyisowa kaka Kenya chalo. To moloyo oganda mar onagi. Nyathi mokaw moter e skul to oket e lwet japuonj nigi weche ma japuonj wachone moko e wiye. Kendo ka in janyuol idwaro mondo koro igol, to kawi ndalo mondo itimri nade mondo igol. Nikech onyisi ni japuonjwa ne ok owacho kama. Moko kuom nyithindo ahinya ahinya matindo ka kong'ise gimoro gi japuonj ong'e ni mano e adiera. Mano adiera. Koro mae emomiyo nawacho nikech mbaka ma wagoyo ka en ni already wachni osedhi e parliament maparo ni osekadho reading mokwongo obiro dhi e mar ariyo mar adek mondo ochak tich koro gima temo wacho ni sirikal nyaka koro tim en ni sama idwaro dhi puonj nyithindwa weche mag nyodo nyaka wang'e mane omiyo nawacho wach mar sponsor churches nyaka the sponsor churches ng'e ni jopuonj mapuonjo weche mag nyodo e skul gi adiera margi chalo nade gima gidwaro miyo nyithindwa bende en gima ne wanyalo kata gombo mondo wan bende wami ang'owa nyithindwa ok adwar ketho ohala mar ng'ato nitiere ohala moro mane itimo e piny ka koro kane an gi liel to chieng' moro adwaro ng'iewo gik ming'iewogo to ng'ato biro penja ni to in be odi chamo gigi to akwere ni an to ok acham to ere gimomiyo koro ka in gi liel tidwaro dhi ng'iewo nikech bechgi yot tiende ni gik ma idwaro mi nyithindwa e skul onego bed gin gik ma wan bende wanyalo yie mondo watim nade wacham odonj e iwa kata wan be wanyalo miyo nyithindwa mondo ocham ma emomiyo an pod nyaka sama awuoyogo ni ayie ni mondo mi puonj to puonj apuonja nyodo nikech kaluwore gi kaka wasewinjo kiwuoyo nenore ni jonyuol nyaka kanisa be adwaro mondo kata yie ni kamoro wigi giseweyo tich monego bed ni gitim to adwaro mondo achiw a warning two warnings mokwongo en ni ka jonyuol oweyo tijgi ma sirikal emotimo negi to nyaka ging'e ni gibiro bedo gi repercussions gibiro bedo gi gik ma gibiro ywago ang'e bang'e ka kanisa oweyo tije ma ok odhi mondo ong'i nikech sani ka watieko this tibiro luong kanisni mondo gilos a curriculum mondo ong'i ni ang'o ma gidwaro keto midhi dhi puonji midwa dhi med kuom gik mipuonjo no wasewacho ni already puonj tipuonjo ka ok gidhi bedo gibedo ma otang' to gin be wan be wabiro ywago ang'e koro momiyo an adwaro mondo awachi ka gik ni higa miwacho mawinjo ka jogi wacho I also want to agree ni mondo mi wa hand over nyithindwa higni 9 10 ok rach but higni 9 10 ok rach ka already in bende family ka nisechako nikech mana kaka nwaomo wacho nyithindo gi wan go seche duto te kopenji ni ma iluongo nang'o gibiro wacho ni ma iluongo ni uma ma iluongo nang'o ma iluongo ni dho dhoga and ibiro winjo kowacho ichako puonje parts of the body kapod idak kode ka To bende iwacho ni weche ma kamagi mag weche mag nyodo gin weche ma bende nosechak puonje e skul. Yes. Iwinjo ka janenowa moro manenowa kokalo e yorewa mag tudruok kata kumoro amora ma intiere owacho ni ok onego bed ni iketo wach mar nyodo e syllabus kaluwore ni nowacho ni wachno mar reproduction ni e syllabus already. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni pogruok biro bedo kanye. Reproduction nitiere already. Ang'o momiyo wachni mar nyodo bende pod idwa medi? Bishop Yoto. Gima duong' ahinya e bill ma manyo mheshimiwa ma Kirinyaga kelo ok en nyodo in a way ni nyithindo manyiri gi nyithindo ma jowuoyi manyiri mako ich moyiw to ma yawuoyi yudo tuoche mag gi manyirigo yudo tuoche mag ang'owa mag STI and other HIV kapod gitindo manyo inwang'o ni inwang'o ni the percentage oseidho malo kabisa kuom nyithindo matindo matimo ang'owa matimo ma mano tiende ni nyiso ni sama wapuonjo wapuonjo misuse of sex gima nyaka wang'e kaka japuonj wacho en ni nitiere gik moko ma bende ka wapuonjo to nyaka bed ni wa expose nyithindwa gi for wawach kaka, kaka the graphics ma kamoro buge kaka ondik gi ka in japuonj biro e class idwaro puonjo idwa puonjo misuse of sex and iketo a graphic moro kanyo mar nyako ma thundege wuok oko maber kama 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 then ipuonjo ni ma iluongo ni breast ma iluongo ni buttocks ma iluongo ni vagina ma iluongo ni gima kama kama then iwe nyathini kadhi what are you are actually like in ties gimiye miluma mondo ochak dhi ng'eyo nang'o timore koro aparo ni mae ma nyako mama ni paro mheshimiwa ni paro ni koro mondo mi ochak puonjo Kik gidhi gitim experiment. Kik gidhi gitim experiment. Now mae momiyo wan koro wawacho sani ni mondo mi wang'e ng'ama dhi puonjo mondo kik gitim experiment. Nikech pod inyalo tero ng'ato ma en gima odhi puonjo en kaka ng'ani dhi timo experiment. Koro mae momiyo anto pod agolo oko ni kata ka wadhi ndiko gigi to nitiere pichni moko monego kik waket ahinya. But gima nyaka wang'e ni ok aket ahinya nikech nyithindo o believe e weche ma jopuonj wacho moloyo ng'ato ang'ata. To wang'eyo ni nyithindo gi biro access our phones ma gine kata pichni moko. But ka gidhi e school to gidhi yudo jopuonj mopuonj maber mabiro nyiso ni neno gik kata muneno e simugo. Those things are not good. They are dirty. Gibiro ketho ngimau kitimo kama kama. But gima nyaka ng'ato ang'ata yie ni wabeduru open ne nyithindwa because ok wadak e era mane deyewa gi kwerewa gi nodake. Nyithindogi nigi information already. Whether we, do, we fail to tell them or we, we will tell them, gin gi information. And information is in their domain. Onyina boss, kaluki e twak okinyi ma kawuono, iwinjo kaka joneno magwa manenowa e counties mopogore opogore kata ma jofwambo mago tudore godo e counties mopogore opogore oloso. Bende duo, ote ma bende ichwalonwa kanyo bende wawinjo e yo makare. Iwinjo ka joneno moko wacho ni gima kamae ni onego bed ni ipuonjo ji mana kaka bende ichako. Iwacho ni chon cha joma nyiri niketo kod jo deye joma chuo ne bedo kod jodongo kata joma chuo wetegi ma osebedo madongo to puonjogi. Sani wang'eyo ni nitiere puonj machon gi puonj manyasani. Puonj manyasani onego bed ni itimo e yo machalo nade mar mondo mi wachni mar nyodo ochop ne nyithindo e yo makare. Bende iwinjo kaka Bishop Yoto wacho ni nyithindo matindo kata ja higni 2 ja higni 3 sani ong'eyo weche mag simu. Onyalo yudo weche ma kamago kumoro amora ma kata ok ipuonje. Erokamano. Nyathi kapod otin, mokwongo gima adwa nang'e ni nyathi kapod otin, kama koro gin mowe thudhno mochak dhi e skul, pod otin, pod en e bwo higa 12 ka. Nyathi timo gik moko mondo omor janyuolne, nyathi timo gik moko mondo mi omor japuonj, kata gi ng'ato ang'ata ma acknowledge, ma konene to ing'eyo majiwe. Samoro ijiwe kata gi mit bilia moro matin, kata ijiwe mana gi wach. Yeah? Koro gima akwongo penjo, ing'e ni samoro bende kamoro wich wil kae. Japuonj maber matimo maber kuom nyathi, en japuonj mosiep nyathi. In janyuol be in osiep nyathini. Nikech ka ok in osiep nyathi, to ema ang' miyo puonjruok nigi nyathi bedo matek. Koro osiep nyaka bed mangita gi del e kind jonyuol gi nyithindegi. Mae mang' nomi nyathino obed thuolo. Nyathi ma pod tin higa 12 kaduogo chien ka. Gimoro amora ang' nobi gi ng'wech. Mama, baba, kama, kama, kama. Koro puonjruok onego tim ka, ikete e yor osiep, mamiyo nyathi bende bedo thuolo. Mano miyo in bende yudo thuolo mar ng'eyo ni to nyathini nyaka gi e sani. Ong'eyo wach mar nyodo ne nang'o. Osewinje nang'o, nikech giwinjo mang'eny, gitugo oko kucho, nade nade. Tinde to simu to tinde moko emioyo godo nyithindo. Aneno kata ka wadhi kuonde moko, ka nyathi dhi ywak matin to osemiye simu. En ogina gina ma kata okia kata gima otimo. Donge nyathini dongo kong'e ni simu ni to en achiel kuom gigo magale. Ei gale ka ang' nokiewe ma ang' none weche moko. Ka ok oyud mbaka malero tie wechegi. Ka ang' oyudo ng'ama rach bathe ma ang' nokone ni ting'o gimoro maber ka, we chiel adhi asiemni kaka itiyo kode. Donge ma ang' nopodhie cha. Koro mondo mi bende iyud thuolo ing'e ni to nyathini ong'e wachni nang'o. Weche machal nade mong'eyo e yor terruok ka, e yor ng'ango, e yor nyodo, magi duto luwore gi kaka in osiepne. Mar ariyo, yes. Nitiere penjo moro ma penjora seche ma iloso kata ma jadolo loso. Ni to be wang'iye objective. Nikech gimoro amora to kotigono marach, to kata ober machalo nyaka chiemo magero dendwa kotigodo marach, donge waneno ka ji dhi nyaka e osiptal. To chiemo to onego bed ni gero dendwa. Gimoro amora motigodo marach, to ahinya ahinya ng'eyo, information, knowledge, skills kotigodo marach to ketho mang'eny. Maeri en ng'eyo e yor weche mag nyodo ema koro ikelo ka. Mokwongo onego yange ni to e iye ka ang'o gang'o midhi puonji. Mar ariyo onego ik jopuonj maber madhi puonje mondo mi ging'e ni to objective en ang'o ma gidwa yudo bang'e. Duoko mane ma gidwa neno ni to kwasepuonjo ma to wadwa ni wane duoko ma kama. Bende objective ma state nigo e objective ma janyuol nigo to e objective ma kanisa bende Wanyalo wacho ni nyaka sani objective ma state nitiere godo pod ne en mar duoko piny iye mohiu kod landruok mag kute mag ayaki. Adani mak na parono gi kanyo nikech bende adwa penji ni yes inyalo nyiso nyathi ma nyako ni terruok ok rach. Mak mana ni e kinde miterori ber kapo nono itiyo kod kata ber kinyisogi ni po ni itiyo kod yedhe makomo nyuol, po ni itiyo kod raboyunga, kose mano bende biro medo ketho nyithindo. Paro ma kamano adwa ni makna matin wadhi e kaunti ma Kisumu. Inyisa ni Millicent Adhiambo oseikore mar loso kod jopiny. Millicent Adhiambo kinyalo winja ka intiere e kaunti ma Kisumu mak mana parono mondi. Millicent Adhiambo kinyalo mana winja ka intiere e kaunti ma Kisumu, inyalo mana bagonwa twak e kaunti ma Kisumu kono. Erokamano ahinya Sharon. Achiel kachiel kwawuok e apaya mag kan kuma bende kaendi wan gi jopiny madwa golo pachgi kotenore kod thor wach mwachwako e okinyi ma kawuono kotenore kod puonj ewi weche mag nyodo bedo achiel e gik machalo kod mago. We atere achiel kachiel ka ok aketho seche ir jopiny mondo ginyiswa ni to giparo nade. Bende giungo lwedo wach mar keto weche mag puonj ewi weche mag nyodo kata bedo achiel ni e skunde mondo nyithindo obed kod ng'eyo ewi ber kata rach higa mowinjo bed ni gichako time timbe makamago koso oyo to en higa nyuol koketne piny kopuonje ewi weche mag nyodo machiegni. Abro chako kodi machiegni. Sani ng'awa to kotenore kod thor wach ma wan wuon ewi keto kata introducing sex education e new curriculum mar schools kata weche mag ng'iyo ni to higa mane ma nyathi owinjo bed ni chako okete ayanga mondo mi ong'e weche wi ber kata rach ewi weche mag sex. Inyalo wacho ang'o? An kuom nyinga iluonga ni Frederick Otieno. Wach ma sirikal obiro go no an asapote, aneno kok orach. To gima timre wan kaka jonyuol, nitie jonyuol moko ma mondo mi obed gi nyithindo piny konyisogi ni piny sani rach ma ubedo kama kama kaluwore gi sex nikech mako nyithindo matindo. Koro kuoma an aneno ni sirikal nigi ber mondo ni kata jonyuol ni gin ma en kamoro amoro nyathi dongo kong'e ni gini en gima rach. Koro kuoma awacho ni se nyithindo onego bed ni nyathi kaluwore wach mar sex onego bed ni chakre higni 6 kadhi mbele ni sex en gima rach kata ber. Chielo mana mapiyo picha gini paro nade? An nying an sirikal ok sex mar sex mokel gi sirikal ni a support gima ber kabisa. Ber kichako puonj nyathi syllabus mondo kata chieng' moro koro kod sex gi rach mar jonyuol moko moluoro puonjo nyithindo ber mar sex gi rach mar sex. Puonj nyithindo chon mondo syllabus ni ging'e ma kata chieng' moro ka gibedo to ging'e rach ging'e pogo ber mar sex gi rach mar sex. Mano kuom kelo syllabus ni kabisa. Kendo aneno ka ber kabisa nikech wan gi kapok ochopo age margi ma onego bed ni giyude. Nyakwara Ramogi Ajwang' wagoyo mos ahinya kuom tipo ma ok ni kare kanyo e kaunti ma Kisumu. Kata kamano waloso weche mag tudruok e yo makare. Ka ang' waselose to ang' wadog e kaunti ma Kisumu mondo wawinj ane ni to jo Kisumu wacho nang'o kotudore kod thuon wach mwatwake kawuono ma en puonjo weche nyodo e skul. Onyina Bosa ang'adi e kinde ma bende ne wadhi e kaunti ma Kisumu. Bende apenji kacha, iwacho ni e kinde ma ipuonjo weche ma kamagi, onego bed kod objective. Wanyalo wacho ni gino maduong' ma bende iwacho ni onego bed ni dhiro wach mar puonjo weche nyodo e skul. En mar mondo mi oduok piny iye mohiu kaachiel kod landruok mag kute mag ayaki. E kinde ma bende ichiwo puonj ma kamagi, bende ber kipono ni inyiso nyathi ni yes, inyalo bedo ni iterori gi ng'ato, to ber kipono ni itiyo gi raboyunga, ber kitiyo kata kod yedhe mag komo nyuol, kose mano ponono biro miyo nyithindo chako donjo e weche mag terruok kapod gitindo? Erokamano Joyce. Mano momiyo awacho ni nyaka wang'e ni to bende wariwore e objective. Mano janyuol e ot ka, e kanisa, to koro gi the state, mano school. Nyaka wang'e ni to bende wariwore. An gadier ni janyuol ka janyuol mor mare en ni mondo mi nyathine obed bikira nyaka sama otimo arus. Janyuol ma kama ok nyal nyiso nyathine ni in kogik e klas kisegik higa 12 to koro inyalo terori atera kama kani utiyo gi raboyunga kata utiyo gi gir komo nyuol. Ok apar ni janyuol manigi gombo mar neno dongruok mar nyathine nyalo wacho wach ma kamano. Koro ang'o momiyo japuonj to dang' wach ma kamano ne nyathi e skul? Mano tiende ni koro objective ne opogore gi mar janyuol. E kanisa kacha chande to Muma wacho ang'o e weche mag terruok? Nyaka sama koro gidhi e altar kacha ma giriwe ang'o? Arus. Kanisa wacho maber ni terruok en gino moyie mana e kind dichuo gi dhako. Tiende ni nyako koro osewe jonyuolne, oseriwore gi wuoyi be mowe jonyuolne, koro gibedo dichuo gi dhako. Nikech kama pok otimore to pok gichopo e okang' mar luongore dichuo gi dhako. Koro tiende ni mano nyiso nyathi ni higa 10, 15 ka inyalo riwori. Mano ok en objective mar kanisa. Ma ok en objective mar janyuol. Ere kaka skul to dwa bedo objective ne? Koro objective nyaka riwre. Koro mae mang' nomiwa puonj mowacho ni gima miyo wapuonjou mondo mi ung'e en ni mondo mi ung'e ber mar chwech maru, kaeto ung'e ber mar ritruok. Ma ka ang' uchopo e keny, to koro un bende umor mor mar ritruok mane utimo cha. Koro puonjruok ni ema nyaka ket e yo makare. Tabu bedo kopo ni miya ni mondo apuonj gima ok ayango maber. Gima aonge godo, aonge gi objective mare. An adwa natime nikech an e yor dwar. Kae kama ang' nokele pogruok. Adani mak parono gi kanyo kendo matin mos ahinya kaluwore ni mbaka oromo. Jopiny bende nyaka wawinj ane kaka giwacho kotudore kod wach ma bende watwako okinyi ma kawuono. Achiel kachiel adwa ni wadhi nyaka e kaunti ma Kisii. Crispin Otieno, kinyalo winja ka intiere e kaunti ma Kisii, ichiew nade e kaunti ma Kisii kono? To jo Kisii kata jopiny e kaunti ma Kisii wacho nang'o kotudore kod wach mar puonjo weche nyodo e skul? Crispin. E kaunti ma Kisii wachiew maber, awinjo yo makare. An ka kod jonyuol mawuok e gwenge ma Kisii, kana mondo alos kodgi kaluwore kod twak ma wan go kawuono. Utaniruhusu kuzungumza kwa Kiswahili sasa ili niweze kuzungumza na wazazi katika eneo hili la Kisii. Asilimia ya wale ambao nataka kuzungumza nao hapa, 100% ni wanaume ama ni kina baba. Nataka kuhusisha katika mchakato huu mzima. Tunazungumza kuhusu mpango wa kuhusisha watoto wale wa shule ya msingi ili waanze kufundishwa masuala ya ngono wakiwa katika ngazi hiyo. Wewe maoni yako kama mzazi kutoka kaunti hii? Crispin, mimi ni mzazi. Mimi ni mzazi na niko na watoto wako shuleni. Sasa wakati government inasema inataka kuanza mambo ya sex education katika primary, tunaona kama ni mzaa. Tunaona kama the government of Kenya of the day inafanya kama ni mzaa. Kwani watoto wadogo hata hawajaona heavy, hawajaona. Sasa unaanza kuwafunza swali. Sasa watachua ni nini? Sasa inaonekana kama with the time hatutakuwa na watoto. Tunaenda kuua the community. Wakati tunaenda kuleta hii topic, tunaenda kuleta hii subject kama ni subject katika shule, katika watoto wa primary ambao hawajui kabisa kuhusu hiyo maneno. Wakati tunaenda kuleta sasa, inaenda kuwa obvious at hao watoto wanaenda kujifunza mapema, wanaanza kuanza mambo ya sex mapema before hata hawajafika ile wakati hata wa kucheza hiyo mambo ya sex. Kwa hivyo sisi tunauliza the government of the day, it seems like ile tunasikia ati kuna watu ambao wanasupport hii mambo ya CPC, but ni ukweli kwamba they have instructions, they are under instructions kwa sababu wafanye ile ambao wanatakikana. Hata tuliona last time tukiona the court ikiarao mambo ya mwanaume na mwanaume mwingine kuoana. Sasa tunaona hii vitu ndio inaenda kuleta shida katika hii country yetu. Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa William Samoei Ruto Hii vitu bwana, kuna vitu ambayo inatakiwa kufanywa katika masomo ya shule. Tunataka tuone hii unaona watoto wanaenda wanatengeneza, wanaiga. Mtu anaona anatengeneza kama gari, anatengeneza kama pikipiki. Tufanye implementation ile vitu, watoto wafunzwe vitu kama ile ianze kutekelezwa katika primary. Kwa hivyo sio mambo ya kuambia sisi ati watoto wachanga waanze kufunzwa mambo ya sex. This is immoral and it is immoral and it is immoral. Asante sana. Nataka tu kuzungumza pia na wazazi karibuni. Alafu tuambie tu maoni yako ni yapi. Alafu pia kumekuwa na suala la watoto wachanga unapata wengi wanapewa hata simu hizi za kisasa, smartphones. Je, labda huenda inachangia serikali kuleta mafunzo ya sex education katika ngazi ya chini? Mimi kwa majina naitwa James Mumanyi kutoka constituency ya Bobasi, na mimi ni mkaaji wa Kisii hapa. Kuhusu hiyo maneno mimi nayapinga sana kama mzazi. Mimi ni mzazi na niko na watoto. Sitaunga mkono watoto kufunzwa juu ya mapenzi. Kama saa hii unapata mtoto wa miaka 15 ako na mimba, na ukianza kufunzwa hiyo kwa shule, sio itakuwa monotonous, watoto wataharibika, hatutakuwa na watoto. Mimi sina maneno mingi, hiyo maneno mimi nayapinga sana. Asante sana pia, karibu. Songa tu hapa karibu. Hebu tuambie wewe maoni yako ni yapi kuhusu. Kwa majina naitwa Albert Ratemo. Mimi ni kutoka Nyaribari Chache, Kisii County. Mimi kusema kweli na mimi napinga kama wale wengine. Lakini hili jambo tusiliangalie kama zamani. Wakati huu watoto peke yake pale wanakaa na simu za rununu na mambo ya kukutana kwa wanafunzi na watu wakubwa na watoto. Kwa kweli watoto wadogo wanajifunza mambo mengi sana. Na hata naona kiwango fulani ni vizuri serikali ikileta hii mambo ya sex education kwa shule, kwa sababu watoto wetu watafunzwa na watajua vile watakavyojilinda kwa wakati huu mgumu mbaya ambao ni wa magonjwa, ili wajue ni vipi kwa kujikinga na mambo ya rape na mambo kama hii. Kila kitu kina uzuri na kila kitu kina ubaya. Mimi na support, lakini tuwe waangalifu. Uanze kwanza umri gani? Mimi ninaona sex education ikianza kwa umri ambao at least 10 years hivi itakuwa ni sawa, wakati mtu ameanza kujua nini kibaya, nini kizuri. Asante sana. Allow me to talk in English. My name is Jeremy. I'm a law student at Kenyatta University. With regard to this issue about sex education, my position is this, that we cannot turn a blind eye since the world has evolved to a digital era, whereby you find even a class 4 kid is able to know the other opposite sex partner, and therefore this has resulted to various sites which they enter into. They know various materials. So it is prudent that the government, through the Ministry of Education, to enroll a curriculum whereby students are able to be sensitized, or in short, we have sex education as part of the life skills, because we cannot assume that it is teaching them things which are immoral, yet they know them. So the government, my urge to the government is, let them introduce the sex education in their respective schools, be it primary or the junior or secondary schools, so that we can have children having to know what is expected of them, and even as they grow with good morals besides having education. Thank you. Thank you, bro. Mana kaka iwinjo no, mago gin mana moko kuom pach jopiny mawuok kata pach jonyuol mawuok e kaunti ni ma Kisii. Kok kamano ang' nateri nyaka e kaunti ma Kisumu, kama Millicent Adhiambo bende loso kod jodak ma Kisumu. Wawinjore ni jo kaunti ma Kisumu wacho ang'o kaluwore kod twak ma wan godo ma kawuono. Mili. Erokamano ahinya Chris kuom bago twak e kaunti ma Kisii kendo diro na opore e kaunti ma Kisumu kaendi. Mana kaka nwadhi nyime, kata kamano to gi gigo ma olos gi lwet dhano gi nwabedo kod ng'ikruok matin kwarwakonu machiegni kwadhi nyime kod twak ewi thor wach ma wan go ewi weche puonjo nyithindo kata higa mowinjo chak puonj nyithindo weche mag nyodo kata bedo achiel mong'ere kaka sex education. Machiegni nwadhi kodi nyime, inyalo chako achaka kod nyingi mondo inyisa ni in iparo ang'o kata inya wacho ang'o ewi paro kata thor wach ma wan go. Nyinga Judith Otieno. An johala ma Kisumu kae. Kaluwore about sex education, masala ma bado bedo introduced syllabus gi government ma Kenya, aneno ka en gima ber nikech at the moment iyudo ka nyithindo ma jo 12 years Osechako dhi e periods alafu gi engage themselves in sex. Koro it is better mondo mi obed introduced nikech jonyuol mang'eny bende oluor wuoyo gi nyithindo ka nyiso nyithindo about sex ni because gineno talking about sex. Koro because japuonj en ng'ama neutral, japuonj can explain for them or for the children better than the parents. Koro aneno ber kikete. Then kata kiwuoyo about this sex education in school, onego bed ni wang'iyo age limit gi gik monego bed ni iwacho. Nikech age about talking about sex kata kobed introduced e school from 6 years kadhi mbele ok rach, but koro luwore ni udwa nyisogi wach mane. Nikech a 6 years you cannot talk about condom demonstration, but about 12 years you can just tell them, because kata kidwa nyisogi and they will know. Wawe wuondore ka ibo yudo ka ida utamo ni ok idwa nyiso nyathi about sex kani nyathi 12 years udwa nyiso, but nyathi iyudo ka 12 years no ong'e about using of condom, ong'e moloyi. Then gimomiyo awach ni 6 years mondo onego bed ni puonjo, iyudo ka nyathi nyalo penji niya, "Mama, dhiang' nyuol nang'o?" Mano nyathi mano ipani nyathi nang'o mane mind mare ong'e ni there's something makelo ma. Koro nyithindo matindo be onego bed ni inyisogi, but wabedo gi limit ni gin ipuonjogi about what. Mano maoni mara. To be iparo ni gini nigi disadvantage gi advantage? Bere kaka odho konyo koso bomedo ketho nyithindo? Koro kachako kuom rach, rach en niya, wachak gi ber. Ber en niya, nyathi dongo kong'eyo gima dhi mbele, ong'e ni katimo sex kata katimo ma tadhi mako ich, kata adhi yudo kute mag ayaki, kata adhi yudo tuoche mag nyach. But koro kendo rach ne en niya, nyathi bong'e maber ni mondo kik ayud ich, wadhi e family, adhi ati gi family planning mondo kik ang'o. Koro onyalo keto onya miyo nyithindo engage in sex so much because ging'e ni nitie yo mag nyageng'o. Ng'e ni thoth nyithindo, thoth ji kata sani mang'eny, youth mang'eny gin gineno niya, gigeng' ich to kik gigeng' tuo kata kute mag ayaki, yani mano ok chandgi. Erokamano ahinya. Machiegni, in inyalo wacho ang'o e wi wachno? Ng'i kamera cha gi nyingi. Okay, nyinga Regan Ochieng' Okun. Okay, an kaluwore gi wach sex education ni, wadhi duoko ne sirikal rieko, wadhi duoko ne gi erokamano nikech gikelo gine maber, chenro maber. To moloyo, sex education onego chakre at 12 years, 12 to 18. Nikech aneno ni e junior secondary sana sana ema onego gi introduce nikech sani this is a syllabus which is undergoing. Koro mondo gikony mapiyo piyo, gimoro amora biro gi advantage gi disadvantage. Wan ng'enyne wadich, but kaka jonyuol, koro jogini e school dhi konyowa mang'eny. Go erokamano. Machiegni kwatieko nikech sa mayowa wang'wa. Gie nyinga iluonga ni Jojo Wino Oginga, aja Kisumu ka. Paro ma government obiro godo mar puonjo nyithindo mondo mi ong'e sex kata topic mar sex ber kabisa. Nikech kata samoro kidhi e skul tipenjo nyathi ni sex en ang'o, to ng'ato bo nyisi ni sex en nindruok. Nikech okia to sex adier king'iyo en bed en niya in ng'ama wuoro kata ng'ama miyo. To kidhi e sexual intercourse, koro miyo ng'eyo nikech nyathini kinyise ni kiriwori gi ng'ato e hera kata have sex gi ng'ato to mae gi mae biro timi, ibiro yudo nyach, ibiro yudo kute mag ayaki, ibiro yudo ich to kibitieko sombi. To kinde mang'eny jonyuol osebedo ka umo gini ne nyithindo, jopuonj be ume nikech ok gidwa nyiso nyithindo rach mare to ber mare be onego bed ni chak. Koro ing'iyo ni an dagomb niya ong'i topics, en topic yes onego obed introduced, but ing'iyo niya from what age ma topic ni gi gik mane iye kaka condom use gi family planning methods kanyo monego bed introduced to what age. Koro idho kobiro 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 kik weye aweya kanyo endo ni itero atera nyaka condom use ne nyaka ja 5 years. Wachak gini e 9 years nikech 9 years en ng'ano samoro nyathi ok bi nyisi, lakini kibet kode piny mos kata kipondo kamoro tiwinjo kaka gitugo gi kit tuke ma giwacho e skul. Emomiyo kidhi e cho mar skul mar primary gi mar secondary ibo winjo kondik niya ng'ane osiep ng'ane ipano ang'o miyo gini nie mind to ondik niya 6 yellow kata mana 6 orange ama class 3 ama class 1. Ang'o miyo gindiko gigi ni ng'ane osiep ng'ane e class 1? Janyuol, kik wawuondre uru, wabedru jogo ma joratiro mong'eyo ma gini obed introduce. Koro kaka obedo captured e school gi jopuonje matime be nyaka ng'e, nikech samoro in japuonj ijakwano to is nyathini ok obi winjo intercourse kata on behavioral change, behavioral introduce e school. An kaka Jojo Wino Ginga, mano pacha. Thank you, thank you. Mana erokamano. Mana kamano iwinjo pogore opogore jodak ma Kisumu kod thor wachwa. Wawuoyo e wi wach puonjo nyithindo e weche mag nyodo kata bedo achiel e ng'ango. Mago e paro mowuok koni mana kaka ing'eyo ni to sani bende kata weche mag mbui nyithindo matiyo kod sime mopogore opogore samo kiketo ka parental control to nyalo dhi kuonde moko ma bende nie mbui kanyo miluongo ni sites mong'e weche gi kendgi omiyo wan bende wajiwo mana jonyuol mondo omed puonjo nyithindo. Kamano kionge penjo moro amora aduoko ni e studio an kuomi Joyce. Ahinya Millicent Adhiambo kowuok e kaunti ma Kisumu kaachiel kod jofwambo mamoko ma bende watwak godo kowuok e counties mopogore opogore. Wayudo paro mopogore opogore kowuok e kaunti ma Kisii kaachiel kod kaunti ma Kisumu kama bende Millicent Adhiambo oloso koda jonyuol kata jopiny e kaunti ma Kisumu. Paro opogore Onyina Boss kaachiel kod Bishop Yoto. Nitiere jonyuol moko masiro wach mar keto puonjo weche mag nyodo e skul, nitiere moko mawacho ni wach ma kamano biro ketho nyithindo. Aneno ka wadong' kod thuolo matin ahinya. Achak kodi Bishop Yoto. Wach mar puonjo nyithindo weche mag nyodo bende apenjo Onyina Boss ni yes ipuonjo nyithindo mar mondo mi ogeng' landruok mag kute mag ayaki, ogeng' iye mohiu. Bende kopuonjgi po nono mano nyalo yawo negi thuolo mar mondo mi koro ging'e ni yes dong' oseng'isa ni terruok ok rach mana kaka isewacho Muma to wacho ni ji nyalo terore mak mana ni Muma owuon bende owacho ni jogo mantiere e keny ema ber ka terore joma moko to ber ka rito nyaka gidonj e keny gino miluongo ni abstinence. Kata kamano kopuonj nyithindogi bende biro ketogi mar mondo mi giwere weche mag terruok kose koro gibiro manyo yore moko mar po nono geng'o gamo ich geng'o gamo remo kata mako tuoche mopogore opogore mana mapiyo piyo kwatieko. Aparo ni nyaka bed ni mae wach mogik manyalo tieko go. Nitiere wach ma ka waloso kata chalo gima wabiroe wariwore. Objective. Objective mar state pod ok ane ka bor gi objective mar church and family because onge state manyalo gombo mondo mi nyithinde the populace mage uterre left and right. Onge that state, and actually gin a state mano is a collapsed state. Onge church ma bende nyalo yie nikech Muma owachonwa abstinence mwasewacho ka. So our objective is just the same. Ema ni gima nyaka koro wang'i en the target group ma wa chalo gima kwa wuoyo to wach oromo ni this thing ne state onego chakre at 9. Mane mana awacho awinjo ka jomoko adek bende oyie gi wachno. Then the next thing ma koro nyaka koro wachak wang'i both state, church and family and the communication approach. Because kok wang'iyo the communication approach then gimoro dhi kethore. Wadhi chalo gima wagolo dok e it ng'ato to wanyise ni mae kaka itimo. Because for example wawacho ni kaka wuono idwaro nyiso idwa nyiso ji the styles mag sex e school. That is not that will be a very wrong communication approach. Then gimogik manyaka koro waduto te wang'i kaka Naomo wacho en the subject areas. Gin ang'o gin gik mane momiyo subject areas gin ang'o ma the school the state dhi chako puonjo gidhi kete ang'owa idhi kete syllabus monego puonji. Agombo ni mondo mi sama itimo these things to Muma obednwa the what obednwa the foundation mondo mi wang'i ni abstinence emondike ang'owa emondike Muma. Abstinence ema nyaka family traditional religions ne timo nade ne wacho. Abstinence ema nyaka heathens are also talking about. So kwasenwang'o magi duto te mwaketo together aonge gi problem mar state mondo kaw gini mondo kete syllabus. But I'm calling on churches, aluongo jo kanise ma Nyasaye nomiyo thuolo mo sponsor schools ma moko kuomgi okawo nyaka jomoko miluongo ni chaplains mokete those schools ni nyaka giyaw itgi kendo giyaw wang'gi to pachgi obed malach to gibed kod a very big heart mondo mi ging'i gik matimore ka mondo mi kik gimoro marach like mana winjo ka ng'at moro owacho kacha mana mapiyo piyo kwatieko. Mana winjo ka ng'at moro owacho kacha kik donj in this syllabus mondo nyithindwa obed exposed ne gik mwaneno ka sani koro timore e pinje maoko mag Amerka. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Nyina Boss, wachni mogik ka watieko. Janyuol moro bende wachona kae, onyisa kae ni en to wiye kuot mok onyal nyiso nyathi wechego mag terruok. Jogo ma wigi kuot, jonyuol ma wigi kuot, iwacho kanyo ni wach ma kamae onego chak e ot. Joma wigi kuot onego tim nang'o? Mana mapiyo piyo kwatieko kod wachni mogik. Erokamano. Abuonjo nikech wichkuot ama bor. Mano tiende ni janyuol ni ne ok oyudo thuolo no mar mondo mi oike maber embe ka nodongo. Nikech gino ma nyathi odongo go to obedo godo ng'ama ng'ongo to ema en bende ochiwo ne jomamoko. Koro joma wigi kuot makosa ok margi. To koro gima nyaka ging'e en ni penjore ni to kind wich kuot gi konyo nyathina ere mahewo wadgi. Kae to bas nawacho ni siri en achiel, los osiep gi nyathi. Kiseloso osiep gi nyathi, puonjruok kode bedo mayot. Yiena ago erokamano ne migepe adek manitiere e ngima nyathi e yor puonjruok. Jonyuol, e jonyuol ka nitie nyithindo moko ma samoro jonyuol gi Nyasaye nokawo. I would not want to assume them. Eh? E, samoro jonyuol ne Nyasaye nokawo either achiel kata gin te. Moko nitie ma Nyasaye no oyawo negi yo machielo, ma nitie joma ne odonjo ma jologi e yor puonjogi, the sponsors kata caregivers. Eh? Amor nyaka gi moko miyudo ka iyudo ka nyaka jadhok machielo. For example, ng'ato a Central, Mapiyo piyo yes, kwachiek. ng'ato a Central okawo kata nyathi moro moa Nyanza, onacha. Okawo responsibility mar janyuol. Agonegi erokamano to ajiwogi ni gima miyo ji wacho ni aa kiki kiki en mana luoro. Luoro ni ema onego gi address. Nikech ka wariwore objective achiel to donge en gima kare. Koro jodolo kaachiel gi state gi jonyuol wabeduru gi objective achiel. Jodolo bende otim sensitization kaka winjo jadolo wacho ni is calling upon jomamoko. The same, the state bende onego bed ni gigine gichiwo sensitization moromo mondo mi o address luoro, the fear ma ji nitiere godo cha. Kaeto mondo mi wane berne. Kaeto koro wan kaka jolony we koro wang'inye matindo tindo koro e ground ka. Jonyuol mayudo ka koro kaka ochak itame. Koro yud jolony to koni to ere kaka ang' dukonya. Nitie moko ma an gi cases miyudo ka janyuol okelo nyathine okoni nyathina ni aneno ka an gi lokruok, lokruok moko biro e dende to koro kaka achake ota Mago ang' konyo nwago e yo mbaka makare. kanyakla ma janyuol wuogi mokoni tho umed Erokamano. bedie. Thuolo marwa emorumo. Ah, ah, wago erokamano joma Erokamano. puonjore dongo puonjore. Puonjore Ka makare Nyasaye ahinya. oyawo chieng' machielo, bende donge pod wadhi mana mbele gi puonjruok. Erokamano ahinya. Erokamano. Adana tiyo kod ote mar Jacob Biero nenowa ka entiere Ongata Rongai Nkoroi mano kanisani Road. Owacho kae ni en wuod Asembo Kokise Bwaja. Owacho ni chenro mikelono ber ahinya. An pacha e wach mar early adolescence en ni jonyuol duto onego bed thuolo gi nyithindgi sana sana manyiri nikech nyako ema koriwre gi wuoyi to nyalo conceive to mano nyalo kethone time mang'eny sana. Kabende owacho ni and then nitie tuoche kaka HIV bende wacho ni Ramogi TV mora mokalo. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Onyina Boss kaachiel kod in Bishop Argun Sioto kuom kawo thuolo maru bi e studio mar okinyi ma kawuono wakel puonj ma kama ne joneno magwa. Ang'eyo ni jogo monenowa po nono ikweny 1 2 3 kotudore kod puonjo weche mag nyodo, mano puonjo nyithindo weche mag nyodo, obed e skul, obed e ot. Kata kamano ting' en mar ji duto. Ng'ato ang'ata onego bed ni kawo thuolo mare mar puonjo nyathi kotudore kod weche mag nyodo manyalo konyo e duoko piny iye mohiu kaachiel kod gamo kute mag ayaki ahinya ahinya to e kind nyithindo matindo kata e kind rowere. Gikanye mwachopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya joneno magwa kuom bedo kodwa nyaka ne wachak chenro mar okinyi ma kawuono nyaka sani aneno kanyo ka en dakika matin kende tok saa 5 mar okinyi. Nyaka kendo warom odiochieng' ma kiny, oriti masani, nyinga Joyce Odur.